chieng' rienye ma kata nyaka kokinyal wuotho kata mana gi pi nyaka Nyasira. An gochieng' moluongo ni Edwin Ouma nojatiyo ga gwenge ma Kakuma. Kata kamano ka oduogo Nairobi wacho ni nitie pogruok maduong' en ok ogo wuok Nairobi kendo. Kata Nairobi Chieng' ma Nairobi kopogore gi ma Kakuma. E, Kakuma ne en malo ahinya. Ni Nairobi ka chieng' moro ochopo 30 to nwago nduru, nwago nduru e kanisa ma ji ok ywe. Iwinjo ma yawa ikawo noliet manade. Oliet manade. Iwacho ni jo Nairobi ywak mana ka en mana 30 degrees. Gin kocha ne gin 38 kodhi piny ahinya. Koidho malo gin e 40 kata 41. Iwacho ni kumoro maliet. Iwacho ni magi duto mayudo ogo ni Nyasaye erokamano nitie jok magombo. Kamano Sharon, line up koro. Aya, nyakorongo John kawuono chieng' tich ang'wen bang' ma nyawadwa Joyce Oduor dhi bedo ka kelo ni weche manyien bang'e nonro mar gazet Cleophas dhi bedo ka kelo. Aneno ka Standard bende nochiwo thor wach moro kanyo Cleophas. Kinyisgi anena thor weche mochiw e gazede. Nitie ng'ama nigi nigi wacho ni ochalo wich bar to bende en otemo nindo to bende nindo onge nindo tame openjre kacha ni openjre ni gik mane oketo nitie gik mane noloro rode moko e State House kacha mane miyo Raila Odinga ne ok nyal donjo koro mano miyo ponono giwuok gidhi giromo Uganda to nang'o otimore Gachagua living worst nightmare gima ne ok one gen ni dhi timore ahinya e yo mapiyo ma otimore mapiyo ahinya ma kipimo gi mar Uhuru Kenyatta mar Uhuru Kenyatta ber ber ne gitieko tam mokwongo tam mar ariyo ka higa mar 2018 ben higa achiel tok yiero ema nodhi omosre kod Raila Odinga ma otimre mapiyo mana bwo higni abich higni ariyo mana tok yiero ero mosruok oseneno kar ka en gik mage mantiere kar ka to wacho mane siasa ma omi pek kar ka kaachiel koda ka gigo matimore ne jo Azimio iwacho ni kar ka jo Azimio kweth mag Azimio koro dhiro Raila mondo mi koro wacha ne ng'ama dhi kawo kare kaka ogai mar Azimio kapo ni owuok To ng'ama dhi rwako wuochene. ng'ama dhi rwako wuochego be ni wuor moko be dongo Joyce kata e mondiki ni jal mabiro toka kata en gi teko maduong' ahinya ma kata tond wuor ok awinjora mondo mi agony iwacho ni ka koro ng'ano osegonyo wuor machalo kama ng'ama dwa rwako wuoche madongo ka dipo ni gidongo ka gitindo Martha Karua gi Kalonzo Musyoka oket picha gi ka jo ODM osebedo ka golo duol mopogore opogore ka giwacho nade nyiswa ni iromo dhi e gwengi many ombulu kocha los many ombulu kocha los kori Rito neno mar mondo mi wabi wane ni ang'o mabiro timore kapo nono ni Raila Odinga oyudo lemo mar bedo jakom mano mar riwruok pinje mag Afrika. Tok mano, ang'e ni Sharon biro bedo ka donjo kod twak mokwongo kedo kod yedhe mamero ji Sharon. Nyakwar Mgajwang' nonro mano mar Nakada yango ni kwan atamalo 17.5 mago mag oganda e pacho ka osetiyo kod yedhe mamero ji obed kuong', obed ndawa, obed mago mabende piny Kenya okumo nikech pacho ka nitie jok matiyo gi cocaine, nitie jok matiyo gi nyasore to mago duto te okum. Adhi bedo gi jakanyo mowuok kata mana jakanyo mowuok e riwruok mar Nakada kaachiel kod jahocho ma bende wuok e iwacho ni kar tiegruok ma bende osebedo ka tiego jogo eko ma bende osebedo ka madho kuong'. Adhi bedo kodgi chakre saa achiel nyaka saa ariyo gi nus mano mar okinyi mar mondo mi wapuonjre nikech wang'e ni kuong' ma kama bende ojende kata mana rowere bende tinde osedonje mathoth. Aya, bang' mano to ang'e ni chak iduogo gi pok opogore. Pok opogore nyaka romgo jwang' chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi. Ket mana e TV mar Ramogi mar mondo mi ne kit pok ma bende adhi bedo ka keloni odiochieng' ma kawuono. Mbaka oromo bang' mano chako saa adek ma bende dhi tagi Cleophas kanyakla kod Joyce Oduor. Ka warango gigo matimore e counties kata kapok ochopo kanyo mbaka oromo weche mag kong'o mamero ji nitie picha moro maneno nyithi sikul mowuok oko e skul half term omoke amoka kata to giywaye to gimadhe gima giywayo golo iro akia ni en ang'o gin gik moko ariyo manya golo iro kata mathoth nitie nitie manyasore nitie ndawa Nitie shisha. Eh, to Koso shisha e ndawa? to shisha tineno anena koketo iro moro koso tindi pande kumoro Eh, Ng'eni lony bo obiro mopogore opogore. Nitie vapor. Eh, mano be nitie koro iwinjo gi kama gintie ka nyithindo wuok e to gin e ndara gidok dala To gise mana Mano e moko gima- tiyo gi yedhe eh, mamero ji. mano e kaka gimoke ka gidhi ang'e ni mano bende otenore kod twak ma Joyce dhi bedo kigolo giloro mana kinde machuok ahinya to gidok sikul nitie mopogore opogore nyoro ne antiere e mbui ang' kono kono twak ne chal nade bang' ka sigana ne ng'eny Joyce e twak ma mbaka oromo bang' kasekono gik matimore e kor gwenge madhi bedo kaloso weche manyien kawuono. Aya, mbaka oromo nyaka Ramogi Ajwang'. Wang'e ni nyithindo e skunde mopogore opogore, wanyalo wacho ni skunde duto ma pacho kae sani koro golo nyithindo mar mondo mi gidhi e yueyo mar half term. Skunde moko biro bedo ka yueyo e thuolo mar juma achiel, skunde moko en mana ndalo adek kende. Kata kamano, sani koro nyithindo biro bedo e lwet jonyuol. Onego bed ni iritogi e yo machalo nade? To thuolo ma kama bende Bende ponono miyo jopuonj fungruok machalo nade kata miyo jopuonj yueyo e yo machalo nade mar mondo mi ka gidok e skul to koro gidhi mbele kod somo e yo makare. Mano e twak ma wabiro bedo godo okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Twak ma kamano bende wabiro bedo kwachwalo e counties mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Ojwang' omiyi chako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 236 page mara ibiro yudo mbui mara mar ibiro yuda Joyce Janyuol romo gi nyathi neno ka nyathi nyathi obiro ka omor ahinya kar duogo dala nyathi bende biro ka omor ahinya owacho ni amor owacho ni en reunion moro ma so emotional awinjo ka jomoko wacho kanyo ni it was an emotional reunion kod nyathina e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport odhi timo ang'o kacha oa skul gi ndege koso duogo gi kamano kata kamano aneno aneno fare mane oor jo skul moro ore jonyuol fare mikono ni mondo ibi kaw nyathini ka nyathini dhi Rongo 1200 or ka en nyathi ma idwa nobi Nairobi gi ndege to somo e sikulni mantiere imbo mar piny Kenya nitiere ndeke adek moiki ma inyalo timni booking ndalo ariyo mabiro or 9500 mondo nyathi oduog dala awuo ni mano e reunion mane waneno e airport mano ma Jomo Kenyatta International Airport ma Nairobi Kenya kod Ramogi Ojwang ne en emotional kata wan bende ne wan emotional kod Ramogi Ojwang tudi koda e Facebook mara yuda Cleophas Oluoch machiegni nikech ma en ro piny wakwongo wayud thuond weche mawamiyo pek. But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. Happy and delighted that we have signed an MOU here with RVP to come and establish a ginnery here in Homa Bay. Because currently our farmers are taking their cotton all the way to Salawa in Baringo. Ok en report mar adier. Ok onyis gima nitiere e ground. Contractors mang'eny pok ochul. Nyakwar Ramogi Ojwang' machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Attorney General Justin Muturi onyiso duol machoko usuru KRA mondo owe choko usuru mar udi kaluwore ni en e tok chik kaluwore kod ng'eto mar doho. Muturi e barua mondiko ne KRA, od bura kod doho, wacho ni ng'eto mar doho ma tarik 26 dwe mokalo noyango ni usuru no ni e tok chik ka bende KRA onge teko mar choko kata mar chik mar choko omendago. Ogai mar Azimio Raila Odinga oyango ni ok obi jwang'o weche piny Kenya kaponi oyiere kaka jakom mar duol mar riwruok pinje mag Afrika AUC. Raila oyango magi e twak mare e kinde romo mar keto mwandu Homa Bay ka gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende oyango ni jatend piny William Ruto osemiyo jo Kenya Kwanza chik mondo gisir Raila Odinga. George Bati miyowa ler. Koyango wuodhe mar manyo kom mar duol mar riwruok pinje Afrika manochopo tere nyaka e piny Uganda kama ne girome kod jatend piny William Ruto. Ogai mar Azimio Raila Odinga olero ni ne girodhno gi Ruto ma bende nodhi loso gi Museveni e kinde ma en owuon ne odhi kwayo jatend piny Uganda Yoweri Museveni mondo obi osire e kom modwarono. I've been running around trying to get support from different heads of states. I was with some in Namibia just the other day. And I went to the president of Uganda after I talked to him to go and ask for his support. And then we met there with Mr. Ruto, who had also gone there. So after we talked about my candidature, they talked about the issue of oil among themselves. But I asked for their support. And both of them agreed that they would support me. Raila bende okoni piny Ethiopia en mana dhok gi um kendo ok obi jwang'o weche ma Kenya kata koyudo lemono ka omako chung' ni gik ma gisechako kaka Azimio obiro neno ni otimore maonge dok chien wach ma osir kod gavana ma Siaya James Orengo. But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. But what is important is that we must ensure that what we set out to do is eventually achieved and accomplished. We have said, and you also, some of you may be forgetting, we said that we are unbwogable. We are unbwogable. We are also unpungerable. Baba, I know you can walk and chew gum at the same time, and you can scale the stairs. I don't know what is worrying people that you can be in Addis Ababa and be here in Kenya and still be part of this great nation called Kenya. Kaluwore kod penjo mosebedo kaka Azimio biro chalo ka Raila owuok. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka okoni onge obanga madhi dong' kendo gidhi keto maino e neno ni piny owacho otiyo ne jo Kenya maonge badhruok. Is there's no vacuum, absolutely no vacuum. In fact, we have up to April for Raila Amolo Odinga to submit his documents. Let us not assume that he's just getting it, because there could be other candidates. But we believe as a region, we have the best candidate. Kalonzo opako jatend piny William Ruto kuom chiwruok mare mar manyo ne Raila sir kowuok kuom jotelo mamoko mag pinje Afrika e neno ni Odinga oyudo lemono. Raila Odinga now rises above our partisan politics when it comes to negotiating and defending national interest. Therefore, I congratulate President William Ruto. Magi timore e kinde ma gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni jatend piny William Ruto omiyo jokanyo ma Kenya Kwanza chik mondo osir Raila Odinga ni lemo mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC ka owacho ni kata en oikore mar wuotho gi Raila e pinje duto mar manyo sir. We have marching orders from His Excellency the President to support your candidature at the AU. You can count on us, tutatembea na wewe Afrika mzima. Kama unahitaji watu wa kubeba bag, niko hapa. Kaka odiechienge medo lokore, jotelo mathur ka nenore mamedo makore kanyakla e siro dwach Raila Odinga ne lemo mar riwruok pinje Afrika, ka Raila owuon bende osingo ni kata koyudo lemono to pod obiro keto piny Kenya mokwongo. George Bati, Ramogi TV. Tend kaunti ma Homa Bay oketo kokgi e ogirimiti 9 kod joket mwandu e sectors mopogore opogore kama oting'o mar pur, thieth, somo e kind mamoko mageto bero ngima jopiny e kaunti no kod konyo e chugo thuolo mag tije e kor gwenge ma Homa Bay. Ogirimiti ma kamago ne oket e kogno gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod joket mwandu go e romo mar keto mwandu madhi nyime e kaunti no. Ali Abich noluwo chenro no kendo nigi mathoth. Romo mar ariyo mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay ne odonjo odiechienge mar ariyo e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay, kama sirikand kaunti ni ne oketo kokgi e ogirimiti 9 kod joket mwandu mopogore madhi keto mwandu gi e sectors mopogore e kaunti ni. Moko kuom sectors mane gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochweyo koke kod joket mwandu go oting'o sekta mar thieth, sekta mar pur, tiyo gi taka mar medo thuolo mag tije e kind mamoko. Gavana Wanga ne okone sectors mane giketo ogirimiti go ema sirikande keto e maino kendo gidwa telo nyime e sectors go e pacho ka. I'm happy and delighted that we have signed an MOU here with RVP to come and establish a ginnery here in Homa Bay. Because currently our farmers are taking their cotton all the way to Salawa in Baringo. And once that cotton goes, it means our farmers are selling the lint and they are selling the seed all at the same time. Yet the seed can produce oil and produce seed cake, and we can have the value chains that can remain here even with our women. So I'm very, very delighted, and I want to ask RVP, kama si leo, ni leo leo hii. Jotelo mane oyuoro e kinde romo ma kamano ne okoni kaunti ma Homa Bay dhi nyime makare e weche mag dongruok kendo dwaro nitie mondo counties orwak joket mwandu mar bero counties ma kaluo. Coming back to Homa Bay County today, I can tell you, having worked with all the 47 governors, Governor Oparanya akiwa, the chair wao, Homa Bay County has one of the best performing governors in the Republic of Kenya. I was sitting here and wondering, this is your second year as the governor of Homa Bay. what will you be doing in the next 8 years? Because it seems like you have finished everything in 2 years. Investors are saying that we need to ensure that we reduce the tariffs and barriers, the duplication of taxes. A typical hotel establishment requires close to 10 permits, ranging from copyright licenses, fire licenses, NEMA licenses. So we must make sure, as a political class, the 20 members of parliament who are here, that we go back and craft legislation that reduces the burden on investors. I want to urge the national government and other institutions that devolution depends on to join suit and unlock the potential of devolution by supporting what is happening here in Homa Bay and what other counties have the potential of achieving. Ogai mar Azimio Raila Odinga mane en wendo modhial e kinde romo ma kamano ne opako mokalo gavana Wanga kuom tayo kaunti ma Homa Bay yo makare nyaka ne yier e komno ka owacho ni counties moluoro nam Lolwe ne kod teko mar telo nyime e sectors ma opogore ka osingo ni gibiro medo siro kendo chung' kod governors mag Azimio mondo giti makare ne jopiny. Allow me to commend the county government of Homa Bay for this initiative at a time of great economic distress in the country and pressure from the people. These initiatives need all the support of the national government and the international development partners, and I salute all those who came on board. I believe the success of any one county takes the entire country forward. I believe that as a country, we are as strong as our counties. Romo mar ndalo adek mar keto mwanduno dhi rumo ayanga odiochieng' ma kiny kama governors mowuok e alwora mar nam Lolwe dhi romo mar lalruok e weche dongruok moluoro nam Lolwe. Kama wasanii wa Homa Bay tunaomba utukumbuke. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duol mochung' ne ndiko jotije piny owacho olando thuolo mar tich e kom mar director maduong' mar thieth e migawo mar thieth masani omaki e yor kojolo kod Patrick Amoth. Kaka Judith Omondi lero, kaluwore gi lendo mar jondik jotije sirikal kata PSC, mana lakteche mondikore kod Kenya Medical Practitioners and Dentists Board ema oyienegi oro kwayo mar kawo komno. Wach ma okelo ng'ur e kind lakteche. Gikone to piny owacho olando thuolo e kom ma omaki e yor kojolo kod director maduong' mar thieth e migawo mar thieth, Dr. Patrick Amoth. E lendo mar duol mandiko jotije piny owacho, thuolo mar director maduong' e migawo mar thieth olandi e yor orak mar higni 5 ma ibiro mana nuo dichiel. E rang'iny ma okwongo ma duolni oketo, en ni nyaka ibed laktar ma ondikore kod duol mar Kenya Medical Practitioners and Dentists Board, gino ma okelo ng'ur e kind jochiw thieth moko kaka clinical officers, nurses e kind mamoko ma koni doho ne osewito oko keto komno mar lakteche manie bwo KMPDB kendgi. They are giving advertisements that are even going against court orders. Appointments that are reserving positions for one cadre, irrespective of the fact that there is a judgment that actually outlawed that and directed the ministry to ensure that they do not have discrimination in the manner in which they provide for requirements or appoint people into leadership positions. Riwruogegi mane twak e boma ma Nairobi koni migawo mar thieth osebedo ka seyo ng'eto mag doho gino ma ok ni kare. In April last year, we came out and we decried the irregular and discriminative appointments that had been done by the CS Nakhumicha, where only one homogeneous cadre with the same training and experience was considered for the directorate and other top leadership positions within Afya House. And when we went to court, we got a favorable judgment that actually ordered the ministry to recall those appointments. But with impunity, these people have continued to serve. Gidwaro mondo mi duol mandiko jotije piny owacho oruch lendo mar tijno kendo tim moro mabiro luwo ng'eto mar doho mondo mi jochiw thieth duto oyud thuolo mar oro kwayo e telono. Within 7 days, if they are not going to recall, if the Public Service Commission is not going to recall the adverts that has been put out there, we are going to cite them for contempt because a court of law has already determined that you cannot proceed in such a manner, and with impunity they have gone ahead to advertise ignoring that court order. Kopogore gi ywaruok ewi lemo mar telo e kind lakteche kod jochiw thieth, makelogi kanyakla en ng'anyo mar jochiw thieth ma jopuonjre machakore odiochieng' makiny kuom piny owacho rem ketogi e tiegruok e osiptende mag somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Lipot ewi bero mitimo ne nyithindo sani biro wuok e seche 24 tok riwruok matimo nonro mar KEMRI CDC yango chenro manyien mar timo bero ne ringre nyithindo. Ma en yo mar fwenyo mapiyo kendo kawo okang' mar geng'o gigo makelo tho nyithindo ma hikgi tin ne higni 5. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Mae en nyamburko mitiyo godo e timo bero kokalo kuom chenro midendo ni Child Health and Mortality Prevention kata CHAMP mar temo ng'eyo gigo mathoro nego nyithindo matindo e bwo higni 5. Kaluwore kod Profesa Richard Omore, ma en jatim nonro mag tuoche malandore, nonro no biro miyo sirikal yot mar dwaro yore mag geng'o tuochego bang' fwenyogi. Gimomiyo mano en gima duong' en ni ka wanyalo ng'eyo gigo manego nyithindo to yot mondo mi sirikal okaw thuolo mar dwaro yore minyalo geng'go tuoche manyalo nego nyithindo. Profesa Omore omedo ni nonro ma kama ma bende ok timre pacho ka kende yango ni tuoche kaka nong'no, malaria e kind mamoko e tuoche mathoro nego nyithindo ahinya. Gigo mwaseneno ma hinyo nego nyithindo ahinya en malnutrition. Koweyo malnutrition, wan gi malaria, wan gi sepsis. Sepsis en gin complication mabiro ka body react koyudo infections machalo kaka bacteria. Infections go nyalo miyo body react kendo nyalo kelo pek ni body organs machalo kaka kidney, lungs and even the heart. Complications go nyalo nego nyathi mayot ahinya kata bang' seche 12 kende. Bende olero ni moko kuom tuochego inyalo geng' ka sectors duto mochung' ne weche thieth onywako lwedo ahinya to ne tuoche mag kute kod remo kaka sickle cell ma thothne ok mi pek ni nyalo bedo ni lal gi ngima nyithindo matindo. Nonro ni oseyudo ni close to 4% mag nyithindo matho tho ni sickle cell. En gima ber mondo mi familia ong'e ka nyathigi otho ni sickle cell to nikech ginyalo kawo kare mondo mi kik sickle cell kuom tuoche ma hinyo negowa Afrika moloyo mikelo gi kute osemiyo Klebsiella vaccine top priority. E sama gitielo ni nonro no dhi miyo migawo mar thieth yore mag geng'o tuoche ma osiko ka hinyo nyithindo matindo e bwo higni 5. Gipuoyo sirikal kuom sir ma giseyudo e neno ni chenro mag nonro omedo dhi kare kaka owinjore. So we are seeing an increase, like right now, for the past 2 or 3 years, we have been getting around 500 million Kenyan shillings to support our research in KEMRI. Something which was not done, which was not there before. And we are seeing that particular projection in the current trend. Giyango bende ni gin kod higni 9 kod nonrono ma owinjore otim kuom higni 20. Nyaka sani gisetiyo kod jopiny maromo 1000 pacho ka kod 3000 e pinje mamoko ka giyudo sir mag omenda maromo $6 million kokalo kuom riwruok mar Bill and Melinda Foundation. Gilero ni jopiny bende oserwako chenro mar timo nonro ni ka giwacho ni mano koro miyogi yot e yor konyo sa ahinya to e weche wuoth kitero ringre e ute thieth. Kata obedo ni nonro ne oyango kokalo kuom migawo mar thieth ni tho mar nyithindo e bwo higni 5 ne odok piny gi 3.5% e higa mar 2022. Geno koro nitie ni nonro masani osidhi kod kambi mar KEMRI mitimo kod nyamburko mar bero motis ni Champs Meats biro medo konyo e duoko chien kendo geng'o tuoche mathoro nyayo thoe nyithindo matindo e bwo higni 5. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwara Mogi Ajwang' gi lipot mar Millicent Adhiambo ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro magwa podi iye lach. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to Cleophas Oluoch biro keloni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Kenya, Baraza la Makanisa la Kenya, CCC na kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Kinde duto anto abiro pako Yesu. Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen sa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyoko Ramogi Jwang' machiegni e chenro mar nonro mag gazet. Okinyi ma kawuono waneno gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Wabed kod ng'eyo ni gin gik mage momi pek okinyi ma kawuono kar ka. Ka irange e yo makare, gazet mar Daily Nation ka nitie gi weche mag AU kotenore kod weche mag Raila Amolo Odinga, dwaro mare mar bedo jakom mar AUC. Mano ng'we ma bende sani wacho ni ero dipo ka oyudo ng'ukni e weche moko mopogore opogore ka koro sani nitiere chike mamoko ma inyalo kel weche mag yiero mag yiero jal madhi bedo jakom AUC nyalo loro ne oko koso oyo mano ndik kar kae. Weche mag Kogalo bende ma koro oyudo kum machielo e wechegi mag tuke oyude kar kanyo ite mar 39. Kamachielo nitie weche mag housing levy. Attorney General ma pacho ka bende ogolo oketo dhoge oko kanyo. Weche mag Gachagua bende gik mamono Gachagua nindo ondik ka e gazet mar The Standard. Mano kama gintie kaachiel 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 koda ka paro mawuok e Azimio ni koro Raila Odinga nyaka koro to wach awacha ni ng'ama dhi kawo kare kaka ogai mano mar Azimio. Penjo thoth kendo ji mathoth dwaro ng'eyo duoko. Mano e gima wantiere kar kanyo kod Mojong wanon ane gazet kendo wakonie ni gin gik mage nonro mag gazet okinyi ma kawuono. Adhi tayi e chenro nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar Mokeo nyaka Sango antiere kae kod jafwambo e od fwambo ni mano mar Nation ondiko ne gazet mar Business Daily motenore kod weche ohala mathoth lakini kawuono bende wayudo thuolo mondo wanon ane gazede gi duto achiel kachiel. An ka kod Boniface Otieno. Boniface, oyawre kendo machiegni. Oyawre, Cleophas. Chiemo makare. Chiemo maber, erokamano kuom gwel makende mondo mi waliedh ne nyakwar Ramogi Ajwang' gazet odiochieng' ma kawuono. Ageno ni jowa ochiewo maber kuonde duto ma gintie. Koth osechako chwe dala kendo ageno ni dhano koro oikore loso puothegi mondo giyud kaka ginyalo konyre odiochienge mabiro gi ka giketo kodhi e lowo. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano biro dhi bedo kanyo ka warange ane kinde mabiro ka odiochieng' ma kawuono weche madhi bedo kaloso weche manyien kawuono. Adwaro chako kod gazet mar Daily Nation ma bende wadwaro rango ane kar ka gazet ma kawuono. Weche momi pek kar ka. Mokwongo nitie magi mag AU kaachiel koda ka mar Attorney General piny kanyo. To ahinya malo kanyo nyithindo monyuol ga e leap year. Ero koro kawuono gidhi yudo thuolo mag bago odiochiengegi mag nyuol kata birthday. Kawuono gi johigni adi? Penjo maduong' mantiere kar kanyo kod weche mag Kogalo ma waneno e toke ite gazet mar 39. Wachak gi wechegi mag AU ma bende omi pek kae e ite mano mar 6 kod mano mar 7. Boniface, mae wach moro ma koro wacho ka ni ero nyalo bedo ka nitiere achiedh nade moko ma bende koro nyalo bedo ni kwako chenro mar mag Raila bedo ogai mar Afrika kata riwruog Afrika, pinje Afrika mano mar AUC. Koro AU wachore kae ni ka nitie jatelo moro amora ma wuok e region kaka East Africa mosebedo e lemoni kaka deputy, waneno chien kacha Rwanda osebedo gi osebedo e lemoni e kom mar jalup jakom mar AU. Kenya be osebedo kacha chien kacha. Koro AU wacho ni oripo pinje machalo kaka magi oripo gimi thuolo pinje moko mondo ema oyier jatelo mar AU. Awacho ni kotimore kama to ponono lek mar Azimio leader Bwana Raila Odinga bedo jatend AU nyalo bedo matek mokalo. But gima nyaka ing'e en ni ma en mana proposal. Seche duto jogi kapok gi adapt proposal, ka proposal obiro to pinje duto mag African Union nyaka yiere kendo givote ga gi gima waluongo gi kisungu ni consensus. Nyaka jotend piny, jotend pinje mopogore opogore Afrika kae nyaka yie ni giyie gi dwaro mar AU kaka obedo proposed e seche machalo kamagie. Anyalo wacho ni en gino ma ok wanyal ng'eyo gie sani nang'o mabiro timore, but ponono ni gi decide ama gi amua ni kamae kaka gidwaro, to onyalo bedo wach matek kabisa ni jatelo mar mar opposition marwa moluor migosi Raila Amolo Odinga. Yes. Koro Mogi mano bende kanyo somo e kanyo ite mar 6 kod mano mar 7 nitie gigo mopogore opogore bende mar Raila Odinga koro oyango kar kanyo ni onge kama dhiye, ok awuog e siasa ma pacho ka. Wacho ni I won't quit local politics, never. Mano kotenore kod wechegi. Iwacho ni ero magi gik moko ma kisedonjo e lemo cha to onego bed ni koro iwerigo. En ang'o matimore kar ka? Magi noloso ka nitiere kaunti ma Homa Bay, Boniface. Mae owacho ni kata kopo noyudo kom mar AU Addis Ababa kocha to owacho ni mbi mare ama telo mare local politics e siasa ma pacho kae ok bi bedo ni pod onge. Mae to aparo ni owacho awacha nikech gima nyaka ung'e ni ka ponono ni Nyasaye otelone ba oyudo kom modwaro ni to kodhi kucha tich ma en go kucha ng'eny kabisa. Kendo ok ang'eyo maber gima chike wacho, abro somo mondo ang'e but aparo ni obiro bedo modich kabisa ma kata mana yudo thuolo mar biro pacho kae mondo obed engaged e politics ma pacho kae samoro nyalo bedo matek kabisa. An to agombo ni migosi Raila Amolo Odinga oripo oyud komni nikech jogo ma koro biro kwadhore e kode sama weche mag yiero chopo, jogo mabiro liere e kode, wabunge ma Nyanza manyocha liere e kode timiyo otiko nono, koro biro bedo maonge. Wabunge koro nyaka koro biro chomre gi jopiny mondo gi explain ni jopiny ni to gin gi mipango mage. Sera ni ema koro biro miyo iyieri kaka japiny. Kendo an to agombo kabisa ni Nyasaye oripo bende otelne mondo oyud lemo modwaro ni wane ane ni to ang'o monyalo timo ni jo Afrika. Osetemo kabisa pacho kae, osetemo kabisa kata mana bedo president ker ma pacho kae, osetemo nyadibich to osetamore. Samoro Nyasaye ong'eyo gimomiyo mago notamore. Omiyo an to alamo ni Nyasaye to oripo telne gi seche machalo kamae mondo oyud lemo maduong' mar African Union gi seche machalo kamae. Erokamano. Aya, nyokoro mag jwang' mana yude kanyo ite mar abiriyo bende omiye pek kanyo sigana no ma bende ang' warang nene okinyi ma kawuono. Wadonjo ane ite ma iye nyakoro mag jwang' e ite no ma bende nitie sigana ma ondik kar kae. Nitiere jogo ma nyalo bedo ni nie skunde mag mbalariany mopogore opogore. Koro sani jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu koro ochopo kama odhi bedo ka orango chenro mopogore opogore mantiere e mbalariany moro ma bende nitiere pacho ka ma bende owacho kanyo ni ochuno chuno jopuonjre mondo mi odhi e kanisa kata ute lamo. Mano iteno mar ariyo ondike kar ka owacho ni university faces probe on allegations of forcing students to go to church. En gima nitiere kar ka. Iwacho ni moko bende ok gin kata jo joma onego bed ni dhi e kanisa dhi kata e miskiti. Koro sani ochopo kanyo mar neno gino adier ni ochopo kare. Mano kama wantiere kaka ang' wanene go kaka inene kaka jo. Anyalo wacho ni seche duto sama mbalariany chuno nyithindo mondo ama jopuonjre mondo odhi e kanisa to samoro wanyalo wacho ni gi profesa ama dini ma gileme ni mbalariany kaka ma en Daystar sama gichuno nyithindo mondo odhi e kanisa gima nyaka ging'e ni skundni oting'o dinde mopogore opogore. Giting'o Waislamu, giting'o Johindu, giting'o Jolejo Maria, giting'o nyithindo mopogore opogore. To samoro nyathi ofil ni kodhi for example aparo jo Daystar gin jo Catholic. Samoro nyathi en ja Muislamu. Ere kaka ni force mondo odhi olem gi jo Catholic? To gima nyaka ing'e ni gini pacho kae shida asewinjo katimo mopogore opogore pacho kae. Nyithindo samoro yudore kama tek kabisa nikech iyudo ka nyathi en ja Muislamu to skul mosome jogo for example gin jo Catholic. Ere kaka ni force mondo odhi mondo odhi olem to mano ok en dini ne. Aparo ni gimoripo tim en ni skunde ama mbalariany oripo bed kod dini mopogore opogore skul kacha. Nyalo bedo gi temple matin mar jo Waislamu, nyalo bedo gi kanisa kacha mar jokopere. Koro iyudo ka seche duto awacho ga ni gik machalo kaka siasa, weche kaka mag lemo gin personal choices mag ng'ato. Omiyo ok inyal forsa nadhi e kanisa to ok adwa. Samoro an alemo ga gokinyi, alemo kadhi nindo, alemo seche duto kawuotho. Personally alemo. Koro ok inyal forsa mondo adhi alem kama ok adwa. Mano number one. Number two, gima nyaka wang'e en ni nyithindo masani gima nyaka wang'e manyaka wawach adier ni nyithindo masani moko kuomgi ok o believe e weche mag attending church personally eka gilem. Ginyalo kata lemo e simu. Ginyalo gi believe in gi believe e gino miluongo ni maisha gibedo control gi the digital world masani. Kendo ok gi believe ni nyaka obed forced nodhi e kanisa yaka inyalo wacho ni en ng'ama olemo. Onyalo samoro nitie kaka olemoga mok inyal force mondo odhi e kanisa yaka ing'e ni olemoga. En wach marach kabisa kendo anyalo wacho ni mana kamedo nuoyo ni seche duto mbalariany ma pacho ka ama skunde mwan go ma pacho kae sana sana kata mag boarding man chindwa nitie giwek force nyithindo mondo odhi e kanisni ma ok gidwa. Erokamano. Aya, mano katika nyakoro mag jwang' isome ni bed kod ng'eyo. Kata kamano en mana mbalariany no mano ma oting'o jo-Kristo. Kata kamano ok en ibodo ni gintiere mopogore opogore. Nitie mago mabobedo kata kadhi mantiere e kanise mopogore. Nikech kaka kae iwacho ni nitie jopuonjre mago masomo kata malemo e kanisa mano mar Jehovah Witness. Koro bende ichuno mondo odhi e kanisa kata odhi e misa mano mar jo Kopere mano kantiere kar kanyo. Mano nitiere machielo bende mantiere e doho ma Kisumu madhi nyime. En bura ma kamano bende ma pod nitiere kanyo e doho ma Kisumu mano ma kanyo dwe mar abich higa mokalo. En ang'o matimore kuonde mopogore opogore mano nitiere kar kanyo. Weche motenore kod mago mag somo ma bende nitiere kar ka Nitiere jal manolal, mano japuonj e mbalariany, ma bende sigana ni mondika kod Steve Otieno kod Hilary Kimuyu. Samuel Mararo nolal kendo koro oyud ringre ka osewito ngimane ka entiere e bus park moro kirango chieng' wuok tich okinyi mano nirite mondo mi odogi to ero gima kamano timre ni ero ok ochopo e yo makare kata ero koro ka osewito ngimane. Ma en lecturer e skul kata mbalariany no mano mar Nairobi University, mano kama ne entiere kar kanyo. Kata kamano county bus kanyo kama noyude ringrene ka bende koro osewito ngimane. Dhano mang'eny osebedo ka wito ngimagi e yore mopogore opogore. Chien kacha wasebedo ka waneno cases mopogore opogore, sana sana mag joma mine ma wito ngimagi. Aparo ni polis oripo bed koro ni kawo wachni motegno kabisa nikech gima nyocha obwoga mogik Cleophas, nitie jago moro ma paro ne en aparo ni en Muhindi ma nyocha ne oneg kar Disemba kae. To gima nyocha obwoga mogik ni jaode manopango, kendo jaode wacho ni nodwaro ni mondo obed tortured kik nege. Ing'e ni osechopo kama koro nyaka wabed motang' kabisa nikech kata gwandruok minyalo bedo go matin gi jaodi samoro nyalo degenerate e gimoro mopogore kabisa. But gima anyalo wacho en ni wabed uru joma beyo. Seche duto ajawacho ga ni ngima dhano en gino ma ochiw gi Nyasaye kendo Nyasaye ema ong'eyo sama onego bed ni okawe ngimawa. Omiyo dhano we kawo chik e lwetgi, but moloyo to anyalo wacho ni ogaye ama jatend polis pacho ka kata DPP, DCI boss nyaka koro gibed joma serious kabisa mondo gine ni to cases gi gidwa solve nadi. Nikech ok en gima ber kabisa ka jago machalo kamae samoro en gi familia moweyo chien, nyithindo matindo, magi jok mabiro chandre kabisa mbele kucha nikech samoro ng'ato okawo ngimane e yo mak owinjore. But dhano obed joma beyo seche duto ma in gi pogruok moro amora ama shida moro amora gi nyawadu, yud kaka inyalo solve problem no e yo mawinjore. Wek paro mana kaka inyalo nego nyawadu. Ngima dhano en gima ochiw gi Nyasaye kendo en mong'eyo seche mobiro kawe, seche mowinjore. Erokamano. Aya, wantie kar kanyo koro Mojwang' bone ane ni gin gik mage. Mano ka warango gi achiel kachiel, mano gik mane wantiere kanyo koro Mojwang'. Okinyi ma kawuono iwacho ni ite mar adek kanyo nitie sigana machielo mane warango ni malo kanyo mano mar Haiti. Boniface, nitiere sigana mantiere kar ka. Prime Minister pinyno mano mar Haiti kama piny Kenya onego bed ni ore obila ochano wuoth mare mabiro pacho ka kendo en irite. Owacho ni obiro ka mondo orangane weche gi mosekelo lewo mano mar chwalo obila ma Kenya mondo mi ochop ane pinywa ma koko bende nitiere kendo oganda jo Kenya obila onego bed ni chopo kacha mondo mi okonygi ka nigeno ni oganda mathoth kata obila ma chopo kanyo 1000 ka nigolo pacho ka ni chopo kacha e yo machal nade. Nitie mamoko bende mane oseyudo thuolo mar kata iwacho ni jogo manigi paro ino mar neno ni obila mane piny gi bende owuok odhi okonyre kod Haiti nikech niwacho ni ne en multinational, pinje mopogore opogore biro kanyachiel. E wach mar Haiti ni, obila ma pacho ka onego bed ni dhi piny mar Haiti mondo gine kaka ginyalo kelo kwe e dala mar Haiti kucha. Lakini gima nyaka wang'e kwadok chien kacha, wach ni osebedo kod achiedh nadi mapek nikech aparo kata nitie ng'at manodhi e doho manopingo wachni. Akia ni nonro osewuok ama verdict osewuok e wachni. Ywaruok osebedo mapek kabisa nikech kata pinje ma East Africa kae ne giwacho ni kaber nonego bed ni ne dobedo mission ma East Africa, kik obed ni Kenya kende matelo jolweny mag gi ama polise mag gi e dala mar Haiti kucha. Asebedo kawacho wachni wase discuss kae moromo kabisa chien kucha kanyalo paro nikech seche duto apenjo ga jopiny ni to ang'o miyo watero polise Haiti to kata North Eastern malo kae pod wan gi problem kabisa. Nyoro aparo ka nyiluwo gik manyo timore pacho kae, Baringo kucha nyo nitie jago manyo lalo dhok mang'eny kabisa kendo nitie nyithindo manonegi. Ok en wach maber kabisa gi kokora ni wanyalo paro ma Kenya nyalo paro tero polise e dala mar Haiti mondo okel kwe seche ma wan kaka wan jo Kenya pod wan gi problems kabisa. Police ratio to namba mar jopolise kuom oganda. UN wacho ni polise achiel onego bed ni serve dhano 400. To inyalo yudo kaka pacho kae polis achiel serve kata dhano 600 kata mana dhano 800. Omiyo nyaka watim gima waluongo ni the right staffing. Nyaka wabed gi polise moromo pacho ka, nyaka wasolve wan kaka jo Kenya shida mwasebedogo number one, kapok waparo ni to wadwa tero polise e pinje maoko mondo odhi okel kwe e pinje maoko kucha. En wach ma gikokoran to ok omora kabisa. Ok ang'eyo gimomiyo jatelo mar Kenya kae nodhi winjore gi Prime Minister ma Haiti mondo mi gikonyre. Nations seche duto sama tulo muoch gikonyorega, ok watamore. But Kenya bende ging'eyo ni gin gi problem pacho kae moro bed ni giyudo kaka ginyalo konyo mokwongo kapok gidhiye pinje maoko mondo gikel konyruok. Aparo ni mano wach monego bed ni jotend security ma pacho kae ne kata Attorney General onego bed ni o advice moluor migosi Bwana William Ruto number one kapok oparo ni onyalo deploy polise moko mang'eny mondo odhi okel kwe e pinje mag Haiti kucha. Mano ka nitie kar kanyo koro mag jwang' e iteno mar adek. Nitie sigana machielo bende mantiere kar kanyo koro mag jwang'. Dibed ni en pogruok machal nade e report mano mar NADCO ma koro nyaka sani koro mag jwang' gin gik mage e romo mar chieng' tich ariyo ne one kanyo ka telo mano mar od bura kod mano mar senate bende nitiere kod pogruok e paro. Dibed ni ma en chenro machielo nikech koro ka nitie jogo ma pod kwede ni kata iwacho ni ero kata ka jok moko puodhe kendo dwa kale ne nitie machon miluongo ka ni chaotic scenes ma bende koro nobedo kar kanyo e ite ni mar ang'wen ka jotelo mag od bura bende koro neno nenre kar kanyo adieri ma en pogruok mano mar paro e weche gi mag report ma nonego bed ni en report mar thek e chenro mopogore opogore mating'o mag IEBC nitie weche go mag pek mar ngima kata ka ne ok gimulo nitie weche go mag osuru kata ka ne ok gibule kamano giduto ne gichiegni kod kelo thek e kind kweth ariyo gi. Yes, en adier, ne en report maber mane dhi kelo kwe pacho kae. Nomulo gik mopogore opogore, but ing'e ni koro sache machopo kamae abuok kabisa ka upande mar UDA wacho ni report ni onge input mar jopiny. Report onge input mar jopiny nadi, to kanye ema nochake. Kendo wachore kacha ni nyoro sama report ni nyobedo discussed e bunge kacha, emotions nyo ni malo kabisa, kendo nyo gichal jok makero seyo jowetegi. Ok ang'eyo ni to wachopo kae, wabunge ochopo kae kama chalo kamae nikech ang'o? Nikech aparo ni nyocha koro report ni osego hatua kendo nyocha wachopo kama koro aparo ni report nyocha koro chomo Senate nikech National Assembly kae bende koro wuokie kochomo Senate kucha. Ageno ni gibiro solve issues duto mantie ma samoro kelo pogruok e kind pacho kweth ariyo gi mondo mi at the end of the day jo Kenya yud kaka nyalo goyo hatua e weche duto ma samoro chandowa. Erokamano. Aya, mano kama warage ka kanyo koro mag jwang' ni gin to gin e yo machal nade mano ka waluoko gi e ite mar ang'wen koro mag jwang' kaachiel koda ka weche mamoko gin gik mage Raila Odinga kaachiel koda ka ogai mar ogai mar kata jatend piny Kenya mano bathe kanyo ineno ni gino ma gimedo luwo iwacho ni kwan mag telo iwacho ni two-third gender rule gin gik mage monego bed nitie kaka chak ineno ni mondo mi okadhe e yo makare mano gik ma ineno kanyo chieng' mano higni mokalo ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pod nitiere Maraga ne kwayo mondo mi od bura owuo kendo ng'ato ka ng'ato ochom achoma kama dwa dhiye nikech ero ne ok gichopo kare chikno mane wacho ni ero oket kacha two-third gender rule kwano gigi sani nitiere aput moro mane ochuogi mar nono adieri ni en ang'o matimore kar ka kotenore kod kit chwech pok mar kit chwech marom e ute bura kaachiel koda ka migepe mamoko mag sirkal bende. Aparo ni two-third gender rule en gino maber kabisa kendo biro miyo composition ama kwan atamalo mar joma mine migopni mopogore opogore e bet sirikal bedo mang'eny moromo. Aparo ni en gino maber nikech seche duto adwa chiwo example. Mine gin jok ma kimiyo telo to kaka gitelo kod kaka joma chuo telo opogore kabisa. Aparo ni useneno kata mana e pinje mag kaluo kocha, counties mwan go kocha, governors mane wayiero, the female governors kaka gi perform so far, an anyalo wacho ni gimora kabisa. Ineno gima Susan Kihika timo Nakuru kacha, Waiguru gima timo Kirinyaga kacha, Gladys Wanga timo gik madongo kabisa Homa Bay kacha, kendo amor kode kabisa. Omiyo joma mine nyaka to watemane mondo wane kaka wanyalo timo mondo giyud representation e migepe mopogore opogore e bat sirikal. Gima anyalo wacho kendo en ni joma chuo aparo ni two third gender rule ni otamowa chopo nikech joma chuo podi ok oyie ni ng'ano ma dhako nyalo telone. To king'iyo developed nations, France, Canada, pinje, pinje ma taya oserieny e wang'gi, ibiro yudo ni jogo ma mine ema nie migepni madongo dongo. Omiyo ochopo kama koro wan kaka joma chuo nyaka wayie ni telo ama representation mar joma mine e migepe mopogore opogore e bad sirikal to nyaka to koro an wayie mondo wachop kaka katiba dwaro. Seche duto iyudo ga ka debate ni obiro e parliament to joma chuo gin gi kasumba moro kanyo kendo gi feel ni ng'ama dhako ok onego bed ni telonegi. Awacho ni ooyo, nyaka wan kaka joma chuo kendo wabunge mantie pacho ka nyaka to koro gi change pachgi mondo giyud kaka ginyalo tiyo gi jogie mondo mi wan kaka jo Kenya wayud kaka wanyalo goyo hatua mopogore opogore e weche mag development pacho kae. Erokamano. Aya, nyakoro mag jwang' mano okang' yudo kar kanyo kitieko ite mar abiriyo kod machielo bende ang' wayudo ni thuolo machielo ni gin gik mage ma bende kirango kar ka gin mag neno ni weche mag omenda ere kaka itiyo kodgi e yo makare. Nitie romo mano mokelo kanyakla jogo mantiere e migawo mano mar aluora ma bende kirango ite mar 8 gazet mar Daily Nation yore kanyo ni nitiere weche gi mag ketho weche gi mag omenda kata kirango gi gin weche makelo lal maduong' ahinya kata lokruok mar kor lwasi. Nitie romo madhi nyime e log tich mano mar UN ma pacho kae ma bende kinene Boni gin weche mage manyabedo kanyo wacho ni gin solid waste ma bende nitie kar ka mabedo e bombe madongo dongo ma bende dhi kelo kata lokruok ahinya maduong' e weche gi mago mag lokruok mar kor lwasi e kinde ma jatend piny Somalia bende koro otimo limbe mare pacho kae. En romo moro nitie madhi mbele UN kacha. Kendo aparo ni wach solid waste ni takataka ma samoro chido kor lwasi kae odominate gima wanyalo luongo ni twak madhi mbele UN kacha. Seche duto wan kaka jopiny Kenya ok wasebedo kaka wang'eyo kaka wanyalo dispose solid waste kendo solid waste gin takataka. For example, iyudo kaka ute ma dhano odak e bombe kaka machalo Nairobi, Nakuru kae, takataka mitiyogo ka idwa gologi nadi ka kisetieko kodgi kise ere kaka gibiro bedo disposed? In ng'atno ma wito yugu oyaye koso ichoko ga yugo gigi to nitie kata mana kambi moro mabiro ga kwanyogi every week to nitie kaka gi dispose gi e yo maber. Weche mag arita mag aluora osebedo ka chandowa pacho kae kendo an to amor kabisa gi romo machalo kamae nikech gimiyo seche ma jogi oromo to gimiyo paro mopogore opogore biro ma yudo kaka wanyalo konyore e arita mar lwasi mar pacho kae. Seche duto kok warito lwasi marwa nyaka ung'e ni nitiere impact. Nyocha uneno kaka koth nyocha ochwe mang'eny kabisa chien kacha. Seche moko chieng' rieny matek kabisa kendo seche ma chieng' rieny matek kabisa no dhogwa tho ok wanyal yudo kaka wanyalo yudo pi e yo maber mondo mi wakonyre go. Omiyo anyalo wacho ni wan kaka jo Kenya nyaka wane kaka wabiro rito kor lwasi marwa mondo mi seche duto impacts machalo kaka rieny chieng' makech kabisa ma samoro miyo dendwa chwakre miyo watiyo matek kabisa wanyalo yudo kaka wanyalo duogo impacts go chien seche duto. Erokamano. Mano kantie kar kanyo ite mar 10 nitie sigana mano mar limbe mar jatend pinyno mano mar Ethiopia bende no kanyo Abiy Ahmed ma bende nitiere e pacho kae to obiro e kinde ma limbe mamoko limbe moko bende pod ochan e kinde mabiro. Gin gik mage mag neno ni winjruok mar piny Kenya kod pinyno mano mar Ethiopia ochopo e yo makare. Gigo giketo kokgi ogirimiti moko kata winjruok ineno kanyo ni MOU maromo kanyo 7 madhi neno ni adieri otegi winjruok mantiere e kind pinje ariyo. Amor kabisa gi limbe mar jatend piny mar Ethiopia pacho kae Abiy kendo nyo giwinjore keto ogirimiti sectors kaka weche pur, weche fisheries, weche wuoth, ICT, tourism kod weche afya. Seche duto ma bilateral agreements pinje timo bilateral agreements e weche machalo kamae gima nyaka wang'e ni jopiny ema benefit. For example, Kaka weche mag chalo mag tourism inyalo yudonwa opportunities Ethiopia kucha, Kenya bende, jo Ethiopia bende nyalo yudo kaka ginyalo biro invest e weche machalo kaka machalo kaka mag tourism pacho kae. Jogi osebedo ka wuoyo kabisa. Finer details wabiro yudo ni jopiny mbele kae, but nikech anyalo paro chien kacha moluori bwana William Ruto nyocha nodhi Ethiopia kucha kendo gisebedo ka giwuoyo kabisa, kendo ageno ni romo gi masakasa masukusuku ni bro miyo wan kaka jopiny Kenya ama jopiny in general bro yudo ber mbele kae, anyalo wacho kamano. Haya, kwadhi e ite mogik, gazet mar Daily Nation nitie sigana moro madani mondo mi warangane weche mar Attorney General kod weche moketo kar ka. Sa achiel oseromo kendo wendo osechopo e studio ka gitemo mondo watiek atieka chon mondo wamigi thuolo mar rango. Ang' warang mano kaachiel koda kama chinglo moro nitiere ite mar 15 ka wasetieko toke ka. Ero, jang'ad jasum paro e wechegi mag chike ne sirkal ma pacho kae ma bende en Attorney General Justin Muturi. Mano ite mogik, mano ka ang' inene kar kanyo, ang' iyudo thuolo mar nene e yo makare. Iwacho kanyo ni ero, osiemo KRA kendo owacho ni KRA kik choki weche ma kamagi. Iwacho ni omenda michoko mag udi ma nengo gi yot bende koro en ataro mar chik. Jatelo mar KRA nyocha osumo paro kuom Attorney General pacho ka, ma pacho ka ka openjo ni to onyalo dhi mbele kod choko pesa mag ute mag affordable houses ka, to ng'ise ni ooyo, ok inyal timo kamano nikech deductions gi onge chik moro amora ma siro collections mag pesa gi. Omiyo onyalo wacho ni en nafuu maduong' gie sani ni jotije duto mantie pacho kae, to en ywak maduong' kabisa ni KRA, nikech gima nyaka ing'e ni KRA e hik omenda mantie sani ni marumo dwe mar auchiel, KRA nyocha target solo osuru machopo bilion 63. To gima nyaka kendo wang'e ni gie sani kochopo kachakre dwe mar auchiel higa mokalo nyaka dwe mar 12 higa mokalo, KRA nyocha osechoko omenda machopo bilion 26.8. Penjo maduong' en niya, pesa manyocha osechokgi manyocha ing'adowa gi wan kaka jogo matiyo kuonde mopogore opogore gi, pesa gi ibro tim nang'o? KRA biro duokogi koso ibro duoknigi jopiny, koso ang'o mabiro timore gi pesa manyocha osebedo collected gi? Penjo maduong' ahinya ma onego bed ni irango ka onego bed ni iduoko penjo moro mapiyo ahinya. E wiye kae nitiere ban ma Gor Mahia oyudo. Ang'e ni mano mipek e ite mar 38. Ang' wane ane page 39 kanyo sigana mantiere kar ka wacho ni en same old Gor chak yudo ban machielo. En mana Kogalo macha macha. Iwacho ni mok en hango gi kendo ka koro en jatugo mano Adama Keita ma bende omenda mapok ochul ne kanyo milion 4.3 nosemigi ndalo 45 mondo mi gichul jatugo ma kamae mano mane wuok e pinyno mano mar Mali. Iwacho ni en bende nokoriembe e yo moro ma odimbore ahinya. Magi gin weche mantiere kar ka kaachiel koda ka kocha machon ma Shabana Sami Okoth koro oketo ayanga ne kocha manyien mano mar Migori Youth FC. Ero e kama nitiere weche mag tuke gi bende ang'e ijahera mar Kogalo koso ijahera mar Murang'a Seals inya keto e lela okinyi ma kawuono ka wanone. Ajahera mar Kogalo. Aparo ni Adama Keita oketo Gor kama tek kabisa nikech ne giweyore to pesa monego bed ni ichule Gor pok ochule nyaka gi seche machalo kamae. Gima nyaka wang'e ni clubs ma pacho kae samoro funding malong'o onge, to samoro ne giluongo jatugo ni mondo gibed piny. Samoro ka an gi pesa ni kata let's say siling 100,000 to aonge go sechego tidware te, wanyalo bet piny to wawinjore tang'isi ni dwe ka dwe abiro ga miyi siling 10,000 nyaka natiek chulo pesano. Mano e gima jogi ne dwa timo gi jatugo ni, nikech koro giketo Gor kama tek kabisa gi e seche machalo kamae. Ageno ni at the end of the day jogi biro winjore mondo oyud kaka ginyalo konyore, nikech ban machalo kaka magi ok ber kabisa ne tim marwa mar Kogalo pacho kae. Aya, nakoro mondo jwang' johera mag Migori Youth bende kocha manyien nitie. Ero mano kocha Sami Okoth nyakora mag jwang' e ite mar 15 nitiere machinglo. Magi mondo lose kane pok wachako twak. Ang'e ni wadhi ka watieko thuolo mar dakika achiel mabiro wadhi bedo kwaneno mana ite mokwongo gazet mar The Standard. Kata kamano kona minene e gazet mantiere kani ni nang'o mineno kar ka achiel kachiel. Jatend piny Ethiopia odonjo pacho ka kendo orwaki kod jalup jatend piny Kenya. Jatend piny Ethiopia, jatend Somalia nodonjo norwak kod Rigathi Gachagua. Jatend kata Prime Minister ma Ethiopia norwak kod jatend piny Kenya William Ruto. Picha ineno ineno ang'o? Nitie jok machal ji ariyo mopondo tung' kacha, nitie jok mawuoyo iye ka to ging'iyore ka ng'ama ng'at moro ipando. Kamera bende nitie, ang'e ni Chris Owino oting'o kamera moro odhi go e State House nyoro. Aneno gin e jok mantie ka. Tinde ineno ang'o ka? Ka inene achiel kachiel mondo japiny obed ane kod ng'eyo bende mamoko. Eh, machienglo ni tek kabisa. Aneno kamera moro kacha kamenyo chal mana kagima wantie State House kacha. Eh, to jatend piny Kenya be aneno kacha gi jatend piny Somalia. To gichal jogo mang'iyo macha, macha, macha deputy president marwa Bwana Gachagua en gi jatend piny Somalia. To gichal jogo mochich gi romo mar jatend piny Kenya gi jatend piny ma prime minister ma Ethiopia. Ok ang'eyo ni gini ng'ani temo wacho ang'o kae samoro gi interpretation mara ng'isa ni ochich deputy president marwa kod jatend piny Somalia samoro gichich gi mkutano ma jatend piny Kenya gi jatend piny Ethiopia nigo nikech iyudo ka in as much as gin e romo gi koni mano jatend piny Kenya gi ja Somalia ni pachgi ni mana tie chien kucha kama jotend piny Kenya gi ja Ethiopia cha wuoye. Ok ang'eyo ni machienglo ni to nyiso ang'o but wanyalo wacho ni ja Kenya sama somo gazet to mano kisungu wacho ni wamiyi mondo koro in to itim interpretation kendi. Erokamano. Boni, Yes. nitie gazet mar Standard ite mokwongo ka. Nitie weche madwa warangi Gachagua iwacho ni mae worst nightmare mare. Jo Azimio bende dwaro ng'ama da kawo kar Raila Odinga. Kamachielo bende migawo ma ochung' ne weche mag tudruok pacho ka bende koro dwaro mondo chenro mag sirkal oter achiel kachiel mano kokalo iwacho ni ute fwambo ma opogore opogore. To iwacho ni mae sirkal bende manyalo bedo ni en hostile to media kose nang'o matimore. Nywana weche mantiere ka mopek e gazet mar The Standard e wach mari mogik kitieko. Kanyalo tieko anyalo wacho ni Bwana Gachagua jogo mafafanua siasa wacho ni yudre kama tek kabisa nikech ok nong'eyo ni Bwana William Ruto kod Bwana Odinga nyalo keto wigi karachiel nikech kowacho gini adier jogi chal jok mowinjore kendo handshake margi an aluonge ni digital handshake nikech ok ginyiedhore e lela ba gimoso lwetgi kaka Odinga nomoso lwete gi Bwana Uhuru Kenyatta. Kendo nyaka gima nyaka ing'e ni jogi to chal joma owinjore nikech kata ka nyineno chien kacha relationship mar Bwana Odinga kod ministers mantie e migape mopogore opogore, jotend migape mopogore opogore pacho kae, anyalo wacho ni relationship margi koro biro ma gichal jogo ma gisel same boat, gichal jogo ma osement ama jogo ma nitie winjruok moro ma waneno. A picture speaks 1,000 words. Picha wacho weche 1,000. Iwacho kamano seche duto. Kendo anyalo wacho ni Bwana Deputy President Bwana Gachagua yudre kama tek kabisa nikech ne ok ong'eyo ni gima chalo kamae nyalo timre. Seche duto ajawacho ga ni odiochieng' achiel e siasa en muda mabor kabisa. Kendo gima nyaka wang'e e siasa ka en ni betrayal, andhoga kod interest seche duto ema dictate kaka weche mag siasa dhi. Mogik anyalo wacho ni sirikal koro wacho ni gidwaro ni jotend migape mopogore opogore oyud kaka ginyalo tudre kod waandishi wa habari mondo gibed ka gimiyowa gigo duto ma gisebedo ka gitimo. En wach matek kabisa nikech the same sirikal osebedo hostile ni government kendo gisebedo ka giclaim ni waketo gi ng'wech kabisa. Anyalo wacho ni wabro neno kaka wachni bro dhi nikech ere kaka the same media misebedo ka iwacho ni i accuse ni samoro goyi idwa ni ti kodgi nadi, and at the same time gima nyaka ing'e nitie advertisement mopogore opogore manyiso ni sirikal miyo gazede mopogore opogore pacho kae. Sani gikawo advertisements go gitero e gazet achiel. En wach mapek kabisa kendo working relationship mar the media kod sirikal to nyaka en gino ma nyaka migepe ariyo mopogore go nyaka bed piny karachiel mondo ging'e ni gidwa tiyo nadi going forward. Erokamano ahinya. Mano ema kelo giko mar weche Nyakwar Ramogi Ajwang', weche mag gazet mwakeloni ni ka okinyi ma kawuono nitie ka Boniface Otieno, jandiko ne gazet mano mar Business Daily e od fwambo mano mar Nation Media Group ma bende wabedo kode kaachiel kachiel ka watwak kendo waneno gazet. Som ma omori e gazede gi duto Nyakwar Ramogi Ajwang' koting'o nyaka sigana mago mag tuke mantiere kar ka ng'eyo kaachiel kod mago mag ohala. Natayi chenro okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokeyo nyaka Sango oriti masani. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Owinjore kendo ondisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari onge, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini, ang'ara chuo. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo manyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musa jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto iketo kasto ogolo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakora magajwang sukus kamwatime mana kama. Kite mana ngoma wake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich tich ariyo dek ang'wen. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yie tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally more character than just being great. Tuke ma tuke osiko ngeso ka ngeso saa aboro odiochieng'. Nyakoro Mgajwang' dakika osekadho 18 tok saa 1 mar okinyi machiegni ma en twak e chenro mano mar rupiny matayi chenro ni nyinga Sharon Ong'awo. To kaka Nyakoro Mgajwang' ineno yedhe mopogore opogore mago mamero ji. Okinyi ma kawuono wapuonjore anena kotenre kod kedo kod yedhe mamero ji. Kabine duol mar Nakada jagolo bang' thuolo mar higni higa ka higa bende yango ni nitiere medruok mag kwan mag jogo eko ma bende tiyo kod yedhe mamero ji. Nonro ma bende ne gigolo chien mane higa mar 2022 yango ni oganda ma pacho kaendi madirom kwan atamalo 17.5 osetiyo koda yedhe mamero ji. Mano kwan mano mar oganda maromo milion 4.7. Nonro ma kamano bende yango ni oganda maromo kwan atamalo 42.5 pok otiyo gi yedhe moro amora mamero ji. Mano nyiso ni oganda maromo milion 22. Okinyi ma kawuono ber ka wagoyo mbaka kotenore kod kedo gi yedhe mamero ji nikech yedhe mamero ji osekelo ajema e kor gwenge mopogore opogore. Nitiere moko kuom oganda moselalo ngimagi maneno kata mana Kirinyaga, oganda maromo 17 nolalo ngimagi kaluwore kod kuong'. Kopogore gi mano ji oselalo ji osebedo muofu kaluwore kod yedhe ma mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, Citizen Digital, X kanyakla kod mano mong'ere kaka YouTube. Ibiro bedo kioronwa ote gi achiel kachiel, abiro bedo kasomogi e yamo. Antiere kod welo ariyo Nyakoro Mgajwang', antiere gi yawuot Luo ariyo, achiel biro bedo katudre kodwa e kaunti ma Kisumu. Studio marwa e kaunti ma Nairobi, antiere kod Jacob Aduda ma bende en apisa maduong' mochung' ne puonjo oganda mano ka riwruok mar Nakada. Aduda rwaki ni machiegni oyar. Yawore ahinya. Odiochieng' ma kawuono ni. Amor mar chopo e studio kinde ka kinde kwa gwelu kaka jonakada bedo jachopo mar puonjo jopiny. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakor Mgajongo opogore gi Aduda, bende adhi bedo gi Derrick Otieno ma bende en jahocho. Owuok e riwruok mong'ere kaka Tinada Youth Organization. Obiro bedo kotudre kodwa achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumo. Kata kamano kapok watudre kode, Aduda in machak kodi. Nonro mar Nakada ujachiwo bang' thuolo mar higni 5. Kamano. Mano chal ka gima en yiero kata mana yiero mar jatend piny ojachiw bang' thuolo mar higni 5. Olosana kotenre kod chal mano mar madho kuong' e pacho kae. Wayudo ni watimo nonro bang' higni 5 5. Moro ne watimo ma higa mar 2012. Moluwe ne watimo higa mar 2017. Basto moluwe kendo manyiche wagolo higa mokadho ne watimo higa mar 2022. To pod madho kong'o ema ji mang'eny mer moloyo jok matiyo gi yedhe moko mimergo mopogore opogore. To kaluwore gi nonro no, ne wayudo ni nitiere tienge mag kit kong'o mopogore opogore. Nitiere michwako mar nyaluo cha. Giluonge ni achwaka. Achwaka. Nitiere ma olosi ei factory kata monyuoe ei kambi ma sirikal moluwo chike ma sirikal oketo mar jo Kenya Bureau of Standards, jo KEBS, mar jo Kenya Revenue Authority, josol osuru, mar jok ma ng'iyo kaka ji onego los gik mag chiemo gi e yo makare, jo public health, kendo maluwo chike mag mutudho ma dho kizungu luongo ni Alcoholic Drinks Control Act. Koro magi gin mi igolo ei kembe e Kenya ka. To nitiere bende jok ma omo kong'o monyuo oko, ma gin gikelo kong'o moselos chuth, mago bende ji madho ei Kenya ka. Koro iyudo ni e nonro mane watimo higa mar 20, higa mar 2022, ne wayudo ni dhano machopo milion 3 gin jogo mamadho kong'o, gin jok ma rawe ba ndalo mang'eny. Kata wawach ni ging'iyo rawe ba. To gimadho sasa? Koso en mana mirawa rawa? Girawo to gimetho. Ing'e ni ndalo maduto ndalo gi tinde ok ochuno ni bende madhi e ba. To nitiere jok moko matiyo mang'iewo kong'o to gidhi go e utegi. Koro ne wayudo ni e nonro manokadho no, 11% ne gin jogo mong'iyo rawe ba kata mong'iyo madho kong'o. Gi dho kizungu waluongo ni current users of alcohol. Kamano. Mana kamano, gimomiyo ni bende watwako tenre kod kedo gi yedhe mamero ji, waseneno ka piny owacho ahinya ahinya kotelnegi kanyo kod jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua osebedo ngala manyime mano mar kedo kod yedhe mamero ji. To okenge ma kamagi biro bang' oganda lalo ngimagi. To en mana ni kedo gi yedhe mamero ji ma kamano waseneno mana kitime e gwenge mag Masawa, wiwa wil gi gwenge mamoko. Kuom ranyisi, inyalo paro chieng' wuok tich mar jumani ne nitiere romo moro ma bende nadhi nyime mane kaunti ma Mombasa mong'ere kaka Coast Region Alcohol Drug Abuse Conference. To romo ma kamano noyango ni ok en kata mana counties kata mana mantiere Masawa, ahinya ahinya kaunti ma Kiambu kende. Gwenge makadho wadh nam chumbi bende motelie gitiyo kod yedhe mamero ji ma kamagi. Dibed ni piny Kenya nitiere kuma na koth ochako gowa nikech kaka wanyalo gweng' achiel to gwenge mamoko. Kata mana ma Kaluo, bende Kiambu to Jalup ker kane gidonjo e telo to ne gichako kedo gi weche mag mer. To ne gichako gi kuonde moko mopogore gi gwengewa mag Kaluo. To mano owacho ni koro ok gibi biro kaluo nikech osebedo koluorore e gwenge mopogore opogore. Gisedhi Embu, gisedhi Nakuru, gisedhi Nyeri, nyo gidhi Mombasa. An gi geno ni gibiro luorore e piny ngima nikech mer ok oyiero ni in jadhok mane. Mer ok oyiero ni in jaduong' kata nyathi, kendo mer ok oyiero ni in jamoko kata ng'ama odhier. Ng'ata ang'ata nyalo bedo jakong'o kendo nyalo bedo ng'ama tiyo gi yedhe mimergo. Koro wan gi geno ni kuondewa bende obiro bire. En mana ni wuoth madhi mabor nitiere kuma ichakego eka idhi e kuonde mamoko. Dibed ni nochake gi kuonde mimadhe asasa. Koro ne nikech weg udi ong'eyo kuma wuoche diyogie mokwongo. Koro ne gichako gi kanyo nikech kata king'iyo nonro, kong'o kata mer kuonde mosewuothego mer ng'enye ahinya. Kaka king'iyo nonro mar tiyo gi kong'o, iyudo ni gwenge mag Katok Odera ka, nonro wanoyudo ni gimer ahinya kendo kong'o mar minyuoyo e dalani gimadho molo ji moko duto te e Kenya ka. To kata kamano kiduogo kendo e pinje mag Mount Kenya koni, kong'o mar chupa ma beche yotni gi mar kegni. Ok ing'e ni ma beche yotno gi mar kegno en mar joma yuto gi ni piny. Oyudre ni gin ema gitelie madho mano. Koro samoro kaluwore bende gi kaka weche mag mer osechandogi e gwengegigo, aparo ni ne gichako gi kono. To an gi geno ni kuondewa bende gibiro bire. Kidhi e gwenge mag Nam Chumbi, yedhe michuoruogogi iyudo kitiyogo mang'eny ahinya. Nikech yedhegi iyudo ka ng'enygi ok opidhgi kata ok losgi e gwengewagi, but ilosogi pinje kata maoko. To nonro wayudo ni nikech entiere e dho wath ma meli gowe kata ma mende gowe, iyudo ka koro gigie yudo yo mayot ma gidonjogo. Koro iyudo ka ojende kata joma rowernigi go lwetgi e yedhego kendo gitiyogo mang'eny ahinya e dho Nam Chumbi kocha. Tang'e tiyo gi yedhe mamero ji samoro ok nyal bedo dwach ng'ato. Samoro bende nyalo bedo dwach ng'ato, samoro ok nyal bedo dwach ng'ato. Mano kaluwore kod pek mar ngima. Nikech waseneno kata mana peer pressure, hole, mago mag rowere, kata mana mag mbese. Bende mosemiyo moko donjo e kong'o, moko lalo kata mana tijegi. Emomiyo okinyi ma kawuono Aduoda ibiro bedo bende kinyisowa ni gwenge mage. Ahinya ahinya gwenge makadho adho Nam Chumbi, naneno kaka yedhe michuo e del, kaka heroin, cocaine gi mamoko ema gijathoro tiyo godo. Gwenge magwa ma kaluo ibiro bedo kinyisowa ni kaka mage ma bende gijathoro tiyo godo, gwenge mag Masawa, obed Eastern, gweng' ka gweng' ang'e ni nitiere gima gin bende jogweng' bende ohero. Kapok inyisowa mano, Nyakwar Mgajwang' bende nanyisi ni antiere gi wendo machielo, Derek Otieno, jahocho mawuok e riwruok mano mar Tinada Youth Organization e county mano ma Kisumu. Derek, arwaki ni machiegni, inyalo mana kawo thuoloni mar moso jopiny. Erokamano Sharon kuom bedo koda okinyi ma kawuono e studio maru mar Ramogi. Ageno ni oganda ma jokanyanam ochiew maber. Erokamano ahinya. Derek, mana kaka jahocho e riwruok mano mar Tinada Youth Organization, mana mar mondo mi japiny ong'e gimotimo. Tinada Youth Organization en riwruok matimo ang'o? Okay, Tinada Youth Organization en migawo mok mar sirikal ma watimo gigo mwadendo gi dho ngere ni Integrated Mental Health Services. Kata kamano wan gi migepe mopogore opogore e organization wa ka ma kochako gi education empowerment kata weche somo, wan gi weche mag decent work and economic growth kata ahola, ohala gi weche pesa, kendo wan gi gigo miluongo ni disaster risk reduction. Kata ahinya ahinya e integrated mental health watimo gigo miluongo ni prevention kata outpatient services. Nikech wang'e ni geng'o loyo thiedho. Erokamano. Erokamano ahinya momiyo Mang'eny okinyi ma inya yudo e kawuono. mbuiwa. Erokamano ahinya Derrick. Kaka jahocho, Erokamano. wanyalo mana bende wayudo kata mana pachi kotenore kod yedhe mamero ji. Gin ero ma bende omiyo nikech mana kaka nasewacho, nitiere moko kuom jopiny ma bende kata mana ka tiyo gi yedhe mamero ji, gitiyo godo kaluwore kod dwachgi moko, moko bende tiyo godo kaluwore kod koso dwachgi. Mamero ji ne jogo eko ma bende jathoro tiyo sasa. Okay, yedhe mamero ji kata jowa matindo. To gimomiyo gitiyo gi yedhe gi en achiel en alwora margi, alwora ma gidakie, ma iyudo ni yedhe gi giyude e yo mayot. Kata seche moko gigo ma gikale kata tembe ma gikale e kit ngimagi ema miyo gi seche moko gitimo gichako tiyo gi yedhe gi. To yedhe gi seche moko ok en dwach ng'ato mondo ochak tiyo kodgi. Koro gima anya wacho en mana ni hera momiyo jogi ema miyo gi kata giweyo yedhe gi, kata seche moko gidwaro kata gigombo mondo giher weyo tiyo gi yedhe gi. Erokamano. Erokamano ahinya. Wabiro bedo kwa dhi tudre kodu bende kwa dhi nyime gi chenro ma kama. Mano kaluwore kod pach jopiny ma bende biro bedo ka wuok nikech johocho bende iwacho ni you guys play a major role ahinya ahinya ne jogo eko ma bende osebedo ka tiyo kod yedhe gi asasa. Kata mana ne anyuola ma bende samoro iwacho ni bedo affected gi jogi ma bende samoro tiyo gi yedhe mamero ji. Aduna nitiere penjo ma bende napenje nikech geno mara ni nonro bende kutimo bang' thuolo mar higni 5 kaka NACADA. Bende nitiere gik ma bende urango. Kinjo kata mana kaka Derrick owacho, jok matiyo gi yedhe mamero ji. Lakini kinde mutimo nonro ung'iyo gik mage nikech Derrick owacho kanyo alwora, samoro tembe. Lakini bende un bende utimo nonro kaka riwruoge mosebedo ka kawo pach oganda kaka TIFA gini gi mamoko. NACADA e piny ka. To ni watimo mano mokwongo. Mar ariyo, watimo kane sirikal mondo ging'i kaka weche mag mer e gwengegi. Mar adek, wakonyogi loso chike manyalo tayogi e yore mag geng'o gik mergi kata mer manyadhi mang'eny e gwengegi. Koro seche ma watimo nonro, wang'iyo gik mopogore opogore. Ang'o mamiyo jogi mer? Higa mane gichakie mer? Kit yedhe ma gitiyogo mag mer? Kata ng'eyo. Ing'e nitie jok mong'eyo ni nitie yedhe mag mer to ok gitigo. To jok mok tigo gi, ang'o momiyo ok gidwa tiyo gi yedhe mag mer? Mano be ginyisowa. Koro iyudo ni ndugu no ya wacho ni alwora. To mano en adier. Gimomiyo dhano mer, wanya pogo gi e tieng' nyadidek. En alwora margi. Awach kata ni tieng' nyadidek, alwora margi gi kaka ng'ato en kibinafsi. Yeah. Nikech ibo yudo ni ng'enyne nyathi jakong'o yot mondo odonji e kong'o. Kwalo moro nya betie. Koro iyudo ni kong'o bende dhi kamano. Kuma jakong'o nitiere kata kuma inywaye kong'o, ng'ama nyuo kong'o moro nya wuok kanyo. Koro mano en kido kaka onyuole gi kaka obet. Adhi ka gin e skul jomoko nochako mer kaluwore gi be anyuola ma giwuokie iluongo ni family jomoko nochako mer bende kaluwore gi yuto margi nitie joko ma kapok oyudo pesa kapod ne en e sikul nokomadhi to koro kochopo kumotiye to oyudo osiepe ma bende mer To chako metho. koro en be ochako puonjre metho koro iyudo ni gik mimergo gi inyalo dhi ni idhi bilo to e kaka imoko iwacho ni mer ok tem kech nitie ji mang'eny mano obilo yedhe mag mer gi to gisiko kuro ndalo duto Ng'iye dendegi. ing'iyogo gi dho kizungu wawacho ni koro in gi dependence emiyudo ka ng'ato koro gokinyi nyaka odhi ogol lok nyaka odhi ogonyre komondi eka wang' odhi e tich to kendo iyudo bende ni ng'ato ndugu cho owacho wach mar prevention waseyudo osefwenyre gi nonro ni jogo modonjo e kong'o kata kiterogi e od thieth mondo migi thieth iluongo ni treatment ibro yudo ni ginyalo chango to e ngimagi duto gibro kedo gi mluma kata gi gombo mar dokie kong'o mana kaka ng'ato koyudo tuo mar sukari ni iyudo ka koro en bo okedo mondo kik omadh gik kata ocham gik moko manyalo medo sukari e dende jakong'o bende moteri e thieth en bo okedo gi mluma ma kata kokadho e kuma inywoye kong'o kata koneno ka buoyo wuok e kong'o ma ng'ato omadho miye gombo kata miluma mopar nene manene kaka nomer kendo nowinjo maber kamano Mana kamano, mago duto te wadwa ni walos ahinya ahinya diere kinjo kata mana kaka Dudo loso gik ma bende miyo ng'ato donjo kata mana e kong'o kaka ng'ato nyalo kedo godo nikech okinyi ma kawuono ang'e nitiere kata mana joneno magwa mang'iyo wa okinyi ma kawuono Derrick ma samoro ng'ato wacho ni an kong'o osekelo achiedh nade e ngimana kong'o samoro osemiyo awito kata mana anyuola kong'o osemiyo kata mana apogora gi jaoda kata mana min oda kong'o osemiyo kata mana nyithindo we skul nikech kiyudo ayuda pesa kama titere kong'o nitiere jok mokinyi ma kawuono kedo go to gidwaro mar mondo mi giwe akia ni paro mane ma dichiw negi kaka jahocho kanyakla kod anyuola ma samoro mama baba samoro kata mana nyathi tiyo kod yedhe mamero ji to osechiwne hocho to ok osebedo kadhi kare. Ok, gino ma daher nyiso jopiny kata jogo ma kedo gi midekre mar kong'o ni. Achiel en bedo gi gombo mar weyo cha. Gi dho ngere waluongo ni acceptance. Nikech kiseyie ni daweye, then iluwo channels. Nikech inya dhi, inya kaw kata ng'ato gi thuon titere rehabilitation center but pok oyie ni gomb we gini to onge gima konyo kanyo. Kata kamano, nitie jogo mosetemo modhi kuonde hocho kata rehabilitation centers to giyudore ka gidok ei midekre ni. To achiel kuom gigo ma wan kaka migawo watemo timo en ni wakawo jogo mowuok e rehabilitation centers kata kuonde hocho waketogi kanyakla mondo gijiwre kigin. Ing'eyo kaka ng'at moro osewuotho dipo komiyi mijing'o kata gombo mar imbe bedo kaka en. Kata seche moko timo follow ups nikech seche moko iyudo ka ng'ato owuok e kuonde mag hocho to ok oyud follow up makare nikech iyudo ka kosewuok kacha cha to en jogo weye kata ojwang'e en odok e familia. Kata ok oyud reintegration maber kod anyuola mare. Koro wan kaka migawo watemo bridge gap no mantie e kind ng'ato kosewuok e rehabilitation center, then kodhi odok ei anyuola. Nikech anyuola koyieni mondo iduog irgi, mano be is part of treatment. Mani iluongo ni acceptance. Anyuola bende oyie, oyiere kodi. To bende ni wachako rehabilitation centers, mago rehab centers, wang'e nitiere moko kuom jok mosebedo ka madho kong'o asasa, ma rehab osekonyo, moko bende dhi to gi backslide. Akia nang'o manyalo miyo kata mana ng'ato ma osebed kitiego rehab centers odog chien machak kata mana madho kong'o kendo, nikech cases ma kamagi osebedo ka neno e gwenge mopogore opogore. Okay, gino manya wacho kaluwore gi penjo ni no en ni ng'ato kosewuok e alwora mar rehabilitation center cha, kama nokone kong'o, en puonje manowinjo gi gigo magitimo, nofollow, noluwo schedule moro kane en e iye kacha. Lakini koro kosedhi oko kocha, osiepege mane en go chien ka, emodhi oradogo e piny kocha. To kendo odhi oyudo ka kamodakie, alwora modakie, ema inyoe kong'o gi. Kata seche moko relapses mang'eny e ogandawa ma seche moko wasewuothogo, to bang'e kwa gologi waduokogi e piny, to giduogo gichak gikawo, gichako madho kong'o kendo gidok e midekre mar kong'o gi yedhe mamero ji. Erokamano ahinya. Kendo wang'e ni bende rehab centers, kata mana Duda kadwaki e twak ma kama, rehab centers ginyalo bedo ni ok githoth ahinya e pacho ka, to nengo mano mar donjo adonja rehab centers bende nengo ne ni malo. Ok en ga mana mapiny, ma bende samoro iwacho ga ni jok ma yuto gi samoro ni ng'at man gi yuto makare ema samoro nyalo dhi e rehab. Bende napenjo Amor gi weche ma owadwa nowacho. Owe achak gi akawe mana gi kuma oweye no. Ji mang'eny kotere e od thieth mag rehabs gi, ka giduogo e gwenge gi mane ogolgie, to gidokie mer, gi relapse. Nitiere gik mang'eny mamiyo jogi dokie mer. Ng'ato samoro achiedh nade mag ode ne miyo mer. To sama igole e rehab cha, nikech rehab en kuma control, en control, awe ati gi dholuo mar ochalo, jomoko nyalo wacho ni ochalo od twech. Nikech iketo ni ohinga mathoth. Oketi ni timetable ka nyathi, to samoro ni in ng'ama ne yudo pesa ne. Ni in ng'ama tiyo tije, in ng'ama ni in boss mari. To kidhi e rehab, nikech ma idwaro ni mondo ilok timbegi mag mergi. Koro ibo yudo ni e rehab, nitie seche ma uchiewe, nitie madho, ne jok moko ichalo ng'ama odak e hotel, en mana ni koro sama ininde, jo rehab ema ng'isi ni ibiro nindo sa adi, idhi e klas sa adi, mondo miyi thieth mar hocho. Koro iyudo ni ng'ani ka wang' owuok e od thieth, ochako dok, owach ni kuom ranyisi, nogore gi dhako pile pile. Samoro e dhako ne dichuo chande e ot. Koro en mane miyo mer. Ka sama ang' odok e ot kucho, samoro miyo cha pok oloko kite kata dichuo cha pok oloko kite. To magi gik miwacho ni koro miyo ng'ato bedo gi achiedh nade modonji e kong'o. Koro alwora mar ng'ato en gima ber king'iyo seche ma wagolo ng'ato e od thieth mar rehab cha. Sama odok e reintegration gi kuma owuoke cha. Bende wasewuoyo gi kuma jok ma kuma nowuoke manokele kanyogo mondo jogo bolok pachgi mondo ging'e ni Orwake. ng'ani magi gik mane miyo omer. Kata omadho kong'o. Koro iyudo ka mano osemiyo ji mang'eny ng'e, samoro ji mang'eny wacho ni oh, rehab ok ti. No. Thieth e chakruok mar wuodhni. Nikech kisewuok e od thieth, nitie gimoro miluongo ni recovery management gi dho ngere. Recovery management ing'iyo ni to ere kaka ng'ani koro biro wuotho tok thieth mare. Iyudo ni ka ng'eny ji dhi tero jogegi, nitie jomoko ma kata gidhi to gijwang'o jogi, gibolo jogegi kuonde mag thiethgi. Ka gisebologi, koro ng'ano chalo mana ni jo rehab go ema nonyuolo ng'ani. Ok gilime. Ok gilime. Ok ging'i chalne. Ni, "Ah, un koro thiedheuru athiedha, mano ng'atu." To wigi owil ni ng'ani samoro nochako mer kaluwore gi alwora mane entiere. Manya bedo ni jogo gin gi wuon mane gitere rehab gi. Pok gifwenyo ni gin ema ne gimiyo ng'ani bedo gi paro mar achiel nade. Ma koro ng'ani ok nyal, pache ok ti maber, koro nyaka omadh kong'o. Mar ariyo, kuonde mag thieth mag rehab mag kong'o kata mag mergi, bechgi tek. An gadieri ni malaria inya thiedho ka in gi siling 500. Rehab ma wan go e Kenya gi tin mokwongo. Kidhi e mbui, rehab ma wasetimo e inspection ma wawacho ni giluwo chike, gitin e 100. Mano kaka Nakada. Nakada nigi rehab achiel. Awacho ni kaka Nakada kaka Kaka osetimo negi Nakada, nonro. kuonde ma wasedhi ma watimo inspection mag rehab gi. To Nakada ni mana gi rehab achiel kende. Ok ing'e ni ng'ado koti kaluwore gi material ma in go. Koro gima timore, wan gi rehab ma wan gi chenro ni wadwa kete kaka center of excellence mondo ji mondo odhi opuonjre kanyo. To gima nyaka wang'i ni en rehab marwa ma wan go bende ne wachak kia mana higni 3 mokadho, higni 4-3 mokadho. Entiere dho wadh nam chumbi Mombasa kumoro ni Miritini. Koro adwa tiyo gi ranyisi no. Rehab no e dwe ka dwe ichule pesa mar 65,000. Mano e dwe achiel. E dwe achiel. To ng'atno ma jatuo modhi e rehab, kithiedhe ma en inpatient, ibiro thiedhe kuom dweche 3 katin. Mano siling 1,800. 1,080. Oh, isego kwano. Ndo niwacho ni en ka en siling 60,000 e dwe. 65 e dwe. Oh, 65 e dwe. Mano chal mana siling 200,000 gi wiye. Kamano. Chieng' ma ng'ani otieko thieth, 200,000 osedhi. To tuo mar merni, relapsing disease, ikelo ng'ato e to kodok e buch, iwacho ni samoro inyalo luoko anguro. To sama ng'ato luoko anguro to kodok kuma owuothe ga pile cha to chuodho nitie. Ang' iyudo ma kodumore ei chuodhono kendo. Mano e kaka mer, thiedho mer chalo. Koro iyudo ni ng'eny ji relapse. Ng'eny nitie rehab nyaka michulo kata mana 500,000. Miyudo ka joma roteke ma lwetgi ber teri e jogegi. Koro iyudo ka thieth mar merni ojwang'e kuonde mang'eny. To kaluwore gi kaka chike nolok mag Kenya ka, county governments nomigi thuolo mar loso kuonde mithiedhe ji nikech gisolo osuru mar kuonde miuse kong'o. Osuru ni iwacho ni en osuru mar richo. Gi dho kisungu iluongo ni sin tax. Nikech sama ji odhi mer cha, kong'o ni samoro ketho od ng'ato. Koro emomiyo waluonge ni sin tax. Koro pesa ni onego bed ni ok en osuru ma ni koro ichoke achoka titiyo kode aoyaye. Pesa no onego bed ni county government ni duoke ema gitimo go thieth. To counties adi matimo kamano? Wanya penjo gi. Mano e penjo maduong'. To kata kamano Aduda, niwacho ni nyaka sani rehab 100 mano kaluwore kod Nakada nosetimo nonro ma bende yango ni rehab mano rehabilitation centers maromo 100 mosebedo kaluwo chik. Akia ni kutimo nonro en ang'o mong'iye rehabilitation centers gi nikech ang'e ni in achiel kuom jogo eko ma bende samoro osebedo katimo nonro kaka apisa mochung' ne puonjo oganda. Kamano. Watimo inspection. Asetimo nonro ne rehabs mang'eny e Kenya ka, by the way. To nitiere giko ma wang'iyo. Wachako gi ng'iyo documents mag registration. Bende omigi license gi county government mar loko ohala iluongo ni single business permit. Obedo registered gi riwruok mane? Kenya Medical Dentists and Practitioners Board. Nikech wan ok wa license gi, wamiyogi gima iluongo ni accreditation certificate. To nitiere migape mopogre opogre ma moro ka moro miye certificate kata license. Iwinjo. Koro iyudo ni wang'iyo, wadwa ng'eyo bende jogo matiyo e iye kanyo be giseyudo tiegruok moromo. Nikech waseyudo shida gi rehabs moko. Nitie moko miyudo mana iketo mana ji ni lemo negi. To ok migi thieth makare. Gima wang'iyo kendo en alwora ma imiye ji thieth mar mer. Kuom ranyisi, kama oketgie no, otanda chalo nade? Kar tedo chalo nade? Be giyudo chiemo maber? Bende muya donjo makare ei ot? Ler bende donjo e iye kuonde ma nindego? Koso jok mithiedhogi gi oketgi modindore odindore ma koro onge kata kaka ji oywe. Ma Gichal mana joma ojwang'. Ng'ato nyalo gamo kendo tuo moro to obiro kar thieth. Wang'iyo gik mopogre opogre. Pi bende jogi yudo. To pi ma giyudo ni gigole kanye? Jogi chamo chiemo machalo nade? Nikech ing'e ni sama ng'ato teri e thieth, samoro jomoko nyalo paro ni ber ka ng'ato koro chamo ring'o kata gweno seche duto te. To jogo mong'eyo wacho ni jok moteri e thieth mag mer, iwacho ni onego gicham alode mang'eny moloyo Maloyo ring'o. nikech alot no luoko dendgi. Nawe ni pi ema samoro nyalo bedo ni luoko. Ah, ah. Alot. Pi be ber, to alot, alode mang'eny dwarore ni gicham alot mang'eny. Koro nitiere gik mopogore opogore ma wang'iyo. E rehab ni, ji mage ma gindiko ka? Nikech rehab onego bed ni nitiere gi an addictions professional. Kaka a nurse, addictions nurse, pharmacist, standby doctor. Samoro ok ginya bedo ni ginya yudo daktari nikech ndiko daktari tich tek to bende gitin. To ng'ama otelo ne rehab ni en gi lony machalo nade? Koro wang'iyo gigo mopogore opogore. Koro kokiyudo 70% e gik ma wabiro ng'iyogo, to ok wamiyi certificate mar accreditation. Yeah. Nikech certificate bende nyaka migi oboke ma bende puodhogi kaka rehabs mowinjore. Kiwinjo gigo te Derrick, ang'e ni in achiel kuom jogo eko ma bende osebedo kata mana katiyo e rehabilitation centers. To rehabilitation centers bende Jacob kik wiwa wil bende nitiere johocho. Nikech johocho ka onge kanyo nyiso ni kayiem nono, donge? Johocho, actually, thieth mar jok manigi chandruok mar mer, johocho play a role mar 70%. Johocho ema play role mar 70%. 70%. Nikech ibo yudo ka ma en iwacho ni mer addiction en a brain disease. Koro jahocho plays a bigger role between 70 and 80%. Ok inyal gole kanyo. Erokamano ahinya. Derrick, kiwinjo ga gik ma bende Adoda yango e chenro mar okinyi ma kawuono, akia ni bi yieri godo ahinya ahinya e rehab kanyo, nikech ang'e ni in achiel kuom jogo eko ma bende osebedo kata mana ka chiwo paro mopogore opogore ne jogo eko ma bende osebedo ka kedo kod yedhe mamero ji. Adwa na ayie gi paro ma migosi Jacob kelono, nikech kadok chien kaka nowacho ni kuonde mag rehab ei Kenya mangima tin. Duogo ei Kaluka kaunti ma Kisumu. Ei kaunti ma Kisumu ang'e ni wan gi rehabilitation centers mag ji giwegi ma kuom mang'eyo gin ariyo. To achiel mane oger gi the county government of Kisumu ma pok gi pach kuomgi ne pok ochako tiyo. Though building manoger to nosebedo launched, but tiyo mar rehabilitation center no to podi. Kendo kwaluwo weche rehabilitation, e weche mag practitioners kata jogo matiyo e rehabilitation centers gi. Chien kacha kata higa mokalo, nwawinjo weche moko mag jogo ma tayo rehab centers ma seche moko ne giketo ni gigolo jochiende kuom jogi. Ma nikech wacho ni wan kaka johocho, addiction en a science. Koro kapok ichako tiyo weche mag konyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji, nyaka idhi e skul ma puodhi. Kosepuodhi to kata tero ji gichiwo courses mamoko mag addictions counseling. Bang' mano then ibedo approved kaka jalno manya tiyo e rehabilitation center. Then ng'ano ma tiyo e awach ni jogo manie rehabilitation center kata jotuo, jogi onego bed ni warito gi nade e rehabilitation centers gi. Number one, alwora mar rehabilitation centers gi onego bed ni ler, bedo maler. Namba ariyo, kaka ne giyudo ji ka, onego bed ni dok chien kata ing'ado oko. Then another thing ma daher keto mbele en ni chiemo ma jogi chamo. Nikech king'iyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji, king'iyo dendgi, gin jogo ma dendgi richo kata giyudo ka ng'ato chalo ike ok chal gi kaka dende chal. Koro gigi ema miyo onego bed ni gichamo chiemo kata maloso dendgi. Gi dho ngere waluongo ni balanced diet. Koro kapo ni magi ok timre, to NACADA kaka gin e sirikal kata gin ema gi license these rehabilitation centers, onego bed ni gidok chien to gitimo nonro kata ging'iyo ni rehabilitation centers mane gipuodho ka, be gitiyo kaka ne gipuodhogi kata giloko kitgi, gin gi seche mitimo assessments gi ema giketo gik moko e lai makare. Then ka jogi osewuok to gi reset, gichako timo gik moko kaka gin kaka ne ging'iyogo. Penjo maduong' ahinya, penjo kanyo. Aduda kawe mana gi kanyo. Bende utimo kendo analysis, udhi chako nyono kendo kaka utimo, samoro usepuodho, uchako ng'iyo kaka chal mar rehabs gintie. Iwacho ni watiyo gi dholuo mani dhano jakwadh chunyi. Wantiere gi rehab ma wasedhi ma wapuodho ma wamiyo certificate mar accreditation. To kiloko tokini, kare gini olose maler moywe kanyo maler moket nyaka equipment duto te. Nikech ging'iyo bi. Wabiro. Ka ler ka ber. Wapuoyogi. To ng'ato seche mo ing'e ni gikuongo gi apply giwacho ni wadwa ni mondo obi uchekwa kaka wadhi. Koro dong' ng'ato ng'e ni dwe no koro nyaka bed abeda maber. To wan gi department moro ni compliance ma en opore apoya, opoyogi. Koro kanyo ema ibiro yudo ka sama wapoyogi to ing'e ni ng'ato kopoyi kara chalo ma kaka wendo donjo e ot to ok ing'e ni obiro biro. Mano eka ibiro yudo chal mar ng'ato maber. Koro wang'iyo ga chal mar rehab gi ka wapoyogi. To oseyudre ni mano en nyawo ma osebedo nikech iyudo ka ng'enygi giloso documents maber kendo giloso ot maber kendo gitimo gima ma maber seche motimonegi inspection. To chieng' mopoyogi, ibiro yudo ka nitiere rem maduong' ahinya. Koro mano chandowa. Koro omiwa chik ni ka wayudo kok giromo, to onego bed ni wakawo accreditation certificate. Nikech certificate onego bed ni idak ka, mana kaka ne wayudi kaka ne Kaka ne nitie. ne nitie chon cha. Koro ok idok chien e yo mar ler, ok idok chien e yo mar miyo jogi thieth. To mano ema wase nikech jo Kenya gin jo Kenya. Ng'ato ka ng'ato dwaro yo mayot. Koro iyudo ka ng'ato nikech rehab mang'eny ng'enygi gin mag jopiny, ok gin mag county government kata national government. 90 kata 5 gin mag gichalo kaka ohala mana kaka koro Aga Khan Hospital en mar jok ma private. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajong neno ote magu. Moko bende oronwa ote kaendi. Jogo eko ma bende osebedo ka tiyo kod kuong' ma bende wacho ni giyudo resruok. Gin bende gin ote makare. Wabiro bedo kwa somogi. Mano mar jiwo jogo eko ma bende osebedo ka kedo kod yedhe mamero ji. Dakika osekalo 1 tok sa 2. Meduru oro ote ma kamago. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Akaw yo matin aduog gi ote kwaduogo e okang' mar 2 bende wabiro bedo kwatieko chenro ma kama. Kik idhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo wi tado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tam iyud mwandu moloso sano sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhoot. Limbado ma Kisumu Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0 7 2 6 3 8 3 8 3. Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduokone erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, Jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Wadhi nyime gi kor wach marwa okinyi ma kawuono kedo gi yedhe mamero ji. Nasingora adhi kawo ote magi, wan akawo ote ma bende nitiere. Bang'e ang'e ni Aduda kanyakla kod Derrick mwantiere godo kwadhi nyime gi twak biro bedo ka duoko moko kuom penjo ma samoro oganda dibedgo. Kinyalo ketna moko kuom ote ma bende osedonjo. Nitiere kanyo ote moor gi Ongwen Elias. Owacho ni nonro mar Nakada no en adiera nimar sani thoth rowere odonjo e njaga kod yedhe mamoko mamero ji kendo omiyo wigi tek ma kata jonyuolgi ok winji ok giwinji ka kwerogi marach. Erokamano ahinya. Ote machielo asom kanyo mar matin e kor gweng' kae. Ife gi njaga emedo timbe mag mer kor gweng'. Ote machielo asomo kanyo mar janeno marwa Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho ni Sharon isemolo e twak kendo nitiere kodwa. Yedhe mamero ji gima ber iwacho ni yedhe mamero ji gi gima ber mane ma bende jok mamadhogi yudo nikech ng'ato ok nyal timo gima oneno ni rach. Koro kata wawuoye to ok gilokre, donge mano koro wachgi? In koro iwegi e lwet nono. Idhi nyime kiwacho ni nyocha eka kong'o onego ji dabala. To gima dhiera ni mano ok omonogi weyo. Koro gi pacha, sirikal omany yore te ma de gitiek godo wach yedhegi mondo orum. To kotamre, we chik okaw kore. Erokamano ahinya. Ote machielo Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni yedhegi ji nyiewogi nikech yudo yot. Tinde gi e lela nikech jogo mochung' yedhego kawo jouso koro ji iyudo ka obila luorore kuonde mergo kendo kosegonygi to gidhi. Imedo ni sirkal onego los chenro mar puonjo joma tindo wi yedhegi kendo ka ber to onego omany ne rowere tije mondo kik gibed idle. Kong'o oserocho miere modhuro kendo thoth miere odong' gunda nikech yedhego. Iwacho ni winjowa kintiere Umoja. Erokamano ahinya kuom ote mari. Seth Ngudi, iwacho ni imor gi twak ma wantiere godo ewi yedhe mamero ji. Inenowa kintiere e gwenge mago mag Ruiru. Ote machielo Edi, indiko kanyo gi dholisha biro bedo kasome. Indiko ni closing bars who sell licensed drinks drives alcoholics to illegal available brews. Iwacho ni Nakada ought to be the iwacho ni onego bed ni duol mar Nakada ikete bwo migawo mano mochung' weche mag thieth e pacho ka kopogore gi duol ma bende kopogore gi bwo migawo moketgie mano migawo mar arita. Iwacho ni prisons, alcohol and drugs find their way in. Nakada is heard of in the press. Kong'o neko kata Kisumo kae. Ibiro bedo kidwoko mana Aduda. Dibed mana ni fwambo kende mudhiye, ok udhi e gwenge. Asema ne utimo gik ma bende Edi wacho. Wacho ni osebedo komadho kuong' kuom thuolo mano mar higni 30. Wacho ni osebedo e rehab nyaka e gwenge mag Uganda e higa mar 2012. Bang'e nochako make kendo kama mapima mokete Kodiaga prison kuom thuolo mar dweche 6. Owacho ni bende osekete e suptal gi tuoche matama. Nyaka sani owacho ni bende nosetemo kata mana kawo ngimane, sani owacho ni oware kendo owere kod kuong'. Mano Edi Oile. Wagoni erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Mano ote mag jip ne oganda ma bende osebedo ka kedo kod yedhe mamero ji. Wamake mana gi kanyo, ote nyalo bedo ni ng'eny, abiro bedo katemo somogi kodhi nyime gi chenro ma kama. Akia ni ibiro bedo kiduoko mapiyo piyo Aduda kapok bende wawinjo Derrick gima dewachi kaluwore gi ote modonjo. Achake gi Seyo. wach mar Nakada giwinjo mana e press. En adier ni seche ma watiyo samoro wabedo gi jogo ma fwambo wach kata jogo ma keyo weche. To kata kamano Nakada otiyo. Onego bed ni ji ong'e to Nakada tije en mane? Nikech Nakada achiel kuom tije kacha en mar puonjo ji mondo owere gi weche mag mer. To puonjo ji watimo e yore mopogore opogore. Wamiyo ji tiegruok, jogo mantiere e skunde, jopuonj, wamiyo kata jogo ma mantiere kuonde mag tichgi kaka jojua kali, yudhe mok dhi e tich, wapuonjre kodgi. E gwengewa mag Kisumo, wan gi ofis mar NACADA ka, ofis mar Kapisi kaendi, Mugoya building kaendi, ma kidwaro kony moro amora motenore gi kaka inyalo miu tiegruok, inya bir miu kony moro amora kaluwore gi tiegruok mondo ji owere gi kong'o, idhi kanyo. Kendo nikech wan jogo mag jo sirikal, watimo mano nono. Obed kanisa, obed musikit, obed baraza, wanya bire. Kamano. Kogwelu. Kogwelwa. Mar ariyo, amor ka ng'ato okelo wach mar NACADA ni en e bwo Ministry of Health koso mar Internal Security. Security. Wayudo ni NACADA nitie internal security. Nyaka nene chake osebedo under internal security. Chon ne en office of the president. Koro wayudo ni weche mag mer gi tiyo gi yedhe mag mer gi ok en aena wach mar thieth kende. En also a security matter. To e board mar NACADA nitiere jogo mochung' ne thieth ma bende bire. Nitiere director ma mochung' mowuok kuom Ministry of Health, nitiere director mochung' mowuok kuom Ministry of Interior, nitiere mowuok kuom Public Service. Koro gin mopogore opogore. Koro gini en like what we call gi dho kizungu multi-agency. Nikech kedo gi kong'o kata kedo gi mer ok owene aweya wach mar thieth kende. Nikech nitiere loso nyaka chike iye kanyo matayo weche mag mer kata mageng'o mer. Koro ok onya bedo mana sani obedo under Ministry of Interior to mano ok onyiso ni Ministry of Health be onge gi gionge gi lemo margi ei NACADA kanyo. Gin be gin gi lemo margi NACADA. Nikech kiwacho ni en weche ma ok tenre kod arita, nikech nitiere jomoko ma bende oseng'iyo mer ma kok oyudo kata mana omenda, gidhi loko mana mwandu ji, to gidhi to giuso, ka giseuso to gidhi madho godo kuong', donge? Kamano. Loso bende kotenre nitiere neno mar piny nitiere NACADA bende puonjo kata rowere wach sensitization ang'e ni utimo, kinyiso kaka utimo, inyalo mana wacho Neno ka nyathi ng'ama mer, to e skunde mopogore opogore wasepuonjo jotiegruok, wasepuonjo nyaka jopuonj gimiluongo gi dho kizungu ni life skills. Nikech seche ma nyithindo nyaka wapuonjgi kaka ginyalo donjo e weche mag mer iluongo ni use. Ka watimo nonro ne wayudo ni nyithindo ma jo klas kata grade 5 yudo ni nyithindo gi ok inyal ni ma en kong'o to ma en gima kama kama. Nyaka ipuonjgi ni to ere kaka inya dak e alwora ma kong'o nitie to in ok imadh kong'o. Koro wamiyogi gima iluongo gi dho kizungu ni life skills. Mondo koro ko obedo kata e kanyakla mar ji mamer, onya ng'eyo kaka ogeng're mok odonji e mer. Mar ariyo ne mano, wapuonjre gi jo, wamiyo jonyuol tiegruok gimiluongo ni positive parenting. Inya bedo janyuol makare nade? Nikech Joluo nowacho ni guok luo nyuongo min. Akia omiyo ne giwacho ni luo nyuongo min. Mano ngero. Mok kata nyuongo mar wuon mare. Gima timre en ni kido ma ji nitiere go gi ng'eny gi gibet giyudo gi e alwora margi kuma onyuolgie. Iwacho bende ni jonyuol e jopuonj ma mokwongo kapok nyathi odhi e sikul. Nyathi puonjre gima oneno kuom janyuol. Koro wamiyo jonyuol tiegruok mondo ging'e kaka ginya tayo nyithindegi. Pogruok mar janyuol kata pogruok mar dhano gi le moko en ni dhano sumo wach kata timbe kaluwore gi kaka otenre gi dhano wadgi. Yien nyalo dongo ei bungu ma ok olwere, to dhano nyaka lwer. Janyuol nyaka chik nyathi. Koro wapuonjre kata watiegre gi jonyuol mondo ging'e kaka ginya chiko nyithindegi mondo nyithindegigo obed joma kare. Ka janyuol ywa nyasore mbele nyathi, kata ka janyuol ywa ndawa kata kwesi e mbele nyathi, dong' nyathino bende biro chako puonjre. Nitie To mano nyithindo nyathi mong'e ni ang'o matimore e alwora. kamano. Nitiere nyithindo mang'eny ma samoro kong'o oketi e frij. Koro seche ma janyuol odhi e tich, kaka koro nyithindo loro sani, in ing'e nade gima ogol e frij to Dong' komadho? oyuomo ayuoma kong'o kanyo. Nikech ka wan ong'eyo ni ibiro- seche mimadho ga wine ni cha, imor ahinya kendo imiye nyaka pocket money. En be koro odwa winjo mor ma in bende e alwora. Kamano. Erokamano ahinya. Derrick, ahinya jonyuol kinde ma bende nyithindo nitiere rusa. Wang'eyo nitiere yueyo mano mar mid-term. To kinde ma kamagi wang'eyo nitiere jonyuol ma bende osebedo ka tiyo kod yedhe mamero ji e udi. Aduda nosewacho ni imadhogi e bar kata mana e beche mopogore opogore ot ka bende imadhogi kendo sani samoro oketgi e frij, samoro iketogi mana e lela. Sama intiere tich, nyathini to yuomo kong'o e ot. Adwaro mar mondo mi ilose mano kanyakla kod ote machielo ma bende intiere godo. Nitiere janeno marwa ma bende iluongo ni Eddie Oile ma bende nonyisowa sigande ka bende owacho kaka kong'o osekete e tembe mopogore opogore. Iwinjo kanyo kata mana mag suicide, mano mar ngimane e kinde mamoko. Derrick. Wuona e penjo, ing'adori. Erokamano ahinya. Derrick, adudo tieke gi kanyo. Wang'e ni sani nyithindo nitiere yueyo donge? To nitiere jonyuol moko mosebedo ka tiyo kod yedhe mamero ji e udi. Anenore ni Derrick iwinja? An ok kamano ahinya. Kata bas duoko moro amora mintiere godo kotenore kod penjo manodonjo. Nenre ni Derrick nitiere gi achiedh nade mar winjowa kanyo. Apenje ni ok owinji to bende owacho ni ok owinji. Koro samoro ok owinjwa kata mana ong'adre. Ang'e ni biro bed ka iloso weche mago mag tudruok. Kopogore gi mano Aduda, dong' walose bende matut kotenore kod jonyuol nikech kaka Nakada bende en geno marwa ni upuonjo jonyuol. Nikech jonyuol samoro nitiere timbe mwatimo kata e ot ma samoro ok wanyal ng'iyo ni nyithindo. Ing'e ni samoro wan watimo gi atima kwaketa ni nyithindo nyalo kopo timbegi. Imadho kong'o e mbele nyathi, nyathi neni gi nyakongi moro brown bottle in godo kanyo, kata mana nyathi matin to aneno ni nyathini samoro neno ni an aduong', magi gik joma dongo. Nitie jonyuol ma wasemako kama ing'e ni chik mag Mutudho wacho ni ok onego nyathi rowerni odonji kuonde mimerie kata migi kong'o. Emomiyo ineno ka kata machupni mag kong'o ondik ni not to be sold for under 18. Nikech rowerni pod dongo. Obuongo pok obedo motegno kapod in gi piny mar higni 25. Koro wayudo ni ng'enyne ndalo moko nyiche watimo msako e gwenge mag Nairobi ka. Tiyudo ka ng'ama miyo gi dichuo gin gi nyathi ma ja higni madhi 8 9 kama. Gin gi ring abula, koro weekend ero biro. Gin gi ring abula, chupni mag kong'o mag pilsner be nitie kanyo. Atimo mos naluongo nying kong'o. Mano mana ranyisi. Oneno gima seche ma ng'ato mer, onya bedo ng'ama onjawore. To magi gin joma jonyuol. Ibiro neno ni jonyuol natimo nikech ma en gima ni e gima ber. Biro timbe ma in ema initimo. Gi dho kisungu kiwacho ni nyathi reflection of the parents. En ranyisi mar jonyuol. Koro iyudo ka ng'enyne jonyuol timo timbegi to ok ging'eyo ni giketho ne nyithindo. We apim ni gimoro ndalo moko nyiche wantiere gi kanyakla kata riwruok mag ji mopogore opogore makedo gi weche mag mergi. Wik mokadho cha. To laktar moro miluongo ni Mukolwe nowacho ni ndalo moko nodhi e riwruok moro e bura moro to ne en mar jonyuol gi nyithindo. To nyathi kanopenje ni inya gombo mondo ibed nade kibedo ng'ama duong'. Ne ambe kabedo ng'ama duong' Angombo mondo aywa ndawa kaka wuonwa ywaga ndawa. Mano ranyisi marach. Nikech samoro nyathino mor koneno kaka iro mawuok e um wuon gi. Ing'e gik mamoro nyithindo gin gik mopogore. When I grow up, adwa bed kaka in. Koro Mano paro ni ranyisi marach. Wuon gi ne dhoge omoko. Mowacho ni kama kidwa bet. Chakre kawuono awe madho. Awe ywa kwesi. Awe ndawa. Nikech janyuol ka janyuol gombo ni mondo nyathine obed gi ngima maber moloyo kaka en. To janyuol neno gima chanda ni ema nyathi nikech rich ndawa lich. Ong'eny moloyo ma riyo mar kong'o. Nikech ndawa kata koth chwe oko. Ibiro dwaro mondo idhi iywaye kata mana hira ariyo. Addiction mar ng'eny malo mar kong'o. Mlumbe ng'eny ahinya. Riche duong' ahinya. Koro mano e gima timore. To kik wiyi bende loso kod achiel ma bende yedhe gi kelo ne ji cirrhosis ma kong'o kelo, wantiere kata gi lung cancer ma ndawa kelo, e kind kata mana tuoche mamoko. Jomoko bende nitiere kata mana tuoche, ka awach ni nitiere kod kute mag ayaki, koa ni isemadho kong'o, to koro ilando ir jowetegi. Wantiere kod iye mohiu, mago ma bende rowere samoro nyalo donje, mago early pregnancies, bende kind mamoko. Akeni Derrick bende winja gi sani, kintiere kaunti ma Kisumu. Awinji maber. Erokamano ahinya. Wago ahinya mos kaluwore kod ng'ikruok ma bende niyudo. Ne nitiere ote mamoko ma bende nodonjo kaluwore kod yedhe mamero ji. Nitiere achiel kuom joneno magwa miluongo ni Edi. Kintiere kaunti ma Kisumu, nowacho kaka kong'o osetime, kong'o ma kamagi dong' winjo bende achiedh nade ma bende okelo. Mana ka jahocho nikech ang'e ni okinyi ma kawuono nitiere mana jopuonj gi sani nitiere yueyo mar half term. Okay, paro madachiw ne Edi en ni gigo mikelo gi midekre mag kong'o en gigo mwanya geng'o. Lakini nitiere jomoko ma ok nyal geng'o gi gin giwuon. Nyaka giyud kony kata sir mawuok kuom anyuola gi kata familia gi. Nikech iyudo ni seche moko families magiaye gi nonro mar NACADA nogolo ni atamalo 7.2 mar mago nyithindo mag primary osetiyo gi kong'o. To atamalo 23.4 mag nyithindo mag sekondar bosetiyo gi kong'o. To duto nyithindo gi kuonde ma gikale kata ka gia skul ka gidok ot, pubs kata clubs ni mana e bath yo kuonde ma gikale. To kaka Jacob nowacho, nyathi seche moko odwa notem, odwa nowinj kaka ng'ama oneno ga cha kokalo kodhi ot, ng'ano winjo nade. Koro emineno ko odhi to ochako madho gini mos mos. To bang' ndalo machuok kata ndalo mang'eny, iyudo ko obedo addicted to gini. Penjo moro be nowach ni iyudo ka rowere matindo matiyo gi yedhe mamero ji gi, gibedo gi wich matek. Ngere waluongo ni conduct disorders. Iyudo ka seche moko wan kaka johocho iomonwa nyithindo kidienje mopogore. Seche moko jonyuol ema omogi, kata seche moko sikul ema ondiko barua ni mondo gibi. To iyudo ka kiwuo gi nyathini mos mos, tiyudo ka e familia mowuoke cha, babagi kata min gi dhi to kawo kong'o e center kata e pub, to oduogo go e ot, Koro en gi bane moro matin e ot ka. Koro koya e tich tomadho kongeni e mbele nyithindo. Ka ema nyithindo gole tabia mar madho kong'o ni. Ema koro ging'iye gi madho kong'o nikech seche ma janyuol onge cha. Kiswahili moro nowacho ni paka kitoka panya anatawala. Koro nyithindo gi gidonjo e timbe mag madho kong'o gi niwach jonyuol gi emomiyo gi access mar kong'o gi. Koro daher nyiso janyuol nikech NACADA oloso intervention moro mwaluongo ni family based gi dho ngere ma puonjo jonyuol kaka ginyalo wuoyo gi nyithindo matindo e weche mag addiction kata kong'o gi kong'o kata gi yedhe mamero ji. Nikech seche moko wan kaka janyuol wanya bedo ni in e ot ka lakini ikia kaka nyathini chal. Koro curriculum ni nya nyisowa kaka wanya konyore gi nyithindwa wang'e pachgi gi yedhe mamero ji. Nikech inya yudo ka nyathi moro nyithindo moko mantie environment ma iuse kong'o lakini ok gi pok gitiyogo kata ok gibi tiyogo e kit ngimagi. Meaning ni parenting mar janyuol play a big role e dongruok mar nyithindo. Erokamano ahinya nikech thuolo chiegni ng'ado wa wadong' gi matin e dakika 10 mano mar tieko chenro ma kama. To bende kong'o bende kata mana kong'o kata mana yedhe mamero ji nikech wang'e ni nitiere kong'o nitiere ndawa e kind mamoko mamoko bende ok opuodhe e pacho ka to bende waneno ka ji tiyo godo. Akia ni kaka NACADA bende utimo ang'o kotenore kod mano. Wantiere gi cocaine gi heroin e kind mamoko. Kata kamano Derrick daher mar mondo mi iduokna penjo mano motenore kod yedhe mamero ji tembe ma bende gisebedo ka gikelo nikech gisebedo ka gikelo tuoche iye mohiu e kind rowere. Jok ma bende osebedo ka madho kong'o bende moko kuom gi nitiere kod tuoche mopogore opogore mano moriwo kata mana tuo mag ayaki ma bende moko samoro lando. Madho kong'o iwacho ni your brain kata mind ok ipar mano. Okay, weche mag kisebedo intoxicated kaka idende no en ni ibedo ng'at moro ma ikia gimitimo. Kata ibedo in an unconscious state. Nikech seche ma gigi timore, iyudo ka jogo matiyo gi kong'o gi, rowere matindo iyudo ka gibedo irocho ratiro margi. Kata gi dho ngere waluongo ni rape. Ema kelo tuoche mag ayaki gi. To kata seche moko wa develop tuoche moko mag obuongo. Ma seche moko kibiro Kisumu kae, Kisumu County Referral Hospital, ward mar 8, atamalo maduong' mar jogo manie e ward no gin jogo ma mane tiyo gi yedhe mamero ji emomiyo gin kanyo. To yedhe mamero ji gi ok gin mana ni tuoche ma gikelo en mana mag obuongo go. Seche moko kata girocho ng'ama tiyo gi yedhe mamero ji ni kare. En ng'at moro ma obedo masilwal ma kata yamo nyakalo kode. Kata seche moko iyudo ka jogo matiyo gi yedhe mamero ji gi, kaka niwacho chien kacha, gi develop lung cancer kuom jogo matiyo gi kata kendo seche moko iyudo ka jogo matiyo gi kong'o ahinya gi develop liver cirrhosis. Mano e duokona. Erokamano ahinya. Ang'e ni waduogo yieri to wabiro bedo ka wawinjo wachni mogik. To Aduda yedhe mamero ji gi nikech mamoko mano mogik mano mar higa mar 2022. Rowere mathothne tiyo kod yedhe mamero ji mantiere kind higni 15 nyaka 24. To kwaneno gik ma gitiyo godo cannabis mano nyasore gigolo kanye to nyasore to kunya nyaka e pacho neno nyaka e sikunde. Koro nyithindwa koro oduogo e gweng'. To an gadieri ni sama gidok e skul, nyithindo ma joywa nyasore biro dok gi nyasore. Emomiyo ineno ka seche moko jopuonj oketo police dog, sniffer dog. Ng'weyo, ng'weyo mondo bege. ong'we ni to misigo mage ma nyithindo gi dok go e skul kuonde mag tiegruok. Gima timre en kama. Giwa mag Nairobi gi To gima timre ni nyasore nyaka nene hali ya uchumi ok hiny nyasore ahinya. Nikech akwata mar nyasore ni in ibiro yudo beche ok idhga ahinya. Pod omakoga dhogwa gimomiyo en beche ok idhi. To nikech nyasore ipidho e gwengewagi, onge gweng' mar Kenya ka mok inyal yudo mopidhe mok opidhe nyasore. Apedha kotimo ka obila mako. Kok otimo apedha to odhi mana Ging'e komako. nitie jonyuol makia kata ni nyasore no chalo nade. Samoro opidhi kata e puothi to ikia. E puodho, diere moko ne wadhi e sikul moro e bute kumoro Nairobi ka. To wapenjo ni to donge nyasore nitiere e flower bed ka? To nonyisowa ni ee nyasore nitie. Nyithindo ong'eyo to jopuonj to kia. Manyisre ni ng'eny ji nyasore inya pidhe e odi, inya pidhe dalani to in ikia. Nikech ng'enyne iyudo ka in janyuol in idhi otong'o in ikia gima timore. Kuma giyudie kodhi ma ma gipidhe in ikia. Nikech inya kete e flower bed mari. E chiel kanyo inya kete. To ikia ni ing'e mana ni maua samoro buya. To nyithindo bende ti oriekore nikech gima wan jonyuol watimogo makosa maduong' ahinya. En ni waparo ni nyathi mane wanyuolo cha pod en nyathi. Nyathino dongo obwongone tegno mana kaka higni medo lokre. Koro iyudo ni in samoro ichwo wiyi piny idhi e kuonde mag yuto gi e tich. To nyathini ong'eyo seche ma ong'eyo gima mori gi gima wang'o iyi. Ong'eyo gima ihero gi gima ok ihero. Koro wang' ma gima miyi ihero cha ema obiro miyi. But en the real him or her ogolo ga seche ma koro ionge bute. Emomiyo iyudo ka seche moko janyuol ng'iyo ni nyathini nyo magi nyasaye iwacho nyathina koso nyathi ng'ato. Nikech samoro in gi nyathini lakini nyathini no in wendo kuome. Ing'e ni inya bedo wendo e Kuom odi. nyathi. Inya bedo wendo e odi bende. Inya bedo wendo gi nyathini. Nikech inyuolo nyathino, ok ochuno ni ibiro ng'eyo kit nyathino. Koro inya ng'eyo kit nyathi kibedo kode machiegni. Ugo kode mbaka. Jonyuol mang'eny inya penjo ni oh, e odiochieng' inya igo mbaka nyadidi gi nyathi. Samoro odhi otong'o, odhi orako, oduogo modeko ka nyathi osenindo. Ehe. Samoro mana e odira kende ka Gokinyi, ng'ato ang'ata ang' wuok mopogre. Bedo janyuol ok en chulo ofis mar sikul. Ok en miyo nyathi chiemo kata ng'iewo lepe. Bedo janyuol en gik mang'eny. Nikech iyudo ka jonyuol mang'eny kia nyithindgi. Nyithindo koro dongo gi, wawacho ni gidongo gi buya mag timbe maricho. Chieng' ma koro ibiro fwenyo ni nyathini en kata mana jakot nyasore, iyudo ka koro osedonje gi tiende gi wiye te. Erokamano ahinya. Asomo ote ariyo kasto awinj ote maru mogik ne jopiny kwatieko chenro sa oserumo. Kinyalo mana ketna ote ariyo naneno penjo moro kanyo ma bende japiny bende napenjo. Geno mara ni unyalo yudo thuolo mar duoko. Nitiere ote mane oor kanyo gi Stainless Job Engineer. Iwacho ni gima ang'eyo en ni kong'o ok rach to joma madhe mokalo ema richo. Gima amo iwacho ni gimoro amora ka itimo asasa to nyaka obed marach. Naneno kanyo ka bende ichuogo muma mopogore opogore ne joneno magwa kunyalo somo gero ni dhi mbele kiwacho ni kata mana kim, kata mana pi kimodho 10 dichiel. Ok wacho ni somnwa bugegi ei muma magwa ukawo screenshot mag muma ma kamago dho somo. Asomo te machielo Seth Ongudi iwacho ni apenjo mana ni bende nitiere intervention ma unyalo recommend mwanyalo tiyo godo e geng'o landruok mag yedhe mamero ji e mbalariany kata colleges. Geno marwa ni welo mantiere godo biro duoko. Achako di Derrick Otieno e bwo dakika achiel wachne mogik rom gi John kaluwore gi thor wach okinyi ma kawuono. Wachna mogik kaluwore gi twak ma wabedogo kawuono en ni wabed jogo mohero ngimagi to wabed jogo marito ngimagi nikech obuongo e engine mar del ma ka obuongo ok ni kare to del be ok ni kare. Koro daher mana johera kata ni kinya bedo ni in moro amora kata in gi stress donje inya bedo ni procrastinate problem ni ibed piny gi jahocho okonyi kono timany osiepni moro bet kodi muwuo kode mondo okonyi gi paro makare. Kamano. Erokamano ahinya Derrick kuom ote ahinya kuom yudo bende thuolo mano mar twak kod onagi achiel kachiel kintiere e kaunti ma Kisumu. Jacob Aduda, in bende amiyi thuolo ote mari mogik. Samoro bende duoko minyalo duoko godo Ongadi ma bende napenjo ni bende nitiere intervention ma unyalo recommend minyalo ti godo e geng'o landruok mago mag yedhe mamero ji e mbalariany kata colleges. Erokamano. Watiek gi duokono. Wasebedo gi program mar iluongo ni workplace intervention gi student staff welfare intervention. Magi duto te wasemiyo tiegruok jo mbalariany, jogo matayo mbalariany mondo nikech gin ema gibedo gi josomo go ndalo mang'eny moloyo jonyuol kata gwengegi ma giwuoke. Koro wamiyogi tiegruok kaka ginyalo ka gifwenyo ni jambalariany nitiere gi shida mar kong'o ng'ato ne nyalo mera mera skul kata matuo goye to kare rumo mana kamano. Tiegruok mondo nitie mang'eny wan geno ne wabro konyre kodgi mondo wakonygi loso chike ma bende nyalo tayo yore mag mer nikech chike mantiere gi onego bed ni ging'iyo yore alwora mar kanyo gi kiosk bende oyiene jogo mondo obed gi kiosk kanyo e ohala gi bende nyaka wang'e ni mbalariany somo buogo gi yudo ka bongo dhano bedo machua ka en jahigni 50. Mar ariyo ne mano, wakonyo gi kata mana jo staff, jogo matiyo e mbalariany mondo kaka jok ma ngire kata jok moko jopuonj mantiere e mbalariany mondo gin be ging'e kaka ginyalo konyre gi jowetegi manigi shida mar mer. Koro nitiere chenro makonyore gi jogo matiyo e mbalariany gi jogo matiegre e mbalariany. Kamano. Erokamano ahinya Aduda, in bende agoni erokamano. Kata kamano kapok watieko aneno ka ng'ato bende wacho ni en adie, en iwacho ni nyinge Adiedo Cosmas kintiere Korwa Center Migori. Penjna pisa no tiend the word Nakada in full. Oh. Haya. Hey. Mana National Authority ero nyisgi. Wapimnu. Nakada ochung' ne kiwache Mano ma en Nakada. Koro mano National Authority for the campaign against alcohol and drug abuse. Cosmas Adiedo gido mara ni winjo Nakada in full ni en ang'o? Samoro luonge Nakada, Nakada, Nakada. Mara mugo dwa luonge mana in full nikech iwacho ni bende ong'eny e dhoge. Kok mana agoni erokamano ahinya bende Aduda kuom biro e twak okinyi ma kawuono kanyakla kod Derrick Otieno wagwero Kanyakla kod joneno magwa ote ni yore atemo mara gino mar puonj ma inyalo tim ne jonyuol ne kata bed ni gionge kata mana after kik bed ni kata madhe mbele nyithindo kata ndawa kata bed yedhe machal nade wabed uru jogo eko ma bende ritore e yo makare nyithindo bende wabed joluor bende wabed nyithindo nitiere nyathi to bende nitiere ng'at maduong' donge kok mano dakika en 40 tok sa 2 mar okinyi gi kanyo makiluwe giko mar twak mana kama mana tayo e chenro ni nyinga Sharon Ong'awo mabiro en chenro mar pok opogore. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Alice, penj laktar. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Ng'e kuma inyalo konyorie kapo Laktar wuok tich nyaka chak saa 2 odhiambo. Ramogi TV. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Crushers ma waloso gin crushers marego kidi mar gold iluongo gi ni ball mills. Moro mintiere machiegni mar pogo kawuono kaneno toka inyalo neno designs mopogore opogore mag lewni ranyisi ni kawuono kendo dwaro twakie en kotenore kod chenro mar kaka fashion and design nitiere nyadendi pok nosomo nyaka e sikul omiyo chieng'ni bedo Kawuono wabiro bedo kwatimo chenro mar pok ma bende osebedo ka puonjo nyadendi ma bende osesomo kos makama kuom higni 4 gi sani en japuonj mano mar fashion. Ma en chenro mar bore nyinge en ng'a ginero ma bende lernwa. Millicent Ambo Oluoch, puonj mar fashion, an be an designer atweng'o, mano kaka tich tiyo. Sani an japuonj apuonjo skul mar mantie Nairobi. Mana kaka ng'eyo sigand Millicent en ng'a mano mar fashion kaka isomo. Mana nyako ma simple katin primary watimo doli kaka ohero mek doli twang'o nyaka bag kana nachopo e secondary eka koro atimo design eka na napuonjora mana tweng'o gi lwedo mar lwedo. Fashion design. Kasetieko eka koro achako mar gi puonj attachment e school e fashion house nikech mag attachment fashion house ne tek kabisa so nayudo fashion school. Sasa koa kanyo ema achako puonjo nyaka sani. Millicent kaduoki mana chien ginere mabende ni Nisomo fashion mane mbalariany mano mar Maseno kuom thuolo mar higni 4. Ang'e ni ji mathoth samoro nyikwa Ramogi Ajwang' ok nyal ng'eyo ni isomo. Inyalo mana lero negi matin kotenore kod course mane itimo. Parents mang'eny ok dwa ni ji oti som gik lwedo nikech an atieko secondary nayudo C plus nawinjo marach nikech nok achopo ma dwaro but wuonwa noyiena ni atim fashion noneno gik matimo e ot natweng'o bag mar skul ok nonyiew natwang'o nyaka lewni ka law maybe narwako to bet matin ka trouser for nobet machiegni ng'ado to bedo short so, noneno gik matimo yie natim fashion e mbalariany jo parents mang'eny ok dwar ni ji otim gik gik ma kamago lakini wuon natim fashion e mbalariany to ne ber kabisa hero timo fashion an sani piny sani skill ma miyo ji pesa so parents they should encourage nyithindgi notim gik lwedo nikech nyithindo mang'eny nigi talent lakini parents gi ok yie ni gitim gigi so parents should encourage their kids to do fashion at a secondary level. Bang' thuolo mar higni 4 bede mbalariany, nyaka sani koro ipuonjo. Diwach ni course ma kamano osekeloni ber mane, lokruok mane miseneno e kit ngimani? Nayudo experience mang'eny, I interact with people from backgrounds mano konya nyaka mar fashion, tiegruok mar fashion, gin ang'o ma bende timore? Tiegruok ma kama oriwo ang'o? Fashion ni gik mang'eny timore ok tweng'o kende ji tweng'o mang'eny nyaka moko law ng'ato twang'o irwako ichungo achunga ka giposto e social media nitie tweng'o an be atimo miluongo ni fashion cycling anyiewo mtumba aloko aketo no fashion kende nadhi somo tweng'o somo fashion paro mana ni idhi somo bedo fundi that's what they think but en gima duong' gik maber timore neno antie kae be. Millicent kaka chal kata mana rawera mantiere pap utimo fashion e pacho ka. Chiro mar piny Kenya kotenore kod akia ni inene nade? Ji oseke koso nang'o? Chiro ber ji mang'eny timo fashion kata e skul ka ji mang'eny biro puonjore nyaka joma osetieko skul gibiro medo somo fashion. Chiro ber lakini gima challenge mantiere ni ineno economy mar Kenya ni piny koro ji ok nyal nyiewo bei law bei matek. And kineno kidhi nyiewo the fabrics bei tek koro nyiso ni ogol 5000 e one attire convince gi koro ji mang'eny nyiewo mek ma gi e chiro koni Gikomba mitumba ema ginyiewo mang'eny koro mano duokowa piny matin lakini chiro to ber ma chal ni fabric ni bei tek koro kiloso law convince ng'ato ni onyiew owach yudo mar 500 chiro mar fashion to duong' kabisa duong' to nigi pesa nyiewo kata mek bei matin kuna kidogo kela Kotenore kod nyisruok bende ang'e ni kotenore kod fashion bende ujachulo ujachiwo thuolo mano mar nyisruok. Kotenore kod nyisruok exhibition ma bende itimo e pap mar fashion chal nade? Exhibitions to ng'eny nitie mang'eny ji mang'eny koro ing'e ni gi wenge gi oyawre gineno the fashion industry grow it's growing koro the giluongo ji ni o exhibit for example an noluonga e Kibera Fashion Week mano ne exhibition mara mokwongo. Because I'm just starting, mano ne en mara mokwongo and ne opportunity ma nikech gipuonjowa gik mang'eny exhibition ni how wa showcase fashion runway, models orwako lewni, ne ber kabisa. Opportunities gi nitie mang'eny e social ma wayudo gi mang'eny ka for example ma Kibera ni ne ayudo mana e Facebook. So jorowere I encourage ni gi social media opportunities nikech gintiere opportunities to ng'eny e industry ni. Okinyi ma kawuono, Millicent, nyakorom Gajwang' manenwa kopenji ni fashion en ang'o? Nikech an kaka Sharon bende samoro aneno ga lewni mitwang'o ma jomoko samoro ringo e runway. Mano kendo ka ichako iparogi kotenore kod mano. Ing'e fashion en art, and art is a way of expressing your feelings and emotions and creativity. Koro nitie designers moko, nitie categories mag lewni, ready to wear, day to day, just please the eye mondo ifurahi mag rwako every day, day to day. It's just exhibition only. Millicent, okinyi ma kawuono ka an adwaro mar mondo mi atim fashion, ang'o midwaro? Requirements de bed ang'o? Nikech ang'e ni samoro mane penjo, moko kuom penjo ma joneno magwa penjo okinyi ma kawuono. In ibed gi passion. Ok oyot, ok oyot mang'eny e piny ok yot, but kin gi passion in miterori kendi, ok ni ng'ato opushi idhi itim gino. Kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Mano tu ema anyalo wacho ni dwaro. Because kata kionge pesa mang'eny, nitie skunde ma bechgi tin minyalo puonjori, nitie YouTube, kin gi bundles i watch tu mos mos, but kin gi passion no, inyalo time. Ok passion only, you can do. Sani ipuonjo mana ma bende wantiere ka. Ipuonjo ang'o, nyithindo mage ma bende samoro kata mana joma dongo inyalo nade? Ni higani natimo attachment e skunde napuonjo apuonjo over 18, kata mine be biro, jowuoyi be biro e skundni, ok nyithindo matindo kende. Ata nyithindo gi jok madongo be, onge age limit mapuonjo. Dibed ni en puonj mar tweng'o kende mupuonjo, to thuolo bende samoro ng'ato nyalo penjo ni thuolo maromo nade ma bende ibiro bed kipuonja mar mondo mi ang'e? Wapuonjo from 3 months to 6 months to one year. Ema ji biro somo fashion ni. Kotenore kod designs bende un designs Collection manatimo ni ne watimo 10 pieces, naluonge ni random thoughts. Gik maparo, ing'e, as a creative, as kiwuotho, kinindo, nitie gik miparo apara. Magi ema gik maparo ema obiro. Pap mar fashion nyiso ang'o nyalo miyo design kaka in obi gi designs mopogore opogore? An aneno kipinde mag fashion mang'eny ema miya ideas, ema moko aketo e designs ga 'cause ideas ma but watch, kaneno kipinde mang'eny mag fashion and consuming a lot of fashion content ema gimoro manyalo loso maber. Ang'iyo be ma ji moko timo ema konya timo. Ochuno achuna ni ng'ato nyaka tiegruok mana e sikul mondo mag designs, weche mag fashion, koso? Ok ochuno, lakini ber kibiro e skul puonji nikech inyalo ng'eyo gimoro lakini ok ilose maber, but ka in e skul oyawo wang'i mondo ing'e maber. Ober biro e skul mondo okonyi. Skul konyi gi gimoro amora ma intie go. Anyalo wacho ni skul ber, okonyo maber. Tich ka tich nitiere gi achiedh Gi ber mage thuolo osekadho isebedo gi higni 4 mane tiegruok sani be chakre dwe mar aboro higani isebedo kitiego moko kuom jopuonjre ber mage moseneno nyaka sani moko Ase romo gi ji asomo gik mang'eny kuomgi platforms mang'eny mag fashion moyawo wiya anyalo wacho ni oyawo wiya maber ma okonya dhi mbele in future. But the challenges mane nitiere ka natieko school tich tich ne tich yudo ne tek e fashion industry nikech designers mang'eny inyalo wacho ni ok ne gimi ji opportunity kata attachment ne tek yudo e fashion house nayudo mana e school jo fashion house mang'eny ok mi jo yowere opportunities mag tiyo kodgi akia the reason why but ne ok ayudo ne tek yudo nikech joma ng'eny ne dwaro mana fundi fundi matiyo mashin kende gik moko kama styling kata konyogi gi gik moko ne ok gidwar mang'eny dwaro mana fundi fundi e mashin mano e challenge ma wayudo e industry ni. Bende ber machielo manyalo penjo en kaluwore gi jok ma iserwako nikech mar mondo mi ibed designer kata mana fashionista nyaka bede ni nitiere jomoko ma bende iserwako. Akia ni ng'at mar airi mane ma diwach ni iserwako nyaka gi sani? Kaka an gima maber ayudo ka like in 21 na competition moro manaloyo ne Esther Passaris for Nairobi manaloyo kuom designers 300 nabet number 1 mano ne nayudo gi mar Kibera Fashion Week ni en mokwongo ma asetimo e industry ni koro mano mago e ber maseyudo and I'm waiting for more mana manyalo wacho ni Esther Passaris mano ema ng'ama duong' oserwako kata gi small gin be gisekonya nikech ka for example atimo gimoro apost e social media maybe I feel ni ok ber lakini ji feel maber jok moko nyiewo be koro mano berna kabisa. Bende fashion dhi machiegni gi design in bende in designer design ka to ting'o ang'o samoro kaka Sharon ng'a bi iri ne dwaro mar mondo mi twang'na law gin ang'o ma bende ing'iyo lerne nyakoro Mgajwang'. Kaka designer nitie gik mang'eny ok tweng'o kende anyalo goroni design midwaro a advise ni ti gi material ni kik iti gi ma body shape ni oyie gi ma or ok oyie gi ma gik ma kamago kaka inyalo rwako law accessories minyalo rwako necklace wuoche gik ma kamago ema be nitie kae. Bende ang'e nyakwar Mgajwang' bende samoro gima nyalo bedo ni entiere godo e wiye designer samoro nengo ni malo ng'ato deher mar mondo mi obi iri kaka designer mar mondo mi irwake akia ni wach ma kamano diwach ang'o? Nengo ni malo nikech en valuable to be involve a lot of things and kin gi pesa kidwaro gima ber pesa nyaka igol so kidwaro gima ber pesa itiyogo mondo iyud gima idwaro no so kata kionge pesa nengo no nengo ma chopo nitie kaka designer be nyalo nyiewo material ma beche tin kidogo mondo olosni gimidwaro. Ok koro designer onyisi ni kik iti gi ma ionge pesa no wanyalo tiyo gi ma mondo olos design no koro wakonyore akonya. Yeah. Kila ng'ato gombo gi geno mare kinde thuolo ma dawach ni higni mabiro gombo mar bedo tiegruok kanyakla ma nitiere. Gombo mara en gi bedo gi fashion house mara ma nyinga nitie ji ong'eyo mondo kata oko showcase kata oko kamano abed gi fashion house no. Isomo fashion design bende ilony kopogore gi mano itimo tiegruok manyalo ni tweng'o ne ng'ato ang'ata nikech ni dwe mar 12 mabiro chomo ji mathoth dhi e arus nitiere nyasi mopogore be inyalo tweng'o ne ng'ato? Kata ma everyday to wear gik mirwako pile ka pile be watwang'o bende ok ni occasion or exhibition kende nyaka mirwako on a day to day basis. Kotenore kod tweng'o ne ji mana kaka isewacho, ng'ato be nyalo penjo ni nengo ni to chal nade nikech ang'e nitie shati, skirt, obed kitenge, nengo ni chal nade? Magi inyalo kidwaro gi ibiro abira to atwang'oni. Bei ok ahinya from 3,000 dhi malo. Seche moko gi fabric na jok fabric ni pesa adi? Labor wanyalo chako from 1500, yeah, for the labor. Ka in gi material ni from 1500 kadhi malo. Bende mbui, ang'e ni bende iyudore mbui mopogore opogore. Inyalo lero ne nyakwara Mgajwang' gin mbui mage ma iyudorie? An e TikTok, TikTok an Simply Milly 6, Instagram be antie Simply Milly 6, Facebook an Millicent Oluoch. Ne jok man gi penjo fashion nitiere ang'o, en paro mane ma dichiw ma kawuono? Jok madwaro somo fashion, an apuonjo e Delight Technical College mantie e town opposite Jivanji Gardens, wantiere kanyo. Kidwara an be ibro yuda mana e Delight Technical College Monday to Friday 8 to 5. Inyalo yuda kanyo. Ka in gi penjo be antie mbui masewacho ni inyalo yuda kanyo bende. Kawuono samoro nitiere nyathi rawera ma bende samoro dwaro course kaka mar fashion kata mora kaluwore kod pok ma entiere godo. Jonyuol neno ni timo kamano kaka Millicent. Anyalo nyiso jonyuol ni gimi nyithindgi opportunity mar timo lwedo gi nikech nyathi tang'oni ni onyalo reason ma dwaro tere e medicine, odwaro timo fashion, kata onyalo timo fashion as long as en ohero gino. Ing'e ni ok oher, ok obi timo maber, bro miyo ka piny masani tek kama nyithindo yudo depression. So kosenyisi ni odwaro gini, ber abera kine no otim. Kinde ka kinde nitiere moro mong'ere upcycling. Inyalo mana nyiso nyakwar Mgajwang' upcycling en ang'o? Ma maybe design no ok ber ni sani, nober ka sami nyiewe, lakini maybe ochopo kama ok ber ni koro iloke, ikete design moro maber ema koro iendelea rwako. Fashion to environmental degradation a lot, en gima cost maduong' nikech material ji wito material mang'eny. Kata kidhi Gikomba, mtumba mabiro iyudo ni moko ok ber, moko olil. Ji ing'e ni wazungu ema kelo mtumba, koro gimiyo gik molil, gik moko yiech, koro ok nyal us. Koro an kaka ne abedo abeda gi idea mar upcycling katim, iyudo kaka trouser obet machiek, ing'ado koro bet yot, kata maybe koyiech kae ing'ado lwedo no koro bet kaka vest. Koro kana atieko school, kaka na amanyo tich, ne abedo in a point mana feel depressed nikech tich onge, idwaro pesa mar ket cater for yourself. Sasa koro nadhiga Gikomba, anyiewo lewni, achenjo gi to koro ji nohero, koro naendelea gi timo. Koro mano e trend manyien mabiro e industry. Kitimo upcycling, gino mar ni pod itime nyaka sani? Pod atimo nyaka sani. To kitime, en mana mar nyithindo kende mitimo koso upcycling nyaka mag nyithindo gi joma dongo be itimo te? Nyaka mag nyithindo, ji te, ages nitiere. Mana kawo law tilo design maber, gima kamano. Most gima timo en blazer, ahero timo mar blazers, achenjo gi kaka top blazer, top mano. TikTok unyalo ng'iyo Simply Six, unyalo ng'iyo gima timo mondo ung'e gima upcycling timore. Trends mamoko ma be samoro dibed ni nitiere fashion mopogore gi upcycling fashion. Nitiere moko. Nitie bende wengegi oyawe itimo atima gimoro amora nikech it's acceptable, onge ng'ama tamore nikech en art. Ji wengegi oseyawore. Ok ni kaka chon mane maybe yudo ni ng'ato twang'o skirt mar nyako, but nitie kata skirt mag jowuoyi ma jowuoyi be rwako. Mano gima bende badilika sani. Gik manyien biro mang'eny. Nitiere kaka namna kinde ka kinde ma bende samoro wajaneno ng'ato biro gi design kaka mintiere godo toki kanyo to ng'ato kata ng'ato nyalo seyi samoro ikawo kare. Lakini sasa mago busa yudoga to handle nade ahinya ahinya kwe pap mano mar fashion and design. An personally ok a experience mano, but ji experience bende. Ok anyal wacho ni ing'e ni ka ng'ato okwalo design ni ok okwalo akili ni. So in pod in gi akili no, kata okwalo design no ok onyal execute kaka in ni execute. Nikech fashion onge kama copyright, fashion industry copyright. So ok inyal temo ok inyal shaki ng'ato ni okwalo ni. Osekwalo, in iwene iloso gima nyien maber koso ok okwalo akili ni. Millicent, kwatieko chenro mar kopogore okinyi ma kawuono, wachni mogik bedang'o ahinya ahinya ne ang'e sani nyithindo loro kuom thuolo mar dweche 2. Nyisgi nang'o okinyi ma kawuono kaluwore kod Anyalo nyiso jonyuol nyathi e ot gin holiday mar 2 months. Bed abeda kineno ne doli gimoro kata gimoro ma related to fashion kele mondo osom. Wan e Delight Technical College mantie Jeevanjee e town ka. Wanyalo somo for 1 month to dhi dala. Encourage them to do something. Kik gibed abeda nikech gibro bet idle gitimo gik marach. Fashion is one of the things minyalo keep them busy during the holidays. Fee ka nyithindo en 9,500 per month. Mano matindo. To joma dongo makoro ing'e ni nitie difference kaka ipuonjo gi kaka ipuonjo joma duong'. Joma dongo en 12,000 per month. Millicent, agoni erokamano okinyi ma kawuono kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Mana kama nyakwar Mgajwang' mane pok ma bende nwantiere ma kawuono nyo pok kod fashion aina. Bende ing'e ni fashion design bende isomo tiegruok mopogore opogore. Bende intiere kod pok maket kod mano mar mondo mi pok ma godo okelni yuto mana kaka Millicent Adhiambo godo okinyi ma kawuono. Kok mano nyakwar Mgajwang' mbui magi kama intiere dwaro mar mondo mi otiegi entiere buore Nairobi ka chuny mano mbui mopogore opogore bende entiere mana kaka kamano kod nyaka lakteche gi eki mana tai e chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw. Warad kendo tich ang'wen mano chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar chenro ma pok opogore. Orito masira. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Naitwa Florence Jeri Nyambula kutoka Ijinia. Nahisi vizuri, nashukuru Mungu. Tena na nikawin. Bonus zinazo nono kwa 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on jackpots, chagua game zako safi yako, ukiona iko sawa place bet, alafu sasa unategea game ichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. For persons under the age of 18, Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Next time panga line. Tere, mambo ni mawili: kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Amuka we mzee. Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza barabarani kwa sababu ya tabia kama hizi. Sasa tukiona msamaha, tusafiri kwa Kufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kushirikiana na European Union. In Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundagia in Luo on Viewsa.com. Kitume mowakonu ni luo ber luo rum Koro dwa bedo modisore. Night. Tich abich ka tich abich otieno. E ohala geno wakelo ni jolony e weche ohala. Kaka joluo gi dongruok. Wafwenyo matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin maduok to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar kae kaka watimo chenro mar chal mar fwambo. Kawuono wabedo kong'eyo weche mag cha ng'i mano sirkal Daktari Isaac Mwaura odiochieng' ma kawuono igeno kanyo dhi bedo ka chiwo twak ne jogo kotenore kod chal mar piny Kenya mano weche mopogore bedo luwo ahinya ka wadhi ywe ka entiere e kaunti mano ma Homa Bay kendo ka wadhi bedo kochiwo milome kama dhi bedo kotwak e wi gino ma en chal mar piny Kenya iwacho ni gin weche ma pek ahinya to kata ka warango bedo e gweng' ma Faya kaunti Homa Bay sa abich wadhi bedo kanyo ka wan e achiel kachiel dhi bedo ka warango chenro madhi bedo godo kanyo e kaunti ma Homa Bay. Kamachielo nyakora Ramogi Ajwang' yawo chiro e kaunti ma Kisii. Mae e gima timore kawuono nyakora Ramogi ogai mar kaunti ma Kisii ma irrigation aggregation markets mag madhi bedo kanyo gi mag bero mag kaachiel uchumi kod yiero mar manyo gi wacho ni mano en yiero ma itimo e konde duto ma pacho kae. Kaunti ma Kisumu itime, kaunti ma Kisii entiere, Nairobi ka bende entiere. Imanyo ogai manyien mano madhi kawo ka Eric Theuri. Ka Eric Theuri bende lemo ibed kata kigoyo en bo manyo lemo mare mar bedo achiel kuom jogo mantiere Judicial Service Commission kaka jal ma ochung' ne joma chuo e LSK. Yiero ni ibago odiochieng' ma kawuono nyakoro mag jwang' kendo ang' wadhi e counties wa mondo warangane ni nyaka sani osechopo kanye kik mana mano ka waluwo ni yiero mar LSK odiochieng' ma kawuono. Kamachielo nyakoro Ramogi Jwang' gin weche ma obwogo oganda e kaunti mano ma Siaya, jatij kaunti mane olal. Yangore sani gi lipot mwayudo en ni koyudore, oyudore e gwenge mage. Wach mantie ni olal ka entiere apis kata kotimo tijege kendo wach ni iluoko jofwambo mago mantiere e kaunti mano ma Siaya, George Amolo gini ni kanyo kaachiel koda ka Mulindi Kari ka giluwo e yo makare ne olal ka entiere e tich. Wach maliekore okinyi ma kawuono ang'e ni ang' wakoni ka osenon gi e yo makare ka wachore kanyo ni ero oyudore ka ongima ka entiere Busia. Tiende nang'o gi mago bende wamedo luwoni kendo wabro koni mathoth kotenore kod e weche manyien ma pod biro. E kaunti ma Homa Bay nyakoro mag jwang' romo mar ohala ni kata mag joket mwandu rumo ayanga odiochieng'ni ma kawuono. Kendo ka orumo odiochieng' ma kawuono, Gavana Gladys Wanga dhi bedo kanyo kaachiel koda ka welo mamoko mosebedo godo ka entiere kar kanyo. Romo mosekawo ndalo adek rumo ayanga odiochieng' ma kawuono. Gin gik mage ma isomo ka owuok e romo ma kamano? Gin gik mage ma giketo e kokgi? Gin ogirimiti mage ma gichope kata winjruok mage ma gichope kod joket mwandu ma koro bende osenyiso dwaro margi mag timo ohala e kaunti ma Homa Bay? Ang' waluni mano bende achiel kachiel nyaka sani nitiere wechegi mag lweny mag chwech yangore nitiere medruok ma bende mano e gimoro ma George Juma Luoma e kaunti ma Migori gin medruok mag lweny ahinya e kaunti ma Migori gin gik mage matimore kotenore kod lwenje ma kamagi matimore e counties to ahinya e kaunti ma Migori wacho ni rising cases of GBV e kaunti ma Migori watieko nyakwara kaunti ma Mombasa nitie mano mating'o jogo madhi medo jowetegi mag ohala e yo machal ma kod mathoth maluwe nyaka Ramogi Jwang' bed kod ng'eyo ni mbaka oromo e gik mathoth mabende obiro nyaka e kaunti mari kanyo kama intiere. Mabiro nyithindo oloro gintiere holiday kendo gintiere mana e yueyo moro manok iluongo ni after sani gintiere kendo after nyaka chak chal mar Joyce Oduor wada mana rango jopuonj dhi bedo e studio ka wapenjgi ni tam mokwongo ni mokwongo to osebedo nade ka koro sani nyithindo yweyo gise machal nade nyithindo nitiere dala kinde matin ma gintiere ni ritgi kata gitim tije machalo nade kinde ma gintiere yweyo machalo kama nyinga Cleophas Luoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka chango oriti masani wan oborado kendo chieng' wuok tich e weche mag tuke ikete mana kar kanyo koro mag jwang' ka chenro mar mbaka oromo koro chak ayanga kik idhi mabor. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Call for 30 days. Say goodbye to insurance. ID namba yako ila na moja tu. Digital cover will be sent to you at the nearest service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo manyalo thiedhi michang. Kata ibed jachiw thieth, kata jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok ode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut mag thieth chako Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Waketo tinted gari ka sama gari oa e port to dhi e showroom kowuok e showroom to obi okalo ira kae korka odhi ne the consumer. Timo order mar materials odeko. Customer nisemiyo one week, in koro iyudori e kona nikech material odeko, one week orumo, odwaro mashinde. Wan gi kidienje mag wuotho e family moro gidwaro mana ride moro matin. Ride bende molo kawo negi dakika 30. Jo wasungu miyo information, information miene matuche molonjo e fukulni gimoro. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi iriwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno. motegno kendo bedo gi mor kod kwe e odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera ma gin godo ne Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo to inyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek ka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality, challenge, it holds more character than just being a legend. Tuke ma tuke osik ngeso En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido ber kod mit piny. Jaduong' mane okuongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi jaduong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende ni koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 TV. Nyakora Mogejwang' machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono matayi e twak nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mogejwang' thuon wach mwadwa twake okinyi ma kawuono otudore kod yweyo e tam mokwongo ka mopogore opogore kae koro odiochieng' ma kawuono kata odiochieng' ma nyoro skunde nogolo jopuonjre e skunde mondo mi gidhi yweyo mar half term kata mano half term break ma en mana mar kende mano kaluwore kod kalenda somo ma migawo mar golo e pacho kae to timore e kinde ma koro yweyo mar gisebedo ka somo e yo machalo nade e kinde gi ma gintiere e half term nitiere skunde moko ma nyalo bedo ni miyo jopuonjre homework mang'eny ahinya half term mar adek en mar yweyo achiel kod bedo machiegni kod jonyuol kose en mar timo homework turi manyalo bedo ni skunde moko omiyo jopuonjre. Wang'e ni tam mokwongo mar somo mano mar higani mar 2024 nochakore mano tarik 8 dwe mar 1 higani kendo biro bedo ka rumo mano tarik 5 dwe mar 4 higani matiende ni tam mokwongo mano ma higa mar somo mar 2024 nitiere kod jumbe 13 mag somo. E jumbe 13 gi ero nitiere ndalo adek ma jopuonjre omi mar yweyo e thuolo mokwongo ma gisesomo pok gidhi e half term. Chenro coverage mar syllabus osebedo e yo machalo nade to puonj yudo e kinde gidhi mbele to puonjo nyithindo e skunde mopogore chon half term imiyo mana skunde mag sekondar kende kata kamano somo e pacho ka half term skunde mag ECD bende kaachiel kod skunde mag nyalo mana Awacho ni a wabed mana dala kae mar mondo mi amed ng'eyo nyathina e yo makare. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' abro bedo kod welo adek mwabro bedo godo kod twak maket kod mae mar mondo mi waporane wach ni e kindegi mag yweyo mar ndalo adek kende ma nyithindo nitiere godo onego bed ni gitimo ang'o. Jogo momi homework onego bed ni gichano thuolo margi e yo machalo nade mar mondo mi nyathi otim homework to bende oyud thuolo mar yweyo e yo makare. Ang'isi ni abro bedo kod welo adek kata kamano welo monego bed nabedo godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae pok ochopo. Mano Ariro Odero ma en japuonj kaachiel kod George William ma bende en jalony e weche mag somo. Pok gichopo e studio ka, gibedo ka tudore kodwa kinde madhi mbele mar wendo mantiere godo gi sani atudore kode achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Mano Mwalimu Winnie Mboya ma en japuonj opuonjo e skund primary mano ma Arina e kaunti ma Kisumu. Oyawre Winnie ka entiere e kaunti ma Kisumu. Ichiew nade okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya Joyce. Oyawre kendo ber aneno ka alwora mar Nam Lolwe bende ochiew maber. Amor mar rwaka e studio kendo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Erokamano ahinya Mboya ka entiere e studio mar kaunti Kisumu. Koro Ramogi Ajwang' in bende wuoyi e twak mar okinyi ma kawuono. Kamoro amora ma ineno okinyi ma kawuono obed e tudruok mag Facebook wantiere live e YouTube inyalo nenowa achiel kachiel nyaka e Citizen Digital mari penjo kata paro moro amora. Namba mar ote machuok 23600 bende oyaw nitiere thuolo inyalo chwalonwa paro moro amora. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga Winnie ka intiere e kaunti ma Kisumu, in kaka japuonj mapuonjo e skund primar mano ma Arina e kaunti ma Kisumu, inyalo mana nyisowa e thuolo ma nyithindo osebedo ka somo kochakore tarik 8 nyaka gi sani kata odiochieng' ma kawuono ma en tarik 29 ma skunde mopogore opogore sani koro dhi e half term. Somo osebedo e yo machalo nade ahinya ahinya kwang'iyo obed somo mag nyithindo mantiere grades mamoko kaachiel kod mago mantiere grade mar 7 kaachiel kod mano mar 8. Winnie. Erokamano ahinya kendo Joyce, mana kaka niselero, kalenda mar somo mar higa 2024 ka migawo mar somo ne oketo. Somo nochakore maber e tarik 8 dwe mar 1 kendo bro dhi mbele nyaka e giko mabro bedo tarik 5 dwe mar 4 e higani. Matiende ni jopuonjre mana kaka isewacho nigi jumbe 13 mag somo. Ok wasebedo ka waneno ng'ikruok moro amora kane wabedo kod yepo, kane nyithindo go eko matindo ahinya manie early year education nodonjo e tarik 8, mago bende manie primar machakre grade 1 nyaka grade 6 nodonjo e tarik 8. Kata kamano ne waneno ka mago eko bende mane donjo e junior school bende nodonjo bang' wik achiel kane giriwore gi jowetegi. Somo osebedo kadhi maber e thuolo mosekalo mar jumbe 8 makoro ne watieko e jumani endi. Kendo nyithindo gi eki kaka kalenda mar somo osebedo, gisebedo gi somo mar classroom, bende gisebedo gi co-curriculum activities ma bende wasebedo godo moriwo drama to kod weche mag tuke mag ng'wech kata marathon madhi mbele gi e thuolo ni endi. Omiyo pok wabedo gi ng'ikruok moro amora. Somo osedhi maber kendo kane gibedo gi break ne gibedo gi mid-term exams mane gitimo kapok ne gibedo kod yweyo mar half term. Omiyo pok wabedo gi ng'ikruok moro amora. Iwacho kanyo Erokamano Joyce. Iwacho kanyo maler ahinya Winnie, tang'e ni skunde ahinya ahinya kaka mano mipuonje ma en skul mar piny owacho, sirikal jachwalo pesa monego bed ni jiwo somo mar nyithindo ahinya ahinya to mago mantiere junior secondary school, mano mar grade 7 kaachiel kod mano mar 8. Bende sirikal notimo mano e wang' sa mar mondo mi chenro mar somo kik bed kod ng'ikruok kata chochni moro amora? Chutho sirikal nosetimo migawo mare. En mana ni capitation mane giketo ne skunde moko ne odonjo e thuolo manolewo matin to kata kamano nodonjo. To mano bende ne ok okelo chochni nikech migawo maduong' ahinya aneno ka itimo ka jonyuol nokawo migawo margi kanonyiewo ne nyithindo gigo eko mane owinjore kendo ok naneno ng'ikruok moro amora manobedo. To kata kamano capitation nyicha osetim to kendo skul kaka kama ae nyicha noseyudo capitation mare. To sani ma koro nyithindo nitiere yueyo mar half term en mana ndalo 3 kende. Un kaka jopuonj mapuonjo e skunde mopogore opogore, half term ma kamano kwachako kod korka jopuonj, ponono okelo fungruok mane ne japuonj kata okelo ber mane ne japuonj kapok wadhi e kor nyithindo ma koro sani koro dok e udi mar mondo mi gibed e lwet jonyuol kuom thuolo mar ndalo 3 kende? Yueyo mar half term nyalo kelo gonyruok matin bende ne japuonj nikech en e thuoloni ema japuonj bende ng'iyo ni to osegoyo okang' machal nade gi classes kata gi grades ma opuonjo. Onyalo ng'iyo e design machon ne waluongo ni curriculum. Onyalo ng'iyo ni to e gima curriculum nomiye ni mondo opuonji e term mokwongo kong'iyo gi gima waluongo ni schemes of work. Schemes of work neno bende nochore nyaka e juma mar 8 kaka nondike gi kaka nopange. To ang'o gini mane nyalo bedo ni ne ok otim maber? Ang'o gini mane obedo ni ne ok opango maber mondo mi somo kata tudruok e kinde gi nyithindo mopuonjo ne obedo gi ng'ikruok matin? Nikech seche moko inyalo yudo ni iikori kaka japuonj to nitiere 1 2 moko ma samoro ok iyude wang' sa. Ma samoro nyalo bedo ni somo ma ichwalo no ok odhi makare. Gima wawacho ni objectives magi ok obedo achieved. Ang'o manomiyo objectives magi go eko ok obedo achieved? Koro en thuolo ne japuonj e okang' masani mondo mi ong'i ni to ang'o mane ong'uko objectives go eko kata outcomes momiyo ne ok gibedo achieved. Mondo mi japuonj odog chien kendo mondo ong'i ni kaketo ma gi ma gi ma to gik maketo gi eki biro konya e chwalo puonjo nyithindo gi eki mondo mi ging'e gima dwarore. Omiyo en thuolo mondo mi japuonj ogo okang' ka ng'iyo chien ni to kumoae chalo nade to gi kumodhiye onego bed ni o re-strategize ma ka nyithindo gi duogo to oseketo gik moko in place kata kanyo endo maber manyalo konye e chwalo somo moro amora ma japuonj timo ang'o dwaro ni mondo mi opuonji. Omiyo en thuolo mar gima waluongo ni reflection. Ing'iyo ni chien kumi ae osebedo nade to mbele kumidhiye chalo nade. Gigo eko manobedo gi ng'ukruok inyalo loso e thuolo machal nade kata ang'o minyalo timo mondo mi iket somo mar nyithindo gi eki mondo obed makare. Omiyo en thuolo mar timo kamano. To wan bende mana kaka asewacho ni nyithindo gi eki bende nowuok kosetimo penj. Wadwaro ni ka giduogo to giyudo ka duoko gi already nitiere. En thuolo mar ng'iyo ni sama koro inono kalatese negi, gin gik mage ma giyudo to gin mage ma ok odhi kodgi maber. Inyalo yudo ka nitiere areas moko ma adiera ni puonjo kaka japuonj, to kata obedo ni ikelo penj ne nyithindogi kata gima koro sani waluongo ni assessment. Nitiere kama king'iyo kata kalatesego kinonogi tineno ka kamoro ok gidhiye maber, namba malach ahinya. Mano nyalo kendo mi ing'eyo ni to kara kanye mane gidhiye maber monego bed ni konyi koro mondo i plan e sama koro giduogo bang' half term. Kamano Joyce. Matiende ni nyithindo kende ma yweyo un kaka jopuonj to tich pod udhiga adhiya mbele mana kaka iwacho kanyo makare ni unono penj kaachiel kod ng'iyo ponono kuma ok nitie yo makare mondo iket lai e yo makare donge? Kamano. Kata kamano gi sani koro nyithindo nosegol e skul, waneno ka mago mane somo e skunde ma ji ninde kata boarding schools nosegol gi mar mondo mi gidhi dala, mago mantiere primary odiochieng' ma kawuono nitiere moko mok odhi skul, moko to dhi e skul. Sani koro nyithindo nitiere e lwet jonyuol, dala nitiere yueyo. Nyithindo onego bed ni timo ang'o? Adwa ni wachak kod wachno mar homework nikech skunde moko ma nyathi ma gintiere half term nitiere janyuol moro mana winjo ka wacho ni homework to en mana nyathi matin, wanyalo wacho ni en nyathi matin ma pod nitiere grade 1 kata grade 2, omiye homework to rito ndalo mana 3 kende. Half term ma kama onego bed ma imiyo nyathi homework mang'eny koso onego bed mar timo ang'o Winnie? Erokamano kendo Joyce. Adieri half term en mana thuolo mar ndalo 3 kende. Gi pacha taparo ni e thuolo mar ndalo 3 ni ok owinjore omi nyithindo gi eki gima waluongo ni homework kata home fun mang'eny. Nikech en thuolo ma gin bende giyudo mar timo gima waluongo ni reflection. Ging'iyo ni gigo eko manosepuonjgi gin mage. Ging'iyo ni to gik manopuonjgi ka gin e alwora mar skul gi, ginyalo ketogi e tim e yo machal nade. Nikech nitiere moko bende manitiere skunde ma idakie, to moko bende nitiere skunde mag day school kama gibiro skul to gidok. Omiyo en thuolo ma ka gibiro ot to onego bed ni ging'iyo ni to gigo manopuonjgi gin gik mage, to ka giwuok e alwora ma oko bende ginyalo connect gigo eko manopuonjgi e skul ka koro gibedo ni gin oko. Nikech nyithindwa gi eki ok gin mashinde kata gima waluongo ni robot. Wadil kod obuongo mar dhano ma samoro koseringo ng'wech maratego moriwo obuongo e weche mag paro to giriwo obuongo e weche mag somo, gin nyithindo manyalo dwaro e thuolo mar yweyo moro matin. To homework mang'eny ahinya ok ber. To kata kamano kanomiye mana matin, to mano ne nyalo timore. To bende nitiere thuolo mar skunde moko ma gin bende ne gisetimo penj ma kalatese noseduok ne nyithindo. En thuolo ma samoro kalatesego ema ne ginyalo duogo godo dala mondo ging'e ni kanye mane ok gidhi maber to kanye mane dhiye maber. Koro gin giwegi ginyalo mana loso thuolo gi kende mar timo e correction moko matin, nikech thuolo momigi ne en mana thuolo mar ndalo 3. Ka nakalo e yo kanyo aneno ka skunde mang'eny kabisa kore ka kawuono gilor e stage mopogore opogore, gibiro gilor mondo moko ochako connect kadhi e bombe mamoko. Koro iyudo ni e thuolo ero kawuono odiochieng'ni osekalo. Kiny gin mana gi odiochieng' ma kiny kende, to karomo chieng' wuok tich to gin jok modok. To jonyuol bende e dala kaendi dwaro ni mondo o reconnect kodgi mondo ging'e ni to ang'o manotimore e thuolo mane gin oko kane gin nyithindo mantiere e boarding. Seche moko gia e boarding school kucho wang'eyo ni kata mana nyithindo eko manodonje e form 1 eka ne giduogo e thuolo mokwongo ahinya. E ber ka jonyuol bedo piny gi nyithindgi mondo nyithindo gi bende opim negi e experience ma gibedo godo e boarding school kucho, form 1 chalo nade. Omiyo en thuolo ma chutho ka an kaka nene kaka japuonj, aneno ni ok en thuolo mar timo homework nikech en ndalo 3 kende, to nonego bed ni en thuolo ma nyithindo gi imiyo mondo giduogo gi reconnect gi families mag gi ka gigoyo mbaka kendo ka gi share experiences ma gisebedo godo. To Judy, Kamano, Joyce. Winnie wacho kanyo ni e kinde ni onego bed ni nyithindo reflect e gino mane gisomo e skul kacha, ka mar mondo mi gibed kod ng'eyo e yo makare. To ponono jogo ma ne oseduoknegi otese mag gi mag penj mane gitimo e half term, onego bed ni ginono kaka ne gitimo e penj ma kamano. E kinde ma nyathi koro oamua ni en penj mar mondo mi o reflect osesomo e term, e thuolo matin ma gisesomo e term mokwongo machalo nade, kose ng'ama onego bed ni konye mar mondo mi reflect mondo ong'e ka adiera gik mipuonje e skul owinjo e yo kata oyo. Winnie. Erokamano. Chutho chutho to nyalo gi nyithindo ma koro oseng'eyo. Ahinya ahinya eko manie grade 5, 6 to 7. Matindo gi nyalo mana timo correction. To mantiere e grade mar 6 kadhi mbele mana jo form 4 ma koro ne duogo thuoloni. Ginyalo timo gima waluongo ni reflection ka ging'iyo e thuolo mosekalo chien, gigo eko mosepuonjgi, nikech gin bende imiyogi ga gima waluongo ni topical analysis. Ging'eyo kendgi ni onego bed ni e term mokwongo kata ka wabedo gi break mar half term, wasesomo wagik kama. Omiyo sama gitimo gima iluongo ni reflection, to onego bed ni obedo piny gi kalambe to gi buge moko bende nitiere manigi diaries ma skul ochiwo. Ong'iyo ni to wasego okang' kanye ma wasemulo to onyalo gweyo tick, to kanye ma pok wamulo. Ei topics ma en godo ma pok gimulogo, Ka en nyathi moriere mong'eyo gima somo en gi ka somo nyalo konye adier, to onego bed ni obedo piny gi buge to ong'iyo ni kanye manyalo bedoe gi chandruok. Thuolo no endo en gi bugene ma bende nyaka bed ni noduogo godo. Onyalo bedo piny oloso timetable ne kende to timetable ne maloso anyalo bedo kuom thuolo maromo nade mondo awinjo maber. Nikech tayari asewacho ni otes jok moko ni godo. Onyalo mondo one ni area mane mane japuonj opuonjo to ne ok awinjo maber. En thuolo mar some kende. To bende alwora ma giaye bende nitiere jo ma bende oluorogi. Rach konyalo kawo kanyo endo ma ok owinji mondo otim consultation gi jopuonje bende manie alworawa mondo otem fix negi gik moko eko ma pok ne gitimo ang'o mane ok giwinjo. Omiyo mano e reflection mawuoye. Onyalo ng'iyo gi e pache mondo en bende o assess. One ni ka to notama to ka to nadhi maber. Tekre na ni kama kama to weakness mara bende ni kama kama. Omiyo kama weakness nitiere ema gifixe. But adieri chutho makende ni ok en gima koro en gima tek maketo obuongo e paro ahinya nikech en mana yweyo mar thuolo mar ndalo adek kende. Kamano Joyce. Ato iwacho iloso kanye wach mar ponono riwruok kendo gi janyuol ahinya ahinya ne nyithindo ma yande somo e skunde ma ji ninde kata boarding schools. Wang'e ni boarding schools nyalo bedo mago nyithindo ma yande oriwore kod skunde mag sekondar e form 1 matiende ni nyaka ne tere skul tarik 15 ma ema ponono mokwongo ma janyuol nene kendo tok tere e skul e form 1 kacha kendo koro duogo e half term. E reconnecting ma kamano ahinya ahinya ne nyithindo mane nitiere e boarding school, janyuol onego bed ni nono ang'o mar mondo mi one ane ka boarding school tero nyathine e yo makare koso ok ter nyathine e yo makare. Nikech nwaneno kata odiochieng' manyoro nitiere jonyuol moko, moko ne oromo ne nyithindgi e paw ndeke kacha ka gimor, moko po nodhi romo ne nyithindgi e bus stations mopogore opogore ka gimor. Nyithindo moko bende nowuotho awuotha to chopo dala kod tiendgi. Janyuol onego bed ni ng'iyo ang'o ahinya ahinya ne nyithindogo mantiere boarding school ahinya ahinya gi sani ma koro en mana ndalo 3 kende kapok gidok e skul. Erokamano Joyce. Nyithindo gi duogo dala to mago eko mane odonjo e form 1 e thuolo mokwongo. Ang'eyo ni giduogo dala ka gin gi sigendni mopogore opogore, gin gi experiences mopogore opogore. Adiera moko nochopo dala nyoro, moko bende jonyuol rito e odiochieng' ma kawuono. En thuolo mar janyuol miyo nyathi thuolo mar pimo experience ne. Ok en thuolo mar janyuol dayo dho nyathi mondo ong'e gima odwa winjo. Lakini en thuolo mar miyo nyathi mondo mi en ema eko ma to gi kaka skundgi chalo. Wacho weche mang'eny machalo seche ma gichiewe, onyalo pimoni sama ochiewe ni chalo nade, onyalo pimoni bende kaka gichiemo, onyalo pimoni kaka e sports, onyalo pimoni kaka ipuonjogi kochakore thuolo ma kama nyaka. Samoro en nyathi moro ma chiewo gokinyi ne gima tek ne ahinya. Thuolo e boarding school, oyudo ka koro ji chiewo gokinyi. Nyathi ber mondo omiyi experience mobedo godo ni chiewo gokinyi ni obedo ne machal nade, obedo ne mayot koso obedo ne matek, to onyalo adjust koso ok onyal adjust. Magi mbekni ma gibiro mondo mi gigo. To bende ni eminyalo yudo ni gik moko mane onyiewnegi ka gidonjo lal. Samoro ninyiewone nichulo uniform to nomiye kata skede 2 kata skede 3, blouses nitiere, longe nitie. Iyudo ka e skul kacha cha ji oriwore. Iyudo ka mae thuolo ma samoro ka no 3 kata longe 3 gi sede, sani e thuolo miyudo ka samoro odong' mana tai achiel kende. Samoro odong' long achiel kende, tai olal, lal. We opim kodi mondo in be kaka janyuol ing'e ang'o ma en go to ang'o ma oonge. Ma en thuolo mar fix. Kendo ka koro dok bang' ndalo 3, adieri e thuolo mo nyathi samoro ok bi survive gi skirt achiel gi long achiel. En thuolo ma koro chuno ni nyaka i replace ne nyathi. Kata ne, nyaka bende iparne ni gige momiye manie arita mare nyaka obed ni orito e alwora makare. Nikech ok ibi bedo ni kaka janyuol isik inyiewne gimoro sate sate. Omiyo nyaka wapuonjgi e thuoloni, wago mbaka, wang'e kaka girito gik moko, gin gi padlock, gin gi kifungu koso gionge go. Omiyo gibiro dala ka gin gi experiences mopogore, wanyalo konyogi. To e, e thuolo ma bende wanyalo go mbaka e character margi. Bende minyalo nono ni to nyathina ni be okawo kido mane ok mare. Samoro nodhi ka oonge kido mar kawo gir ng'ato. Oduogo gi gimoro ma ok mare. In bende en thuolo mar ng'iyo ni to gik moduogo godo gi be gin meke adier nikech waneno ka ne gidhi e boarding to ondiknegi admission number. Oduogo gi gik ma ondik ni gin admission number ne ma kama kaka nomiye cha koso oduogo gi mar nyawadgi manyiso admission number mar nyathi machielo. En thuolo koro mar nono ni to oduogo gi gike. Kapo ni okawo mar ng'ato, nyalo bedo ni osebedo gi kido mar kawo gigo eko ma ok mare. Thuolo mar nyisogi the dangers kata chandruok mabedo kikawo gir ng'ato ma ok mari. Omiyo en thuolo malach mar go mbaka e gigo eko mang'eny gi experiences ma gibedo godo ka giduogo mondo gi reconnect gi families gi. Kamano Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya to ang'e ni bende ponono nitiere nyithindo moko manyalo duogo pacho ka to mana kaka isewacho ni onego bed ni gibedo piny to giloso kod jonyuol kit chiemo ma yande gichamo nikech ang'e ni jonyuol mathoth e kinde ma iloro skunde kata nyithindo biro e half term jonyuol mathoth jathoro ywak ni koro nyithindo duogo wang'e ni sani en mana ndalo adek kende to gibiro chako ywak ni yawa koro budget biro bedo ka hewa e ot kae kaluwore ni e skul kacha ong'e ni kosechulo fee to nyathine biro bedo ka chamo chiemo mokinyi migago mano mar lunch kaachiel kod supper e ot kae koro nyathini oduogo to wang'e ang'eya ni nyithindo ma podi nitiere e skul thothgi gin ang'e ni teenagers kit kaka gichiemo opogore kaluwore ni wanyalo wacho ni appetite margi ni malo bende podi gidongo ginyalo dwaro mar mondo mi ponono gichiem kiwango moro mamalo janyuol ojipanga nade wang'e ni sani nitiere pek mar ngima maonge ywak moro amora En thuolo Joyce ma janyuol ong'eyo kit nyithindo ma en go to gi namba mar nyithindo ma en go. Emomiyo sa ka sa ma janyuol wuok e ot kadhi e tich kacha, to owuok mondo odhi omany ne nyithinde. To en adieri ni mana kaka isewacho, kit ngima obedo matek. Nikech nyithindo gi bende ng'eyo ni nitiere nyithindo moko manowuok e families ma samoro giyudo mana migago achiel kende e odiechieng'. Nitie moko ma bende yudo migago ariyo e odiechieng'. Samoro koyudo to oyudo chiemo mar gotieno kende. Moko bende nitiere ma lunch time kende to gichak gidok gidhi ma gotieno onge gima giyudo. To kuma ne gidhiye cha to koro imiyogi meals adek. Ginyalo chamo breakfast, ginyalo chamo lunch, ginyalo chamo supper. Nitiere moko ma bende inyalo mi kata mana nyuka ma saa ang'wen. To koro ka giduogo, nyithindo gi ong'eyo background ma gi aye. Ging'eyo ni odwa to en kar chandruok ma samoro jonyuol na temo to gima ginyalo yudo en mana meal mar odiochieng' achiel kende. En thuolo koro ma wawacho ni nyaka koro gi adjust mondo gi understand bende backgrounds ma gi aye. To chutho, ma ok nyis ni janyuol ok onego bed ni timo migawo mare mar miyo nyathi gik ma waluongo ni basic needs ma en chiemo, en kar buoro kata kar jot, to kod lewni, to kod medical attention bende nika. Omiyo kata obedo ni tek, to nyaka watem matek mondo nyithindo gi wane ni giyudo migago mondo mi ngimagi bende obed makare. Nikech obwongo bende mondo oti maber, nyaka bed ni nyathini bende yudo chiemo mar ringruok bende. Omiyo kata obedo ni tek, to en thuolo ma koro jonyuol nyaka ne ni gitimo migawo margi mondo giket ne nyithindo gi eki gik mowinjore e ot kaendi. To wang'e ni mana kaka iwacho kanyo ni janyuol onego bed ni timo migawo mare kaluwore ni nitiere jonyuol moko ma wanyalo wacho ni nyaka gimeny. Tiyudo ni nitiere janyuol moro ma gokinyi owuok gokinyi tango oduogo godhiambo. Okia gima nyathine biro bedo katimo e odiochieng' kae. Ponono en owuok gokinyi odhi manyo mar mondo mi koduogo to okete gimoro e mesa ma nyathine timo. Janyuol ponono janyuol ma kamano to sani koro nyithindo duogo kuom thuolo mar ndalo adek gibiro bedo e udi. Onego bed ni ochano chenro mar nyathine e yo machalo nade mar mondo mi nyithindo ndalo adek gi kik gidonj e timbe mag anjawo manyalo rocho ngimagi. Owach ni ponono kata tiyo gi yedhe mamero ji kata donjo e aola mag mbese manyalo keto ngima nyathi bedo kama ng'awo. Ahinya ahinya ne jonyuol ma yudo thuolo gi nyathine e thuolo mar ndalo adek ni nyalo bedo matek. Chutho Joyce, thuolo mar ndalo adek en thuolo matin. ma kaber to onego bed ni janyuol chiwe thuolo mar bedo gi nyathine. Ok debed ni janyuol odich ahinya ne nyathi ma ok one. Ber kidich ne nyathi mineno, ber bende kimanyo ne nyathi mineno, nikech inyalo wuok midhi manyo oko kuchocho. To kiduogo olal. Onge, olal ni odonjo e grube mag nyithindo yo. Donjo e grube mag nyithindo ma ochiki. Bedo ni wad nade. Bedie ni wuoyo gi nyithindo. Ka odhiambo, isebedo kodgi michano ne kata tije moko nikech ok mondo mi gitime tije moko e ot ka. Ginyalo payo laro, ginyalo yweyo, bende wang'eyo ni koth chwe. Nitiere delni makoro sani weche mag pur dhi mbele to kod komo. To bende wang'eyo ni kata kamano endo bende nitiere tije ma ginyalo timo moriwo nyaka korka pidho kata mana yien. Omiyo sama iwuok kaka janyuol midhi ni idhi manyo negi oko, apart from time ma ginyalo loso mondo ging'iye bugegi matin, bende wawuoyo kodgi mondo wa shape characters bende wawuoyo mondo wami tije moko ma ginyalo timo e ot kaendi. Sende kanyakla gi tije mamoko ma bende aseluongo kanyo. Ma ka wang' iduogo godhiambo, tiduogo godhiambo kia manyo, to e iye no bende igo mbaka kipenjogi kaka odiochiengegi ne chal. Ng'ane namiyi tich mar timo ma gi ma gi ma. Bende nitimo koso nok itimo. To moloyo ahinya, nyaka wang'e osiepe nyithindwa. Nyaka ing'e ni nyathini wuotho gi ng'a gini. Nyaka ing'e ni to nyathi ma nyathini wuothogo, jonyuolne gin ng'a gini. Bende gin jonyuol ming'eyo, minyalo goyo godo mbaka. To sama owuok ni odhi limo nyawadgi, inyalo ng'eyo ni en kuno koso oonge. To jowadgi modhi limogo, gin bende ginyalo biro odi ka mondo gin be gigoye mbaka ka, mondo ging'e, mondo in bende ing'egi, mondo gin bende ging'eyi kaka janyuol mar nyathi ma en osiepgi. Omiyo en thuolo ma nyaka pod waket nyithindo piny, wawuo kodgi, kendo wang'e ni gin e okang' makare. Adier aneno ka gin e street oko kacha cha, kendo gilore geche mopogore opogore, uniforms go eko ng'eny. En thuolo Joyce mana kaduoki chien mondo ing'e ni to ka nyathini ne wuok e half term e school mane entie, ne giwuok saa adi, to from school kama oaye nyaka ot onego bed ni kawo thuolo marom nade mondo mi ochopi. Ka en thuolo maromo mana saa achiel kende, to nyathini odeko, okawo kata mana seche 3, seche 4 kapok ochopo, onego chandi kaka janyuol. Ma ka wang' ochopo, to onego bed ni ipenje ti nogonyu sama kama. Ang'o momiyo ichopo sama kama, ilewo kane in kanye? Go kode mbaka mondo opimni. Kane en deko mar ng'ikruok mar weche mar wuoth, ber mondo ing'e. To chutho ok dwabed madich ahinya ne nyithindo ma ok wang'i ngimagi kaka chal. Nyaka waritgi kata obedo ni wadich negi machal nade. Atiwacho kanyo Kamano, makare Joyce. ahinya Winnie. Tapani bende e kinde ma igolo nyithindo mar mondo mi odhi e half term, tudruok onego bed makare e kind jopuonj kaachiel kod jonyuol. E kinde migolo nyithindo to ber ka jopuonje ndiko ne kata janyuol ujumbe moro matin kata message moro matin to nyisogi ni nyithindo kiny igolo tigolo gi sama kama mar mondo mi japuonj kata janyuol opim ane sa ni nyathini nogol sama kama onego bed nokawo kata seche 2 kochopo ot. Kapok ochopo kanye ma nyathi nyalo bedo kata janyuol nyalo bedo kong'eyo ni nyathina ni or bira bira ot direct kose odhi kuonde mapogore opogore. To bende iparo ni tudruok ma kamano nitiere adiera ma japuonj ndiko ne kata janyuol message moro matin to nyiso ni kiny wagologi to wagologi saa 1 okinyi. Koro non ane to po nono kochopo tinyalo ng'iso kata japuonj nochopo kata pok ochopo. Tudruok ma kamano bende nitiere makare Winnie? Anyalo wacho ni sani weche mag technology oketowa kama ber ahinya. E skunde wagi eki wantiere gi gima waluongo ni WhatsApp groups ma jonyuol nitiere. To nitiere bende wang'eyo ni nitiere jomoko, jonyuol mamoko ma bende onge smartphones. Mago eko ma onge smartphones ang'eyo ni pod nitiere tudruok e kind skul to gi jonyuolgi. Kendo inyisogi ni koromo tarik ma kama to nyithindo gi eki biro bedo gi break. Omiyo communication nyalo bedo e simu ma ok gin mag smartphones, communication nyalo bedo e WhatsApp groups mang'eyo ni ng'eny jonyuol sani nitiere godo, kato sani bende nitiere lony ma nyasani Joyce. Nitiere skunde ma ka nyathi wuok to thuon lwete kata koke emoketo kacha. Nyiso ni o sign out. Alert janyuol yudo e simbe. To kendo nyathini bende ochako wuok ot mochopo skul e thuolo kokeno emochako keto in to nyiso ni nyathina ose. Omiyo lony ma kama gik makonyo. To gieki bende nyalo miyo koro janyuol ng'eyo ni ero nyathina osewuok, anyalo miye time kama mondo mi ochopi. Nitie ma bende iomo. To chutho tudruok e kind jopuonj gi jonyuol e sama nyithindo gi eki wuok en gima kare ahinya. Kata obedo ni ne giwuok nyoro kata kawuono, ang'eyo ni jonyuol nobedo gi tudruok kendo ging'eyo ni nyithindo gi eki duogo dala. To mano bende emomiyo kata mana Ministry of Education kagolo kalenda mar somo, gin bende gichiwo kalenda ni kendo ilande ayanga mondo janyuol bende ong'e ni koro tarik ma kama kata nyathi duogo e skul ma we aorne fare. Nitie bende ma oorne giduogi. Magi e nyithindo mayudo ka nyaka sama owuok ni nigi nengo ahinya kendo en gima kare ang'eyo ni otimore. Erokamano ahinya Winnie. Pod wadhi mbele kod twak marwa, kata kamano pile ka pile e chenro mar Mbaka Oromo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinj ane ni to jopiny wacho nang'o ahinya ahinya kotudore kod thuon wach ma watwake. Gie thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel ir jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu kono, mano Millicent Adhiambo. Oyawore Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono intiere kanye? To e kinde ma koro jopuonjre kata nyithindo dok e skul e half term, po nono jonyuol oikore e yo machalo nade mar mondo mi gibed kod nyithindgi e thuolo mar ndalo 3 ma koro gibiro bedo e half term? Millicent. Erokamano ahinya Joyce. Achiel kachiel kwawuok Kisumu apaya ma ochomo Nairobi ma bende gie thuolo ni endi an kod jodak ma Kisumu ma wadwa gogo mbaka kotenore kod ikruok ma gin godo e kinde ni ma bende nyithindo omi mana ndalo 3 kende to gidok e skul, omigi mana rusa matin mar ndalo 3. Bende wayudo ni nitiere kaka gik mang'eny timore e ngima nyithindo e seche ma giduogo e rusa kinde mopogore opogore. Mwayudo ni moko kuomgi gin iyudo ni nyithindo donjore nyaka e tiyo kod yedhe mamero ji. Ang'o momiyo mae otimore? To jonyuol oikore nade? En ang'o mo owinjo bed ni timo kata jonyuol komakore kanyakla kod jopuonj kaachiel kod sirikal neno ni nyithindo sama gin e rusa ok gidonjore kod timbe manyalo rocho yoregi mag somo. Machiegni ahinya abro chako kodi king'iyo kacha mondo isani kaka janyuol sani nyithindo oduoge mondo mi oywe kuom ndalo 3 kende, to kochopo chieng' wuok tich juma manyien to gidok sikul. Tiyudo ni e kindeni ma nyithindo donjo e rusa nitie gigo mang'eny ma bende gidonjore godo. Machiel kuomgi gin tiyo kod yedhe mamero ji. Kaka janyuol, ikruok mane manitiere e ndalo 3 ni ma janyuol dwa rito go nyathi kapok odok e skul kendo kochopo chieng' wuok tich? To ang'o makelo ga timbe manjore kata timbe magalagala ma nyithindo donje sama gin e rusa ka ok golgi ni gidhi pacho? Erokamano. Iluonga ni George Abok. An ajatim ohala Kisumu ka. Topic ma kawuono mag nyithindwa madhi skul en adieri makende ni nyithindo sani donjo e tabia maricho richo. Achiel mag mero ji go. Koro aparo ni mana kaka Millicent osewacho, en adieri makende ni nyithindwa masani okethore. Gimomiyo gikethore en ni wakia ni jonyuol ema miyo gikethore, wakia ni waseyo sirikal, wakia ni waseyo jopuonj. To maduong' mogik en ni nyithindo sani ne nie skunde. Sani giyudo rusa matin mar ndalo 3. Mande gichak gidok e skul. Ne gin e skul, ne gin maber. Sani ka koro gidok dala tibo yudo ndalo 3 gi nyathi samoro ma nyako omako ich dogo de skul. Nyiso ni janyuol ema ok orite maber kaka noduogo e skul, kaka noduogo dala. Magi timore nikech sani kata mana nyoro nyithindo nowuok ka noa e skul. Moko noyud e stage wa ka. Kane gikawo konge maricho richo ma ti oket mag mamero nyithindogi, okawo chupa mar pi to oole ei chupano. Koro iwuondo nyathini modho pi, kara nyathini kara madho kong'o. Gin gi groups moko ma gin gi e skul to grube gi moko ok beyo. Koro wakwayo kaka wan jonyuol go jonyuol wetewa mantiere. Nyathi kobiro e holiday dala, mi nyathino tich monego otim gi time ne mondo mi osom. Nyathi kik iwe wuog awuoga kadhi oko mikia ni nodhi kanye. Owuok saa ariyo okinyi, oduogo saa ariyo otieno. Kiduogo ipenje kuma odhiye, onyisi ni odhi limo osiepne moro. Osiepne modhi limono e osiep marach ma giriwore godo giwuogo godiechieng' gidhi bedo kuonde moko gimer, gimadho kong'o, giolore kamano. Nyathi ma nyako bende kamano. Gin nyithindo ma samoro kiwuok ot ni idwa dhi kamoro, owacho giwuok gitiyo gi lugha moro ni adhi revise gi nyathi wadgi ma machielo ma gisomo e skul machielo. Jogi ok revive. Gidhi nitie kuonde moko ma dhi girade gi nyithindo mabe yawuoyi mabe somo kodgi kaka gisomo no. Koro nyithindo ka oserado kuondego, giloso timbe moko maricho richo. Nyaka tipo ma nyathi nyathini ne onge godo. Nyathi koro donje kido ma kata in wuon ok inene go nyaka nene. To nyathini nitie to timre nade? Kara groups mosedonje mag nyithindo maricho. Ketho ni nyathi maber monego bed ni ng'iyo ngimani makiny. Koro akwayo jonyuol mondo mi gima onego utim ne nyithindo ma a skul kawuono. Ket nyathi on toes. Ng'i nyathini nyaka chieng' modok e skul. Make sure ni kiomo nyathi. Wan gi jonyuol ma samoro Nyasaye nogwedho lwetgi matin. Nyathi kidhi ome skul, samoro yudo koro ne pesa mang'eny. Manyiso ni pesa mang'eny ni koseoro ka koro wuok e skul, moko nowuok nyoro yudo kata kawuono pok ochopo dala. Nikech samoro ong'ado room somewhere gi nyathi moro gi nyithindo moko, pod gi enjoy nikech en gi pesa. Koro nyiso ni mondo mi nyathini kiny ma maber en mar ngimane moko mabeyo. Ma jonyuol obed makini. Kendo sirkal omany yo moro ma giketho godo konge mag haram miuso kila mahali maonge gi license. Gi hinyo nyithiwa, mono nyithindwa somo. Koro miyo sirikal kotimo mano, mano e yo ma gibiro konyo godo nyithindwa gi mondo mi kik donj e timbe maricho richo. Nikech ka gisema donjo e timbe maricho richo gi, ema koro gidonjo e timbe maricho ma koro iyudo ka jomoko bende nya form 1 kata ja form 2. Rito min gi maduong' to goyo e chiro nikech omer, okia gima otimo. Koro mano emomiyo wabe wakwayo ni sirikal donj e wachni mondo oketh konge mag haram michwako gi nyithindwa gi obed gi kido maber. Ne jonyuol bende, ng'i nyathi kamoro amora, koduogo nyaka ipenje kuma oaye, gi kuma odhiye be nyaka ing'e ni odhi kanye, mondo nyithindwa gi obed gi ngima maber mabiro mbele. Erokamano ahinya. In inyalo wacho ang'o? Bende jonyuol oseikore mondo bende jonyuol oseikore ndalo adek moduoknegi nyithindogi gin gi ikruok mane ka ging'iyo ngima nyithindo kaka owinjo gidagi kapok gidok e skul in inyalo wacho ang'o to ang'o mowinjo tim sama nyathi nie rusa ng'i kamera Wow. Wakwayo walamo Nyasaye ni walam ne nyithindwa moa e skul ka gidok e udi nyaka walam negi mondo mi ging'e yo maler ma ginyalo wuothe. Nikech ka ok wan e yo mar Jehova Nyasaye to gima ber mwanyalo timo e bwo pinyni onge. Miyo wawacho niya, nyithindo kobiro e udi nyaka jonyuol non-gi kendo sama ioro pesa nyaka i make sure ni pesa no kioro tioro mondo ochop ne japuonj to japuonj be nyaka ketgi ka gia e skul ka giluwo yo tir nikech moko wayudo ni baro to ka gisebaro to Kenya ma wantie sani Kenya bende omer diend jachien bende odonje piny wuotho koda nyithindo to wuotho nyaka kod anyuola to wuotho nyaka kod sirkal. Koro gima ber nyalo bedo maonge nikech kata sirkal giwegi gin bende diend jochiende ni odonjo kuom ji kata king'iyo gik moko matimore gik matimore onge manyalo bedo matimore maber nikech kata kiyudo ng'ato ni nyathi onego min gi gi wuon gi gimomiyo onego min gi gi wuon gi samoro nosedhi omadho kong'o to biro e dala koro obet kanyo endo samoro oduoke marach en koduoke marach to ich wang' odonjo Watimo wadwaro ni Nyasaye mondo odonj e chuny ji. Kata kineno nyathi ng'ato kakalo moa sikul, nyaka ing'i yo minyalo ng'iyo yo minyalo konyego ma kata kochopo dalagi to nyaka ochop dalagi. Nikech iyudo ni moko wuok e sikul kendo gichak gibaro. Ka gibaro tiyudo ni jomoko odhi okombo rum, nyithindo ma sikul okombo rum ni gidonjo ni gininde ni kiny koro ka gidhi dala kiny. To min gi wuon gi to mago to ok ong'eyo. To kodhi kucho chonde to kong'o bende oting'e jwala, kong'o moro olos mar jwala ni. Oting'e jwala no kar pi be omodhi. Koro ka wa moneno kaka joricho ok mae beto nyithindo min gi sirkal nyaka ji kumo mondo ging'i to nyithindgi inyalo ritgi nade kong'o ok man bath ndara nikech kong'o to be opong'o bath ndara kata koa nyaka sikul bath sikul kanyo be nitie mana ma joma uso kong'o to omadho to to kochako mana wuoth to kobiro to koro iyudo ka weche tek nyathi be koro ok chim wach tir. Koro ikruok mane ma jonyuol nigo kotenore kod bedo ochumi, oduok nyithindo ndalo adek, fee, school fee? Koro jonyuol nyaka eh, ng'i yo ma ginyalo ritogo nyithindgi ka nyathi osedonjo to nyaka ipenje gimoro amora nyaka ong'is gimoro onego notim ber. Ikruok mane ma jonyuol nigo e kinde monyimi nyithindo rusa matin mar ndalo adek? Mokwongo iluonga ni Simon Otieno Tiende, mkaaji wa Kisumu hapa. Gima adwaro wacho mokwongo ni jonyuol mokwongo duogo mar nyithindo dala miyogi stress kabisa. Kendo in fact jopuonj konyo jonyuol e yo mang'eny kabisa. Nikech nyithindo gi koseduogo dala ka, wigi koro tek. Moko koa skul giwilo lewni girwako lep dala. Moko bende oseng'eyo kong'o. Kong'o bende iuso kamoro amora e stage ka. Sirikal owe wuondore to nitie kuonde miuse gik moko miadarati maricho. Miuso adhara nyaka godiechieng' polise to kawo mana pesa kanyo. Koro kik wawuo konyowa sirikal wuok ka uso gik maricho. To jonyuol bende ok dala. Gibed jok makonyo kendgi koseduogo dala nyathi koro timo gima Jonyuol moko be nyithindo koseduogo dala to gimiyo nyithindo matindo wuotho gi rabolo e street ka moko wuotho gi sweet moko wuotho gi ang'o keto nyathi kamano tiende ni expose nyathino kuom dangerous people nikech jok manie street ka gin jobeyo sama ang' imiyo nyathi ma nyako ohala nyathi mosechako pong' ma en nyako ng'ato biro sere samoro Osewuotho the whole day pok ouso. Ebo dwaro pesa nikech ng'ama osebedo kata over 16 years, 15 years. En ng'ama duong' ng'e tij pesa. Ebe en gi demands mage modwaro. Odwaro gik piny masani kaka piny ma digital. Jonyuol ka puonj puonj Okay, and to addition, the media should media Mana kamano Joyce. Bedo ka ng'iyo nyithindgi ka bende winjo ka jonyuol ok ng'i nyithindgi machiegni ahinya ma giduogo e rusa ahinya to giywago weyo nyithindo donjore e weche kod yedhe mamero ji aoyaye ma janyuol ok ng'i ni to nyathini otimo ang'o to seche moa sikul be ochomore gi wang'ayo tir ka ochopo pacho koso nitie kuonde mobare mane winjo lieko ka nitiere odiochieng' manyoro sikul moko ma bende nomak ka odeso ute mag nindo ni gidwaro ninde kapok gichopo pacho ka bende nitiere richo mondo mi kopo ni nyathi ni pacho to kik ochwanyre e yo moro amora manyalo rocho yore mar somo. Ka ok kamano, taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod mbaka ma wan go kinyi ma kawuono kotenore kod rusa mar nyithindo e kinde ma gidhi skul. Joyce an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka entiere kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny kata jonyuol e kaunti ma Kisumu kendo giwacho adiera onego bed ni obedo nywako lwedo kowuok kuom janyuol, japuonj kaachiel kod anyuola kata society mar mondo mi nyithindo orit e yo makare thuolo mar ndalo adek ma podi gintiere yueyo e half term. Millicent Adhiambo med luwonwa chenro mamoko e kaunti ma Kisumu. Wang'e ni wabiro bedo kwatudore kodi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Bang' yueyo, aduogo wadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. My name is Pauline Joroge, one of the beneficiary of NCCK, which sponsored me from Form 1 to Form 4, waiting to join campus. And I also urge other Kenyans to support this initiative of NCCK by texting ELIMU to 29888 and support needy students to also realize their dreams. Bwana, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Jawuoth ma matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni ichulo fare mari kokalo mbui. Non ane ka iyudo risit mari kendo kambi ma receipt mari kata digital receipt. En mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal mauso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 5 million seconds. Kila siku usikubali kuduze. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagoni mondo ibi iriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa Yesu Kristo, fwenyo gik mabeyo. Inyalo mar loso gik moko. To Ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo tielo mar ariyo, kama watwak kotudore kod yueyo e tam mokwongo. Mano kaluwore ni nyaka sani koro jopuonjre masomo e skunde mopogore opogore osegolgi mar mondo mi gidhi e yueyo mar half term, ma en mar ndalo 3 kende, mano kochakore tarik 29 odiochieng' ma kawuono nyaka tarik 3 kama gibiro bedo ka gidok e skul. Penjo en ni jonyuol onego bed nade kod nyithindgi, kata onego rit nyithindgi e yo machalo nade, ahinya ahinya to gi sani ma koro giduogo pacho mar yueyo e thuolo mar ndalo 3 kende. Nitiere nyithindo ma yande oriwore kod skunde mag sekondari e form 1. Sani ema koro janyuol nene mokwongo nyaka notere boarding school. Onego bed ni janyuol wuoyo kod nyathine e yo machalo nade. Nyakwa Ramogi Ajwang' pod wantiere twak, antiere kod mwalimu Winnie Mboya ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kaeto wendona mar ariyo osedonjo e studio kae, mano George William, jalony e weche mag somo. Yawre George, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Oyawre ahinya, Joyce. Achiew maber, kendo amor kuom studio chiw pacha topic miketo mamit ma kawuono ni. Ang'e ni nyaka sani koro nyithindo osechako yueyo e tam mar ariyo. Ang'e ni in bende in janyuol, tam mokwongo mano mar somo mar higani. Janyuol onego bed ni ritogi e yo machalo nade e kindegi mag yueyo? Iwinjo kaka jopiny ne kanyo. En wach malit ahinya ka nyithindo mondo mi odhi dala, to nitiere nyithindo madewo od koyugi mar ninde dhi dala odiochieng' machielo. En gino malit ahinya. Moko kuom donjo e math e kinde mag mar ndalo 3. Migawo mar janyuol en mane gi sani ma koro gintiere kod nyithindo e udi? Wach mawinjo ka wachore Kisumo no en wach matimore to lit. To sani koro thuolo ni e lwet janyuol. To thuolo osebedo e lwet janyuol kochakore chieng' mane onyuolo nyathine. Ere kaka janyuol wuono gokinyi namondo adhi aomo nyathina ma e skul. Ma nyithindo machalo tong' manyalo tore sana sana nyithindo manyiri. To kaber ahinya to janyuol onego bed ni osudo machiegni gi sikund nyathi mondo ong'e nyathi odhi skul, opuonjore nade sana joma nodonjo e form 1 nyocha machiegni gi. Ja form 1 odhi odonjo e environment mopogore nikech nyocha ne odhi e skul, samoro ne odhi e skul mar day school kowuok kodgi kodhi e skul to sani koro odonjo e boarding. Jomoko bende owuok e boarding ka donjo e day. To ng'ama nigi tich matek mogik e thuolo mar ndalo 3 ni En ni nyathi obiro ot oneno ni nodiyore. Skul nodiye. Skul nodiye. Koro kodok dala to entiere kod fuong'ruok moro. Koro fuong'ore. Koro kama oyude fuong'ruok ni ema kethruok nyalo wuoke. Ka ikawo nyathini e skul kata kane ok idhi kawe, mano iorone mana fare. To nyaka imonita kuma mtoka no nitie. Ochopo kanye, kochopo to idhi ikaw nyathini in iwuon. Kata ior nyathini moro maduong' mosebedo adult mondo okawe okele e ot. To kiweyo aweya e lwet nono, to nyathi nyalo donjo mana kiny kaka ni ineno jogo wachono. Anyalo seyo ahinya ng'ama nyalo yawo od buoro ne nyathi matin. To oneno ka nyathini orwako uniform, to nyathi wadgi ma en go bende orwako uniform. Koro mago joma onego bed ni ikawo negi hatua mager kabisa. Kapo ni nyalo yawo magawa. To bing'e ni inyalo wacho ni ponono girwako uniform. To adiera adiera kwa wacho adiera, George, ing'e ni nyithindo ma sani, wanyalo wacho ni gin nyithindo ma iluongo ni Gen Z. Adiera adiera onyalo bedo ni owuok e skul kacha, nowuok e skul ka entiere kod uniform. Kose idhe idha gari mochopo kumodhiye, moko kuomgi waneno ka lonyo lep skul, rwako lep dala. Ok inyal ng'eyo pogruok. Kama nyathi skul oyo, mago onego bed ni timo nang'o? Nyathi oseriekore. Giriekore adier, moko ting'o lewni bag gidhigo e skul. Kaka skunde moko ma nyathina some to ok oyiene ji bedo gi law dala. To bende nyaka ia e skul, mano chik mar skul. Kiwuok e skul to nyaka ichop dala kirwako uniform. Mano winjruok go e kindwa kaka jonyuol to gi skul. To bedo matek adier. To oting'o lepe mago ei bagne. Koro ok nyal ng'ere maber. Ni weg tende kama ji buore. Onego bed niya, ng'ama donjo kaendi madwa nindo kani, kitambulisho mare. Onge nyathi e Kenya ka mantie high school. Nyalo wacho ni kata mantiere e bwo higni 18. Nikech kitambulisho chako chiwo higni 18 malo. Koro ka magi otende buoro to nyathi onge gi ID to in ise donjo. Mago joma onego bed ni ikawonegi hatua gi sirikal. Ng'ama oneno igo agoya report to iloro alora nyaka chieng' moro ng'i wachne ni kar otimo ohand ketho nyithindwa e kor gwenge. Kamano. To George iwacho kanye kinde michako ni e kinde ma koro sani koro uloro skunde mar mi nyithindo dhi e half wacho ni ber ka jonyuol nyathigi e skul. Kapo nono ka in gi janyuol to ok thuolo mar dhi kawo nyathini e skul kata nyathi machielo mano mondo mi odhi okawe. Nitie kod ni nitie nyithindo ma nyiri to onego ni rit ahinya. Penjore ni to nyithiwa machuo wawegi aweya kose kaluwore ni gin ema moko kuomgi nyalo neno ni koro nyalo wacho ni owewa chien we koro wachak matha sasa po nono wanyalo draw attention moro mar mondo mi wan bende ong'i maslahi magwa. Ooyo, ok onego bed ni koro wadwa bedo machiegni ahinya gi nyithindwa manyiri to koro waweyo machuo. To Joyce, ing'e ni nyathi ma nyako nitie gi yore mang'eny kopogore gi ni onyalo gamo onyuol nyathi kapod otin, tuo make, onyalo we skul, onyalo donjo e marach ma kethruok bede. To kethruok bedo to loso tek, gimosetur tek, tek chomo. Koro sama ni wang'iyo ni ang'o miya e homework tang'ane itime nang'o titime sadi. Awinjo ka ng'ato golo pache Kisumo kacha ni nyithindo wuok to ni gidhi somo e ot machielo gi jowadgi. An gima dawachi ni kapo ni udwa somo ma idwa wuok idhi kamoro to oda emibire. To ubet kama nenoue. Eh? To ma nyathi owuok, to owuok gokinyi, nyaka saa 12 odhiambo pok oduogo ikia kuma nitie. Mano to asara biro wuoke. Koro anyalo wacho ne jonyuol ni e kinde adekgi, kik bed gir kethruok e ngima mar nyathini. Bed machiegni gi nyathini, ing'i gima nyathini timo, ing'e kama nyathini nitie. Kapok wadhi Winnie, ka entiere kaunti ma Kisumu, dagomb mar mondo mi asomane moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano moriwo Facebook page marwa kaachiel kod namba mar ote machuok 23600. Ote mokwongo, Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni an kodi e chenro gi sani ka winji e yo makare. Half term nyithindo duogo en mana mondo gibed mohore, gimiwa tich mayot, gisom kendo gikony jonyuol gi ma ok giwuotho ka gi kacha. James Abuor bende wacho ni nyithindo koro okony jonyuol kod tije pur kod rito mwandu mar familia. Janeno wacho ni skunde te ok oyudo pesa. Skunda pok oyudo pesa nyaka sani, chakre tam mar 3 e higa mokadho nyaka sani. Onge comprehensive school. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni half term en mar miyo japuonj mar miyo jopuonje kod jopuonjre thuolo mar re-strategize. Ma e saa ma japuonj review syllabus to puonjre bende bedo kod break mar reflect back kod bedo gi break matin. Somo tholo samoro nyalo kelo fatigue. Koro ma e saa ma janyuol obed machiegni kod nyathi, openje gik ma chando wiye. Inyalo mor to kara nyathini osedonje nyasore, stress nege. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni puoch gi pak ne jopuonj duto te mathurka kuom tich matek, ahinya ahinya to mag piny owacho. Gitiyo tich maber ahinya kendo skunde piny owacho ong'eyo handle CBC, gin gi lony makare. Nyaka nagol nyathina e private ba atere government school, kata tam pok orumo to aseneno lokruok maduong' kendo kaka janyuol amor mokalo. Odhi mbele kowacho ni penjna Winnie ni pes matindo tindo midwaro e skunde piny owacho odhuro. Bende sirikal pod chwalo negi omenda moromo koso ang'o madhi nyime? Awinjou ka an Umoja. Winnie, ageno ni iwinjo penjo ma kamano kendo ibiro bedo kiduoko achiel kachiel. George Benja wuod Koduogo bende wacho ni fully following up ka nitiere Koduogo North Kanyamkago kae. Sani tich odong' ne jonyuol mar rito nyithindo and this should be collective responsibility. Odhi mbele kowacho ni kik janyuol moro ne nyathi moro amora katimo marach then oweya aweya nikech ok nyathine. Let's help each other. Aya. Iwacho kanyo ni nyinge moko to be yawa mikete Facebook kacha. Kata kamano iwacho kae ni ka an e gwenge mag West Kanyamkago, Gogo Dala, iwacho ni gima ng'eyo ni sirikal oro mana nyithindo dala mondo obi oom pesa nimar ndalo 3 momi nyithindo tin kabisa. But let them come home. Wabiro ritogi maber nimar ndalo chuok. Mago mana ote mopogore opogore ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Winnie, iwinjo penjo ma bende Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo, openjo kotudore kod wach mar pesa ma bende ichwalo e skunde, nikech iyudo ni nitiere skunde moko madwaro pesa matindo tindo kuom nyithindo. To janeno wa moro bende wacho ni ponono oor mana nyithindo dala mar mondo mi koduogo skul to oduog kod pesa. Kaluwore ni nitiere skunde moko adiera adiera e kinde ma koro nyithindo nitiere half term, nitiere barua ma gibiro bedo ka gindiko ne jonyuol. Wacho ni e kinde ma koro nyathi dok e skul, oduog kosetieko fees te. Janyuol ojipanga nade, Winnie? Erokamano Joyce. Chutho wang'eyo ni capitation ichwalo e skunde mag public. To e skunde mag public gi samoro ibiro yudo ni pesa ma oor ok en pesa ma nyalo romo, samoro bende iyudo ka odeko. Aneno ka aparo ni en japuonj ma owacho ni nitiere skul moro ero kanyo ma gin kata mana capitation kata skul ma sirikal oro e skundno gin pok giyudo. Adiera nitiere skunde moko ma deko kapok oyudo chwal mar omenda ma sirikal chwalo e skundego. To mano seche moko ok nyis ni koro gik moko ogik gi kanyo. Kane somo chakore, somo manoluong ni manono, free primary education, kanochakore e tend manosenindo moluor Mwai Kibaki e higa 2003, iyudo ni capitation manoketi e wi nyathi ka nyathi pod odong' kaka en no kata tok higni 20. Kane ikelo siling 100 e wi nyathi ka nyathi, pesa no iyudo ni samoro pod odong' mana kaka en no, to kata dwaro mar ngima to koro omedore. Siling 1100 e wi nyathi ka nyathini ema biro miyo imiyogi exercise books e skul ka, ema biro miyo inyiewo gik mopogore opogore e skul ka. Koro iyudo ni seche moko capitation ni nyalo mana nyiewo ne nyathi kata mana buge 3 kata mana buge 4 gi gik mamoko, to gi gik mabende chalo chalk, duster, register gi gik mopogore opogore midwaro e skul. Pesa ni samoro ok obi romo. Omiyo chuno ni samoro tend skunde mopogore opogore dok ir jonyuol. To maendi timore ka oseluong bug skul ma gima waluongo of management obedo piny poro wach gi jonyuol mong'eyo ni rem nitiere kama kama. Skul nyalo mana kawo nyaka kama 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 to ni migawo modong'. Omiyo iyudo ni bang' ka bet to yiere to yudo ni gimodong' pesa modong' capital sirikal okelo ma ok rom cha. Koro chuno mede kata ipoge e wi jonyuol. Ma emomiyo seche moko iyudo ka jopuonj duogo ir jonyuol gi eki mondo mi gipong' kamodong'. Kata mana e thuoloni, wan gi co-curriculum activities madhi mbele, to gik machalo kata mana gik ma gitugo godo gi, kata mana nitiere tuke moko ma bende sani koro obedo introduced e skul kaendi, to sirikal ok ogero ne skunde gi eki kit tugo madwarore. Ipuonjo tuke machalo kabadi. Kabadi ni ne bedo godo e syllabus mokalo, to sani entie. Nyiso ni nyaka puonjgi. To ka sirikal ok ogero, nyiso ni wanyalo manyo jogo eko manyalo gundho. To ka moko ni rem nyalo bet, to chuno ni chak idok ir jonyuol mondo gin bende koro gipong' mondo wachop somo mar nyithindo gi e yore mopogore opogore, bed ni en theory, bed ni en practical. Omiyo rem mabedo bedo mana nikech seche moko sirikal ok tim migawo ne chutho, to koro chuno ni nyaka koro bura kosebedo, luong bura moro matin mondo jonyuol bende otim migawo margi. Omiyo mano emomiyo nitiere pes ma samoro nyaka jonyuol bende gol. To chutho bende wang'eyo ni kata noluonge ni en somo manono, ok en somo manono chuth. Mar ariyo, bende wan gi CBC makoro wan godo, the competency based curriculum makoro wan godo. En kit somo ma wanyalo wacho ni en oriwo gik ma itimo gi lwedo. Ginyalo buko, ginyalo chwecho, ginyalo tweng'o, ginyalo tedo. E kacha nitiere nyaka koro somo kacha gi nutrition ma puonjo nyithindo gi nyaka kaka inyalo gima waluongo ni ma puonjgi ni to uma imako nang'o, imako nang'o. Chutho ma giyudo onge home science rooms. Nyaka wabed room moro ma in ema koro ineno kaka inyalo puonjogi kaka gipango mesni go, gipeyo, to gi gik ma koro gin giwegi ema ikelo koa dala mondo mi gipuonjre godo kit somo machal kama. Omiyo chutho pod wa overlap ka wadok ir jonyuol mondo gin bende gibug kit somo manyien ma wan godo niendi. Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya, awuoro ni nyaka tinde ipuonjo nyithindo e skul kit kaka ginyalo mako uma gi fork ka gichiemo. En gino makare kaluwore ni CBC puonjo nyithindo e yore mopogore opogore. Kabiro korka kori George William, iwacho ni iwuok mar mondo mi idhi kaw nyathini e skul kapok nibiro e twak okinyi ma kawuono. Kata kamano ang'e ni pok iyudo thuolo mar mondo mi ilos kode, ipenj ane ni skul nobedo kata e yo machalo nade. To ang'e ni e kinde ni ma nyithindo nitiere yweyo, iyudo ka skunde moko ponono nyalo bedo ni omiyo nyithindo kata homework mang'eny ahinya, kata omiyogi homework. Nyathi ochana thuolo mare mar timo homework e yo machalo nade, mar mondo mi otim homework to oywe bende, kik bed ni obiro e half term mar mondo mi oywe to koro chalo ma ng'ama pod nitiere e skul somo. Ei somo ka, Nyaugenya, ei somo ka wawacho ni kidwa ka in gi gimoro midwa timo, to ok indike piny, bende ok ipango kaka idwa time, to ok obi timore. Koro mokwongo, step mokwongo ma nyathi nyaka ang' kaw en ni obet to oloso timetable mare. Mano bende onyalo bet gi janyuol kanyakla ma owach ni ang' nachiew sama kama. Kochopo sama kama abiro timo kwano, kochopo sama kama abiro timo English. Kochopo sama kama abiro riera a stretch oko mondo kik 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 lechena bed mojony. An japuonj miyo nyithindo gi homework. Kowach ni en mid-term break, to en break mar yueyo, ok en break mar tich. Ndalo 3 nyathi wiye ok nyal wil gi gik mosomo. Koro de gibed gi ni giyudo thuolo mar bet dala kuom wige kaka gibiro yudo nyime ka ndalo ma giloro ka koro tam orumo. Kanyo to koro anyalo timo japuonj ni ber mondo homework, lakini mar ndalo 3 ni to nyithindo bira bira dala to giyueyo, ginyalo somo buge mag sitori ma bende dho ngere luongo ni novels, mondo gi improve go language margi kaka gitimo ang'o gi kaka giwuoyo. Mar ariyo, awinjo ka jawinjo moro kata janeno moro wacho ni nyithindo or mondo odog kod pesa. Odog kod school fees ponono ma janyuol pok otieko chulo. To tinde be ok ane ka nitiere need, dwaro manyalo chuno jo skul mondo oor nyithindo dala mondo okel pesa, nikech pesa no be tinde ok ting' gi lwedo. Ok pesa. Pesa ichulo skul, pesa, pay bill, Kata itero bank to nyathi dok gi bank. In fact, luwore gi mar sirikal, ka nyathi nigi balance, nyathi kod school fee balance, okawo nyathi oda fees nikech en kod school fee balance. Mano skul ma iringo dichiel mobam. Nyathi bet e skul osomo full time, ok omiss kata one day nikech ne pok otimo ang'o, pok ochulo fees. Koro engagement kod janyuol ma aneno ka samoro SMS ni janyuol kochopo odiochieng' ma kama, nyathini biro biro dala. Nyocha ni chule kochopo chieng' ma kama kama. To onge gimoro ni nyathi iketo ni biro omo pesa. Mano sirikal ok apar oyie kod. Awinjo nyako mantie Kisumu ni Japuonj. Japuonj owacho wach moro mamitna kabisa ni CBC loso kaeto koro wapuonjo nyithindo ni oyar somo ma somo en mana e wich, somo e del. Isomo gima konyi e ngimani, isomo gima nyalo konyi gi wiyi. Nyithindo opuonjore gik ma giyudo thuolo mar puonjo kaka idak gi jowadgi, kaka itimo osiep, osiep kaka inyalo plan your own time. Mage competencies mantiere ei CBC ma ng'ato bende awinjo ka CBC. An kama ipake CBC berna. Owacho ni nyaka nogol nyathine e private school botere public school, oneno pogruok maduong'. Manyiso ni kare nitie gima ber ma jopuonj public schools timo, momiyo jonyuol koro osechako ng'eyo ni CBC ni gima ber, en gima biro konyo. Ate sani ang'o ma jonyuol onego oket godo nyithindgi e udi e thuolo mar ndalo 3 nikech wang'eyo ni en mana odiochieng' ma e Friday, Saturday, Sunday kaeto nono Nyithindo moko biro bedo ka skul. Gin jonyuol mondo nyathi obed busy. Then To kik bed ni en obet abeta ne gik moko. Sani ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e kaka itimo gik matindo tindo kaka kichiew, weyo ot kama kata go dasta, house chores, kata nyathi ma ike osechopo kama koro onyalo tede, kata obed nyathi ma dichuo kata nyathi ma nyako, nyaka ong'e kuma chiemo aye. Ok obed abeda ng'ama chiemo to okia kaka itedo. Odonje yore ma productive mantie ei ot ka. Mar ariyo, kaw nyathini kochopo chieng' lemo, idhi kode e kanisa, idhi winj wach Nyasaye. Giket nyithindo machiegni kod Nyasaye. Nyathini odhi opuonj dhi dhi kanisa tich abich kata chieng' ngeso, odhi chieng' Jumapil. Nyathi obed machiegni gi Nyasaye. Ema pas mar nyathi. Kamano. Ni ka intiere e kaunti ma Kisumu, in ageno ni pod iluwo twak achiel kachiel ka intiere e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Weche mopogore opogore osewach. Thuolo mar ndalo adek ni wang'eyo ni nitiere jonyuol moko ma konono ma nyathi samoro amora obiro yueyo to ok idhi limane watni ma kama pok oneni timane kama. Bende ni bende ber nyuol kowo kata nyathine mar mondo mi watne kaluwore ni nyaka sani bende po nono en watni iwuon kaka janyuol thuolo malach to koro nyathi odhi Ji mang'eny ni gi koro tin to mana nikech kaka kit sani to an aparo ni e thuolo janyuol nyathine e ot puonjre go mbaka nikech ka in ema pok ineno watnino malach ok ing'eyo kuno en kama chalo nade. Golo nyathi ni mondo odhi kamoro to kanyo ero ema odhi ochako kit moko mane oonge go. Kanyo ema nyathi chak dhi to lal. Ok awach ni tudruok e kindi wat ma mondo odhi olim no nyalo bedo mana ka wan gi thuolo malach bedo go dwe mar 12 cha ma in bende thuolo mar monitor ni to kowuok odhi limo watna ma ng'ane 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 timo ang'o ng'awa gini watna nigi nyithindo ma mbesene nyithindo machalo nade to sama gin gitimo ang'o. Omiyo limbe machalo kamano nyalo mana bedo e thuolo ma wan gi holiday malach ka janyuol bende mor gi nyathine timo kuno ting'eyo ni ng'ama en ng'ama to mar ndalo adek ni mana kaka wasomo wami nyithindo timetable mar gima ginyalo wami nyithindo okonywa e tije mag ot bende wang'eyo nyithindwa wang'eyo kit gigo eko morogi an ang'eyo ni nyathi mar go thuolo mar go abal ng'ama chielo ong'eyo nyathine ohero kata mana chwecho nyathine ohero kata mana TV nitiere moko bende makawo somo buge sani bende piny olony wan nyaka gi weche mag YouTube kaendi e ma nyithindwa nyalo somo mopogore opogore chalo kata mana mek tedo nitiere nyithindo ma sani nyalo bake cake mana kosomo nyalo YouTube onyalo pogore opogore kokalo kuom YouTube omiyo thuolo mar adek Akwayo ni mondo mi wawe nyithindwa mondo oywe. Kik waketgi ni ne gi travel ka gia e skul gibiro ka kendo ichak ikete e yo kendo ochako travel ochako odhi olimo ng'ama chielo. Gikone ni nyathini ok oyweyo mondo odhi ochak okang' mar ariyo iyiepo on Monday. Omiyo wi okwe, gibolre, giriko ler, gi, gi gik mabiro mbele mondo ka gidok to obwongo dok obwongo mogonyo. Joyce. Ote kendo ma joneno magwa pod imedo chwalo ma kawuono kwadong' mana gi thuolo matin to watieko twak mar okinyi kawuono. Ote ma kamago wasomo gi achiel. Daniel wacho ni Daniel Andrew Singa, nyithindo ma nyiri onego rit maber. Janeno machielo wacho ni nyithindo koro okony jonyuol, to jonyuol obed George Benja duogo wacho ni luwo chenro makare nyithindo e wi ka iweyo nyathi gi weche mag limo wede kod osiepe obiro timo penj mar year e ka onyuol. Parents must be a little bit serious now on our care teachers. Joneno chalo nade mondo kik gidonj e timbe mag mag ponono kaachiel kod kata bedo kod osiepe manyalo miyo timgi rochore. Joyce, nyathi en nyathi. To wan jo wanyalo bet modich gi dich. Nyaka bedi ma wiwa an go. To ni ok en ng'ama nyathi isekele kamoro onyalo onyalo timo gine e yo maratiro ka ok iluwe. To nyathi Muma wacho ni fuwo mar nyathi ni e chunye. To Muma no ema wacho ni kendo gima golo fuwono e chuny nyathi en goch mar chwat. Ok awach ni mondo nyithindo wachwadi, to bed machiegni gi nyathi gima nyathi e wi koke ni kano homework japuonj omiyi homework en homework nyaka in marom kama ok orit nyaka chieng' Jumapil odhiambo korka saa adek saa abiriyo ema omiye. Ng'iye gi tich mondo ochiew namba itimo ang'o kata ka ok in kode machiegni nitie mano monitor nyathi nyathi nyaka monitor nyaka ikete test akia ni dholuo wacho ni ewi wacho ni ewi koko no duong kwayo mara ne kata kako lony. Nitiere moko ma gintiere kod mag ong'we yamo, kuomgi nitiere kata kod laptop. E kinde ma koro gibiro bedo ka ere kaka janyuol onego bed ni ponono limit kata monitor gima nyithindo timo e mbui kata kaluwore ni yore tudruok mag mbui bende ma nyithindo moko oyude timbe ma timbe moko ma janyuol ok nyal bedo ni ng'eyo. Nitie nyithindo moko ponono nitiere jogo manyalo tucho ratiro margi iluongo ni bullying kokalo e mbui kata thuolo ndalo adek onego bed ni gayo kata ni tiyo kod mbui e yo machalo nade ni ok wanyal gik ma onge gik gima ni ok inyal ng'eyo gima nyathi timo nyathi ma jahiga adi. Ok inyal nyathi tine simbe kobet e group mar jonyuol odak e boma ka samoro man gi bedrooms ang'wen abich ma ng'ato ng'ato nigi bedroom ne mikia gima nyathi timo kuma entie. Tek ahinya ng'eyo ni ma akete nyathini nyathini tiyo go e yo mane. To adwa dok chien matin kane waloso system manyien miluongo ni CBC, ne kacha miluongo ni parental engagement and involvement. Ka janyuol somo gi nyathi odiochieng' kodiochieng'. Mokwongo ne waneno ni nitiere technology ma control. Koro kaka an ka an gi WiFi free to use nyaka alos restriction, parental restriction. Nitiere sites moko ma nyaka donje mana gi password no an ema ang'e. Ka inyiewo ne nyathini laptop, nyathi inyiewo ne laptop en nyathi mapok ochopo higni 18, laptop nyaka i clean, nyaka itim sweeps e ndalo mopogore. Inyalo tieko one month kapok ing'iye, but chieng' moro nyaka laptop ming'i ni laptop ni nyathina ni odhi sites mag ang'o, ang'o mong'i otimo gi laptop ni, kata mana simo mar lwedo ni. Mae mokelo access koro marach mogik nikech nyathi e kona kama ok inene to samoro opuonjore kaka kaka iloso okot achiel mar nyathi, kaka inyuo kong'o, en pesa adi, magi gik ma useless. Koro control, password control e simbe to kod laptop mag nyithindo. Nitiere kaunti ma Kisumu, kose pod kwanyalo tudore kod Winnie e kaunti ma Kisumu. Kata kamano pod Winnie pod wantiere kod ng'ikruok e yo dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa. Watudore kod marwa Joja Oko. Oyawore Joja Oko ka nitiere e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono. Nitiere kanye e kaunti ma kaunti ma Mombasa ni odiochieng' ma kawuono meli mating'o jowuoth kowo e dho wath mabiro bedo ka chopo e kaunti ma Mombasa kono. Nitiere kawuono e dho wath ma Mombasa. Kuma gie sani kaendi mikoni en ago mosebedo thuolo moting'o containers mang'eny kaka japicha mar godo en meli mawuok e piny Monrovia to gie sani obiro kowuok e mar Durban odonjo e pacho kaendi e ma kawuono ni ka en gi capacity kata en mar ting'o containers. Janeno mar Ramogi nitie kod 1300 Mombasa gineno ka tend wath osebedo ma timore ka machiel kuomgi en mano yaro Mombasa ma 22 kaachiel kod 23 pod dhi nyime. Gikoni okang' masinde manyien inyalo neno eko mago ma itiyo godo e golo osike kigolo e meli kata kikete meli. Gikoni mago mana yore ma katimo bero chenro mag wadhni. Gikoni e kinde mokalo inyalo yudo ka meli ne nyalo kawo ndalo madhi 7 kata ndalo 6 ka nitiere e wath kaendi kigolo osike, lakini oseduok chien ndalo 3 kipimo gi kwan osike ma meli obiro godo e wath mamoko kaendi. mita 315 gikoni onge machal kamaendi mosebire. Koro mana wanyonre kaendi kendo to tend wath Mombasa wacho ang'o kaluwore gi ni nodwa kawo ndalo adi nikech gikoni meli ma kawaida mating'o osike ma kawaida kawo ndalo 3 kata kaluwore gi kit containers kata kit mwandu ma omiyo gie sani wantiere e wath kaendi kendo warito telo mag wath ni mondo olernwa matut kotenore gi meli ni koro owuok kaendi tikoni odhi wath ma Durban to kowuok e ka Mombasa kae ni Ramogi TV nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere e kaunti ma Mombasa waneno kanyo meli mang'eny ahinya mowuok e piny Monrovia koro gowo e ma Mombasa. Chenro ma kamano ang'e ni biro medo nyayo chenro mopogore opogore ahinya ahinya to mago mag ohala e kaunti ma Mombasa kono. Med luonwa chenro ma kamano wabiro bedo kodi e weche manyien chieng' keto mbele kata keto maino margi mar mondo mi nyithindo kadok e skul gidog inyalo wach ni gidog in one piece kaka ncha giduogo dala ka gia skul. Win. Erokamano Joyce, wase wuoyo malach, wasegoyo mbaka. To gimoro bende ma di ma empower nyathi ma nyako to wiwa wil gi nyathi ma wuoyi ma bende nyaka bed empowered nikech ing'iyo nyathi ma nyako ma empower sani kendo ka wang'iye ahinya ka wuoyi ma gi jiwgi mondo gitim mondo wagagi bende eko wanyalo gombo ni mondo kik gidonje. Koro kik wiwa wil nyithindwa ma yawuoyi nikech kaka wagayo kendo wang'iyo nyithind nyiri, nyithindwa duto e okang' maromre ka gin ka nikech gin bende gin gi dwarogi, gin bende gi gombo mar chunygi. To moloyo ahinya, jonyuol obed present nyithindgi, waketgi bende e yor lemo. Wanyalo keto programs mag lemo bende e ot ka kama wanyalo goyo mbaka. Migi thuolo mar lemo, ng'ane kawuono kapok wadhi nindo, ng'ane kiny in ema itimo kamano mondo waywagi Nyasaye machiegni. Wakel nyithindo riek e weche mana mag buk kende, to gibed nyithindo bende ma olony kendo riek e weche bende. To moloyo, Nyasaye mi jonyuol teko tiyo mondo provide gik madwarore e ngima gidongo. Erokamano Joyce. Erokamano Winnie Mboya. Mar okinyi ma kawuono chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi ibed kodwa e achiel e twak okinyi ma kawuono. William, wach watieko twak marwa. Nyathi e ng'ama duong' ma mabiro. Omiyo nyaka wabed joma ka wan gi nyithindo wapuonjogi gibed joma responsible. To kaluwore matin ma giyudo mar anyalo kwayo mondo omi nyithindo opportunity mar yueyo mondo ka gidok e skul to gidog ka gin fresh ka giwinjo ni yawa ni nayudo yueyo konya miyo wiya kodok obet piny osomo ka koro break to obiro yueyo maber. Anyalo nuoyo kendo kaka nyamera osewacho, nyithindo machuo To watemuru jiwo nikech awinjo kowacho mit kabisa. Nyithindo manyiri empower biro kelo gidak wajiwo jonyuol man gi nyithindo ka an nyithindo manyiri empowerment en mar ji duto ok en mar ng'ato achiel to tinde ok aneno ka kaka communities magwa mag Luo Nyanza koni onge onge joma oket ni mondo odong' dala To moko dhi e jomoko skul. dhi e skul ji dhi e skul te ijiwo ji ichulo ne ji school fees duto apani wadhi maber kuom kuom mar rito nyithindo machuo gi rito nyithindo manyiri erokamano Joyce. Erokamano ahinya George William kuom kawo thuolo mari mar mondo mi in bende ichop e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mondo wabed kod twak. Nyakwa Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa okinyi ma kawuono. Chenro mane wachako kanyo sa 12 mar okinyi kane antiere kae kod jowetena Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'awo. Gigo duto neno ni erokamano ahinya. Ibed kod sani The 50,000 times your stake. Stake ya unashinda